Giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo hoi thuond weche manyien. Mibadhi osebet Kenya ka kinde gi kinde ma pogruok en ni Ker William Ruto nyocha omakre sana gi wabunge. Iwinjoga? Ma onge pogruok gi executive gi legislature kod judiciary. Right now we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city. Nyakoro Ngwajwang' dakika en auchiel tok saa apar gariyo mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni jatend piny William Ruto oyudo ohinga bang' doho mamalo chungo aput manyo chuogo e wi jiwo lwenj kedo gi mibadhi. E bura mochwal e doho kod laktar Magare Gikenyi gi ji mamoko adek, jal bura Bahati Mwamuye ochungo chenro duto mag apudno kendo chiko sirikal mondo ochwal duoko margi chieng' tarik 29 mar dwe mar aboro mar higani. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lerono mathoth. Bad migawo mar doho odhi nyime kod nyono brek e chenro mag jatend piny William Ruto kuom dhi ataro mar chik. E bura mane ochwal kod laktar Magare Gikenyi, Eliud Karanja Mutindi, Philemon Abuga kod Dishon Mogire, jal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ochungo chenro moro amora mar aput mar bad migepe 11 mane ochiwo kod jatend piny William Ruto mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae. E ng'eto mare, Bahati Mwamuye ogolo chik makumo apudno kuom dhi nyime kod chenro moro amora nyaka bi winj bura mar ji ang'wen go makwedo gwelo mar apudno kuom dhi ataro mar chik. E bura margi, giwacho ni tich mar kedo gi mibadhi en tij duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC kaluwore kod katiba kare 79, omiyo chuogo aput machielo mar kedo gi mibadhi en kawo tij EACC, wach ma osir lwedo kod okil Kamaloka Duncan Okach. Katiba wacho ni nitie institutions moket gi katiba. Ma kineno duol moket gi katiba momigi ni gin gi teko mar timo gimoro. Onge kaka jatelo koso kata ker piny nyalo wacho ni odwa create duol moro kendo manyalo deal gi the same same things ma katiba osemiyo kaka EACC. Koro kineno teko mane jatend piny ne temo miyo multi-agency team mane oloso nyoro. Iyudo ni teko modwa miyogi en teko ma katiba to jo Kenya omiyo EACC kirango katiba. To teko momi EACC onge ng'at moro amora manyalo kawo tekono to miyo ng'at moro amora. Gidhi nyime kod lero ni nywando migepe mamoko mag sirikal kaka bad migawo mar okwach kich DCI, bengi maduong' ma pacho kae CBK kod apis maduong' mar jomin wach ODPP en temo mayo duol mar EACC teko mage mar chung' kar kende. Bura ma kamano bende okwedo okang' mar miyo migepe 11 go teko mar tiyo gi omenda mane omigi e bajet mar chwalo chenro mar kedo gi mibadhi ataro mar chik nikech od bura kende ema katiba omiyo teko mar miyo migepe mag sirikal pok mar omenda. Koro gima jatelo notimo ni be maka maka dhoga. Nikech doho osewacho gini ma koro onego bed ni osepuonjore koso joma miye kata advice gisepuonjore ma koro ok ginyal bedo ni ginuoyo makosa every year ni ginuoyo anuoya makosa ma doho osewacho. Koro ng'ato penjre ni ka ging'eyo ni gini rach, ka ging'eyo ang'eya ni gini ibiro chwal achwala e court to doho biro chungo. Ang'o momiyo pod gitimo atima gigi? Okil Kamaloka Duncan Okach nigi to e dwaro mar William Ruto mar kedo gi mibadhi pacho kae ka olero ni nyalo bedo ni William Ruto temo luoko lwete e kedo gi mibadhi. Adong'a gi higni 2 mondo adhi ka general elections. To magi penj ma jopiny biro penje. Ni niwacho ni ibiro gori gi weche mibadhi. Ni tim ang'o? Koro nyaka otem mondo en be obed gi excuse ma ji nyalo wacho ni hapana, jatend piny to at least notemo. Joma richo en jodoho. Gin ema ne gikwedo gino. Katiba no ema koro be ridona. Dok uketo katiba matek kamae, maybe dabedo gi koro powers manyalo kata timo kaka dwaro. But sani dongo neno ka temo, giringo e doho to gikwera. Mwamuye ochiko piny owacho mondo ochwal duoko margi ma ok olewo ne tarik 29 dwe mar aboro higani. E ote ne ute fwambo weche chieng' tich ariyo jumani, jatend piny ne owalo aput moyiedhi mar bad migepe 11 e okenge mar rido tol e lweny mar kedo gi mibadhi. Moko kuom bad migepego gin duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC, bengi maduong' ma pacho kae CBK, bad migawo mar okwach kich DCI, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS, apis jamin wach maduong' ODPP, duol mochung' ne choko osuru KRA e kind mamoko. E juma achiel mokalo, Ruto oseyawo lweny kod jood bura kaachiel gi senators kuom kwayo apisas mag sirikal asoya e kinde ma gichopo e nyim committees mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang', paro mopogore medo nywolore e wi wach mibadhi mawachore ni ogoyo tach e od bura. Moko kuom jood bura machon osependo chike manyien mar higa mar 2010. Magiwacho ni nobiwo teko mathoth kuom jood bura ka bende gibiwo seyo ne jatend piny magiwacho ni e lumbru mosiro mibadhi e pacho ka. Simfres Okinda nigi ler. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. En gima osemedo liet mar siasa e pacho ka, ahinya e kind jood bura makoro buono mar chulo kuoro ne jatend piny William Ruto, kamoting'o chako chenro mar thiche oko e apisi. Jotelo mamoko e pacho ka bende koro medo duondgi e wi chin mibadhi, mawachore ni ogoyo tach e od bura, ka thothgi to nywando nyaka jatend piny ma giwacho ni apisi e kama ichwake mibadhi machwe olore nyaka e od bura. You put a person who has been fighting the new institutional order in charge of implementing that institutional order. So that is a genesis of some of the challenges that we have. Jood bura machon go lero ni kata obedo ni chiwo asoya ne jood bura ok en gima wendo, kendo en gima nochakore kod pen chike manyien ma pacho ka mar higa 2010, jatend piny William Ruto lwete ok ler. 2010 constitution comes, or subsequently the members of parliament got bolder and added their own salaries, and now, until now they control everything. When we made it possible that we can say to the minister, we are not passing this unless you do this. You know, you dare the minister, because you control the budget, you control appropriation, and then you control CDF. The line between what is not acceptable and lobbying, some people hide on this side or the other. So you cannot say it doesn't happen, you know, and it is bound to happen. I think somehow I'm feeling grateful to the president by saying that members of parliament, they vote because of financial inducement. Maybe that explains how they in a record time passed 4 bills for the universal health coverage. A darling of the president. Maybe. Thank you, Mr. President, for letting us know. Gilero ni tend Ruto osechiwo thuolo ne jomibadhi mondo ta pacho ka, kendo jo Kenya onego ikre mar thiche oko e yiero mabiro. When you have a patron saint of easy money sitting at the top of the hill, his surrogates see their role in doing what Sudi does, and now they have co-opted other leaders. Kamano bende mbui mopogore mag oganda osebedo ka odich nyaka ne jatend piny pus weche mag mibadhi e od bura. Mane en jakom mar riwruogo kinde Nelson Havi obono jood bura mondo othich jatend piny William Ruto oko e apisi poni ok gimor kod gima Ruto nowacho e wigi. Jaod bura ma Homa Bay Town opondo Kaluma e mbui mare to dok ne jatend piny William Ruto koyie ni mibadhi opong'o Kenya kamoting'o od bura. Ojiwo jood bura mondo yie kendo kaw okang' mar kedo gi mibadhi kar tuo dhoggi. Jopiny ni kod geno ni ywaruok ma kama e kind jotelo biro nyago lemo kendo konye kedo gi mibadhi ma osemuonyo omenda jopiny matara higni buora sani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kweth josiasa motenre gi ogai mar DCP Rigathi Gachagua oyango ni jatelono biro donjo e pacho ka odiochieng' ma kawuono kowuok e piny mano mar Amerka. Kendo ni bang'e obiro bago romo gi jopiny kuonde mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. E kinde mana gitwa gi jofwambo, jotelogo kotelnegi kod Cleophas Malala oyango ni giseoro ote ne obila mondo ochiwnegi arita. Kendo ni kik gisir tulo ma giwacho ni giseyudo maling'ling' ni jotelo moko temo geto Gachagua e kinde rombege mano gi jopiny odiochieng' ma kawuono. Bende kodwoko jotelogo ogai mar obila Douglas Kanja okoni gibiro keto kwe kaka pile kendo ni poni dwaro biro bedo mondo Gachagua ondik dhoge gi obila. Obiro timo kamano mana kaluwore kod chik. We are well informed and we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airports and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Kwetu ni kuasiria kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha zaidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo msimamo wetu ni tunatarajia akifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini, alafu na anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga. Kopogore gi mano, en ni gavana ma Kericho Eric Mutai mothichi e apis gi MCAs mag kaunti no. Koro ibiro winj buche gi senators duto e od bura. Ma bang' ng'eto mar Senate moyango ni ok dhi chuogi kamiti mar senators 11 manono gavana no. MCAs tudo gavana Mutai gi mibadhi kod tiyo marach gi teko mar apis mare. And request the leader of minority, Senator Justice Retired Stewart Madzayo, to second this motion. Asante Mstahiki Speaker. Mimi nakataa. If the seconder is not ready to second the motion, soon the motion die there, or maybe we can maybe initiate another motion another day. Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August, 2025, Thursday, 28th of August, 2025, and Friday, 29th. Jakwar mgajo moko kuom jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro ywak ni jumbe osekalo nyaka ne giyud ote machuok ni omenda mar somo mar HELB osechwalnegi e bengi to nyaka sani pok giyudo pesa. Jatend migao mar somo to nolero ni omenda osegol ne chenro mar somo kokalo e agulu mar HELB. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom jopuonjre madonjo e hikgi mokwongo kata kamano oseyudo omenda mar dak mong'ere gi dho ngere kaka upkeep. Tich ariyo mar tarik 19 dweni, jatend migao mar somo Migosi Ogamba nyochwalo oboke manyiso ni migao no osechwalo omenda mar somo mar HELB maromo bilion 9.5 ne kuonde tiegruok mamalo ma opogore opogore e pacho ka. E omenda ni ripod Ogamba oyango ni maromo bilion 5.8 ochwal ne skunde ka bilion 3.7 to keti e bengi mag jopuonjre kaka omenda mabiro tayogi e yor dak kod chiemo. E yorwa mar fwambo kata kamano, kaluwore gi ywak ma osebedo chien e wi deko mar omendagi, walimo mbalariany ma Kisii University, jopuonjre ma watwakgo koni koro en jumbe nyaka ne giyud ote machuok mayango ni ne oseketnegi omenda ka nyaka sani kata siling pok gineno e aguchegi mag bengi. Sirikal no onyisowa ni gibiro chiwo pesa mar HELB. HELB ne ema konyo nyithindo nikech e mbala ka wan nyithindo mowuok kuonde mopogore opogore, to pesa no ema konyowa e yorewa duto. Pesa no ema wanyiewo gik mwachamo, pesa no ema jok moko chulogo kata rent, moko be chulo godo mana fees. Koro en kwayo mwadwa tero ne sirikal mar Kenya motel gi jatend migao mar somo Migosi Ogamba. Nowacho ni pesa osebedo disbursed, to kwang'iyo to pesa no onge. Koro en kwayowa madwaro ni sirikal koyie to winj kwayowa mondo pesa no kel, nikech pesa no ema konyowa e mbala ka, nikech sani ji osechako duogo e skul. Giseluwo ndach omendani nyaka e telo mar kar tiegruogno poni mar somo osechwal, duoko magiyudo kata kamano ok duok geno. Nimepewa loan of 34,884. They are sending me an SMS that it has been paid to my student account. And then they are telling me to visit the student finance. Nikienda student finance, they are saying that the money is not there. So I want them to be clear that kama wamelipa hii pesa tujue. Ok wadwa go koko nikech kiwacho gi koko to wabro koso. Kwayona en ni mondo wang'iye uru kaka fee no dok piny. Mokwongo, ok wago aga koko kata kok wachul school fee, ok wago aga koko ni wago koko nono. Moko kuomwa wan jonyuol kendo wan ema wachulo pesa kaka jonyuol. Omiyo kwayona en ni mondo ging'iye school fee no oduog piny. Kata kamano, jopuonjre 136,000 ma owinjo oriwre kod higa ma okwongo e mbalariany ma opogore opogore e pachoka ne oseyudo omenda mag HELB kata bed ni oro kwayo pod dhi nyime ne jopuonjre mamoko. I have issued a statement showing that as at Friday, 15th, 136,000 students had applied and been allocated the HELB loans and all that. The others have not. And the portal or the application room is still open. They are still allowed to continue applying. Migawo mar somo nyicha oduoko piny nengo mar somo kod atamalo 15 nyaka 40. Thoth mbalariany kata kamano pok oketo e mbui nengo manyien mar somo bang' duokogi piny kod atamalogo. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi manyakwar Mgajuanga hatiere kaunti mano ma Homa Bay kama kweth jolony mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul onyiso duond bura mar ODM mondo kik tem chuno jodak e kar chung' od burano gi jachung' e yiero ma Adundo ma ibiro bag chieng' tarik ma bende ibiro bag chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11 mar higani. Gikoni ODM nyaka tim welo mar jachung' e yo mar ratiro. Jafwambo mar Ali Abich miyo lerno. E kinde ma josiasa molap dhogi ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo mibago dwe mar 11 higani dhi nyime gi kisera mar ombulu e gwenge mopogore kar od bura ma Kasipul motelo ne welo mar ng'atno madhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yierono. Moko kuom jolony e kar od bura ma Kasipul onyiso tend duond bura mar ODM mondo kik chun-gi gi jalar kom od burano ka otelnegi kod Tom Okoko. Gikone duond bura mar ODM mondo obi ota welo margi e yo ma oyanga maonge mibadhi e chenrono ka giwacho ni gin kod luoro ni poni ODM ok otimo welo makare to nyalo go chuny jogo ombulu ma Kasipul. Ok wadwar ni candidate moro bedo forced on the electorate ma Kasipul. To nikech magi emomiyo koko osebedo ka in the past, picking candidates through systems of ma ok otime nomination, ma ODM miya miya ng'ama gin ema giyiero tik otiko. Wach miyo ng'ato otiko Kasipul ka wang'ni ok wadwar. Ok wadwar. Ok wadwar ni mondo ODM otim makosa ni gimiyowa candidate. Wan jo Kasipul wiwa ler kendo wan gi yowuotwa mochung'. Wadwaro ni mondo jo Kasipul owenegi thuolo mondo giyier ng'at ma gidwaro. Giwe jopiny mondo otiko oyud gi ng'ama jopiny dwaro, ok ng'ama gin ema gichunowago. Kane giloso e romo margi e boma ma Oyugis, ne gikone jotelo mag ODM mondo kik donjre e wach yiero ma Kasipul kata yiengore kuom jachung' moro e yiero madundono, ka giwacho ni mano nyalo go chuny johera mag ODM e kar od bura ma Kasipul. Onego bed ni ODM kaka party osenyisowa ni gidhi timo gik moko nang'o. To kaluwore gi kaka jakom mar party ma Homa Bay ma Kenya mzima okawo stand ne kuom ng'at achiel, miyo jomochung' gi te ok nigi geno. To jowa mochung' gi te kapok olornegi mar dhi e independent, wabro bedo piny kaka jomochung' to wa decide ka party ok o decide on gimonego tim. King'iyo Kasipul ka kawuono, tibro yudo ka ji mang'eny nyicho wuok modhi e UDA. Mana nikech gik matimore e party malalo geno kuom jopiny. Bende gijiwo tend duond bura mar ODM mondo oru timo welo mar jachung' makoro dhi fwadho bandera mar duond bura ne yiero madundono mondo mi jochung' kik bed kod kibaji ka thuolo mar welo rumo. Wadwaro ni mondo chamo maber mwahero mar ODM mondo miwa the ODM calendars for primaries. Ok wadwa ni wakuod wi the right honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga ka dipo ni ng'ato nyalo dhi gi party mopogore gi party mwasebedo kwa support. To ka gidagi to juma tok election unune ka Kasipul Kabondo o disappoint. Nyaka sani ji mohingo 10 osenyiso dwaro margi mar dhi laro kom od bura ma Kasipul. Tarik 27 dwe mar 11 higani endi, jodak e kar od bura ma Kasipul biro dhi e debe ka giyiero jaod bura manyien bang' tho mar jaod bura machon ma Kasipul Ong'ondo Were. Jogo eko manie sectors mopogore kar od bura ma Kasipul kaendi dwa ni mondo duond bura mar ODM obi otim yiero makare e kinde jotelo makoro owuok oko kalaro kom od bura ma Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakorongo Jongo pod wan e kaunti ma Homa Bay. En ni jobodaboda e boma ma Oyugis onyis mondo oti kanyakla kuom yore mag kedo gi timbe mag mahundu mosebedo ka medore ne sektano. Juma mokalo, achije ariyo mag kuo apiko ne onegi e alworano ka ichich kodgi kuom nyayo kuo mag apiko. E romo mane okelogi kanyakla, giwinjore mar tiyo kanyakla mar thiero njore makamano. To bodaboda sector ung'e ni is the largest, is the largest industry mo employ jowa sama wuoyeni. Ifwenyo ni seche moko due to kaka ok gibedo ni ginenore, that's why we are provided in reflectors. Ok ginere ni ma ja bodaboda, koro insecurity bedo malo. Koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and safety purposes and identification girwak reflectors ma ng'ato ka dwa bedo ni dwa janjore moro oting'ore moko orwako reflector to gifwenyo ni ma ok achiel kuomgi, then issues go bedo dealt with. Kata sama wawuoye ni japiko manyiso nego rawi koro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyocha giwinjo duondwa. Anyalo wacho ni kaka jo bodaboda masani mwadhi timo ni opogore gi bodaboda chon. Wadwaro bodaboda morwako ng'ata ng'ata. To insecurity no e gima wa fight, to en bende ochung' motegno ko fight ni nyaka insecurity bed e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiyo amor kabisa, wan warwaki, warwako aspirants te, biuru mondo urom gi jo bodaboda. Jo bodaboda sani gin joma organized, mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Miwa sera ni mondo wanyisi dwarowa. Ka inyalo losonwa apaya, ming'inwa weche mag thieth, ming'inwa kaka wan bende wanyalo bedo gi insurance magwa wawegi, kinyalo miyowa support e chama wa. Mana kamano nyakwar Mgejwang', aneno kanyo ka dakika en 27 tok saa 12 mar okinyi. Gikanyo bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Mabiro en nonro mar gazet, aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare. Warar kanyo e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Tunda Kumar. Siku njema huonekana asubuhi. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Asijua kiza wala taa, binti kichaa mwingi wa bana, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Iwacho ni weche thoth ahinya okinyi ma kawuono ka wan kodi e chenro kae. Okinyi ni ma kawuono mar mondo mi warangi, iwacho ni pile ka pile wabedo kae gi thuolo mano mar rango gigo matimore e gazet mago bende mabedo kae ka waluoni mar mondo mi wang'e ni piny Kenya to chung' e yo machal nade. Mano ka wan kodi kaachiel kachiel e chenro ni gazet ma wakeloni chieng' wacho ni mano pile ka pile mano mabedo kae kwa tang'o ni nonro matimore e gazet. Bende nyakoro mogi jwang'o bed kod paro ni e kindegi nitie gik mathoth ahinya mosebedo kaka timore kotenore kod weche mago ma ilieko matimore e sirkal kod mogo bende ma timore e od bura. Giduto achiel kachiel wabedo kae gi thuolo mano mar rango. An ka kod Barak Oduor nyakwaro mogi jwang' mar mondo mi warangi kendo wanon chenro matimore e gazet okinyi ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka Sango. Barak, ichiewo machal nade? Achiewo maber Cleophas. Iyo maber. Yes. Gazet kawuono ka nigi weche mathoth ahinya monego bed ni ka warango kendo wamiyo pek. An ka kod gazet mar Daily Nation kod mano mar Daily Nation kod mano mar The Standard. E gazet mar The Standard mantiere kar kae ondike kacha ni thorn in the flesh, to ondike kacha ni ero ma en duogo mar Rigathi Gachagua, kendo wadhi bedo kae ka warange ni to obiro e yo machal nade. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono ka en duoke nowuok tarik 9, kendo gazet mar The Standard ondike ka e yo moro malach ahinya. Ng'e ni mae gimoro ma irito odiochieng' ma kawuono ni to odhi bedo koduogo. Kirito odiochieng' ma kawuono ni to orwake e yo machal nade. Wachak gi rango ite mokwongo ka mar gazet mar The Standard kawuono ma mar mantiere kar kae. Iwacho ni thorn in the flesh, kaeto bang'e ang' waduog warang'ane momi pek e gazet mar Daily Nation. Duogo mar Gachagua mana kinde machuok bang' kane osewuok pacho. Erokamano Cleophas. Ma en duogo ma jopiny rito neno nikech wasewinjo weche mopogore opogore kuom duogo mare. Igeno ni odhi molo e pacho ka kawuono. Jo arita mag kwe ing'eyo ni nosewacho ni onge malich ahinya ma gigeno ni nyalo dhi timore in terms of ing'iyo arita kwe, but Gachagua ma osebedo ka ni oko osebedo ka wuoyo motegno ahinya kopingo sirikal motelnegi gi jatend piny migosi William Ruto, kata kode ka opingo riwruok ma Ruto nigodo gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Nitiere gimoro kama bende jogo manono gazet ang'eno omiya pek e ite mar 4 e gazet mar The Standard kae, kendo kako chane ka kuonde mosebedo kacha kolose, jogo mosebedo koromo godo noromo kacha kod mano tarik 5 noromo kod Gusii community mano mantiere Texas e piny Amerka. Tarik 6 nochopo e romo moro kanyo manokelo kanyakla jotelo mane wuok e pinje bende mopogore opogore. Mano iwacho ni Hiroshima kaachiel koda ka Nagasaki, mano ka iyango kidhialo higni 80 mano are ne bom kata miruti bende ne muoji mano kane gintiere kacha. Truman Presidential Library kod Museum mayudore Missouri e kind mamoko mantiere kar kae. Iwacho ni oduogo to milome osebedo Gachagua while you away nyaparo kinde mane Odinga onge oduogo kone kata gi mane en jaod bura mano Masuba Masuba Mbita kinde ka Otieno Kajwang' wacho ni while you away mbom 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 kila mahali. Awacho ni en gimoro ma irito kawuono bende kidhi rwake go while you away ang'o manotimore mano ne Gachagua. Mago weche moko ma bende imiyo chenro gi. To ite mar ang'wen ni bende Barak kete kar kaka wacho ni former deputy president's plan to popularize one term campaign. Wacho ni mano e gima oduogo. Ponono nyap moro oseneno e jogo maketo sirkal tesre. Yes, iwacho kae gi oboke mar Standard e ite mar ang'wen ni jalup jatend piny machon no kata koduogo e pacho ka to ok obi yweyo. Owacho ni odhi bedo gi buche mopogore opogore. Iwacho ka nodhi dhi kuonde machalo kaka Hoho mar Okak, odhi dhi kanyo mar ndalo 3 koringo ka geno ne maduong' en ni odwa ni mondo otelne campaign kata mana crusade mar duoko jatend piny dala, kowacho ni jatend piny koro ok oromo mondo oyiere kendo kaluwore gi nyawo mosenyiso e tije. To iwacho ni ibiro romne gi jotelo mopogore opogore. Nitiere jatelo mar Wiper iluongo ni Kalonzo Musyoka kod jatelo mar chama mar Rigathi Gachagua iluongo ni DCP ma otelnegi gi ng'ato kaka Cleophas Malala. Giwacho ni giseketo ikruok moromo kendo motegno mondo gidhi girom ne migosi Rigathi Gachagua sama ang' omolo e pacho ka. Igeno ni odhi molo e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e boma ma buore Nairobi kae. Mano bende nyakuro mojwang' ite mar 3 mar gazet mar The Standard kae nitie wach moro ka. Ondike ni court shocker. Man not married despite 10-year union and children. Sigana moneka kod kama Muthoni yango kar ka ni doho koro ogolo ng'eto mare ni kata bed ni usedak kuom thuolo mabor marom nade, ma en a decade ma en higni 10, owacho ni cohabitation kata nyithindo mago bende constitute to marriage. Gima constitute marriage iwacho kanyo ni magi order mogol mano ka nitie jok moko ma po nono nigi paro mopogore kata inyalo wacho ni idaweri gi ng'a, idaweri gi ng'a ma pok ibedo godo e keny koso ida chamo embe machal nade. Iwacho ni mae en moro bende mabiro kaluwore kod chike bende mag jogo mawuok e dhood Agikuyu ma bende nigi chikegi mago maluwo kotenore kod wechegi mag donjo e keny. Iwacho ni en ng'eto moro ma kapo nono ichano donjo e keny kata isebedo e keny higni 10 to in gi nyithindo iwuon in e keny kar ionge, in in within kar in without. En adieri Cleophas Malala, en adieri Cleophas, ing'e ni king'iyo ite mar 3 bura mane nong'adi ni en bura malich ahinya nikech iwacho ni bedo ni nyalo bedo ni isedak e keny gi nyawadu higni madhi 10 ma bende ubedo gi nyithindo, ubedo kata gi mwandu 1 2 3, mano samoro ok nyal nyiso ni mano jaodi. Kendo jang'ad bura nochako wacho ni kata bed mana ni samoro usebedo kuriworu kanyakla, usebedo ka uloso wecheu kanyakla, nitiere weche mathoth ming'iyo mondo ng'adi mawach ni magi joma ne nie e keny. Ing'eyo gima duong' en ni sa ka sa kata kinde ka kinde doho golo ng'eto mopogore opogore e weche mag keny, to kendo iwacho ni iwacho kae ni doho sama golo ng'eto e weche mag keny to ging'iyo gimiluongo ni customary mag oganda moro. Kaka oganda jo Kikuyu ging'iyo weche machalo kaka rurashio, oganda mag joluo ging'iyo weche machalo kaka nyombo, kaka itimo. En an gi geno kata aparo ni mae ng'eto madhi kelo paro mopogore opogore e mbele kae. Kamano nyakoro mojo mano ite mar 3 kanyo. Kapod wan e ite mar 3 e kaunti ma Kilifi nitiere winjruok moro mantiere kar kae gazet mar The Standard kanyo nitiere wacho ni tourism without borders, Kenya Uganda forge the path. Ma en weche gi mag limbe kendo chal ka gima koro nitiere kaka idhi yaw tong' mogo mag pinje ariyogi. Iwacho ni kama entiere kar kanyo en thuolo mag timo ohala kaachiel koda karango untapped opportunities mano mantiere e kind Kenya kod mano mar Uganda. To ahinya kirango ka dho wath nam chumbi, mano ka dho wath mano ma mantie gi Kenya nikech Uganda to onge machiegni kode. Ka sani imiyo thuolo mar nyiso kit gino ma gintiere godo ahinya kotenore kod kaka inyalo yud limbe makare jogo mantiere e pinyno mar Kenya. Ka sani Uganda nigi chenro mano mar market, iwacho ni en kata kod mountain gorillas, gin gi tree climbing lions, mago iwacho ni gin sibuoche mago maidho yiende, koso mano iluonge nang'o? Tree climbing lions, mano kama gintiere. Kod iwacho ni machielo gin mohewo kit winy mohewo 1000 gi wiye ma bende gibedo kanyo ka giluwo achiel kachiel. Mae oyang kanyo kod gavana ma Kilifi, Gideon Mung'aro. Iwacho ni achiel kuom yorego mag bero wechego mag limbe bende kind pinje ariyo. Cleophas, ma en wach maber ahinya nikech ing'e ni piny machalo kata kaka Kenya gi Uganda gin gi geno ahinya ni yore mag limbe en achiel kuom yore ma giyudo godo pesa kata mana manyonge koa kuom joma biro neno lee mopogore opogore. To king'iyo it oboke ni mar adek, gima nyowach gi jago motelo kata mana jago motelo e embassy mar Uganda mantiere mani ofise Mombasa iluongo ni Ambassador Paul Mukumbia, ka giwacho ni gin gi riwruok maduong' ahinya kendo gin gi geno ni gidwaro ni mondo piny mar Kenya gi Uganda kik bed gi iluongo ni kik gibed gi hindrance moro amora. Ka ng'ato dwaro dhi timo limbe Kenya kata Uganda to nyalo dhi adhiya maonge gimogeng'ogi. To riwruok ma gibedo go ni kendo giwacho ni gibro neno ni jo Uganda mang'eny owuok Uganda kabiro kata piny machalo kaka Kenya gidhi county machalo Kilifi gine weche mopogore opogore. Mano nyakoro mojo nyarange ne kanyo kuonde mopogore opogore mag piny Kenya. Kang'e ni kada tiyo gazet mar The Standard ka nitie wach mondiki e ite mar 8, iwacho ni how judges have tamed President Ruto's appetite for illegal task forces. Iwacho ni ma ok en mokwongo kata machielo manolosi aput mano mane noked kod mibadhi. Iwacho ni kamano, iwacho ni en multi-sectoral kendo kama nobedo kata ka iluwe en moro manowach ni jatend piny Kenya kanoloso institutions makamagi mar neno ni okedo kod mibadhi. Owacho ni mano en ataro mar chik kendo ok en ting' mari maneno ni gini bende olosi kanoloso riwruok kata task force no mano mabedo kanyo koting'o ji 11. Mano chieng' wuok tich kanolando ni kanyo dhi bedo koting'o jogo makedo kod mibadhi pacho ka, duolno mar EACC, nitiere DCI, nitiere ODPP, nitiere NIS, nitiere Asset Recovery Agency ARA, e kind weche mamoko mopogore opogore. Wacho ni magi jok ma koro damiyo thuolo mar mondo mi otem nono kit mibadhi mantiere e sectors mopogore opogore. Mano biro tok ka nosewacho weche mag od bura. Od bura ema soya osaso. Erokamano Cleophas. Ing'eyo ni doho nochungo paro mane jatend piny nigodo migosi William Ruto ka giwacho ni en bura makoro noter mochwal manyaka winj komondi kapok dwaro mare odhi mbele. Joma notero bura ywak ni task force kata mana aput kata mana ogirimiti iluongo nang'o gi dholuo task force? Mana aput. Aput ma ker noloso ni en aput madhi loso madhi kawo madhi timo tich manitiere migepe monego bed ni itimo. Koro jogi ywak ni aput machalo kama dhi mayo duol makedo gi mibadhi tije, to odhi mayo DCI tije, to odhi mayo Asset Recovery Authority tije. Mane bura mag to it oboke ni to wacho ni jatend piny osebedo ka loso aput mopogore opogore, to samoro kaka ilosogi pok obedo kotenore maber gi chik. Koro iwacho ni doho kod jong'ad bura mopogore opogore osebedo koketo break ne jatend piny ka giwacho ni ooyo, ka idwa kalo chik. Kiwacho ni mano achiel kachiel ni gin to giyude e yo machal nade. Kisomo ite ma Nyakromo Jwang' ite mar 12 ang' yud thuolo mano mar somo kaka Senate ne obedo kata kod mano twak mokwongo kanyo mar rango ni adieri bura nitiere kae ma onego Governor Mutai oduoki koso bedo korange yo machal nade. Senate plenary to hear ouster case against Governor Mutai next week. Mano gidhi bedo kanyo ka girange. Jood bura moko nobedo kod thuolo matek kanyo ka winjo kanyo ka Senate ma Kericho noluongo jatend kweth manok e od bura mano mar Senate Stewart Matsayo mondo mi osir paro mare mano mar golo oko mar Governor Mutai, Governor ma Kericho. Stewart Matsayo owacho ni otamre siro wach ma kamano. Ang'e ni en ote machielo ma pod gini bende oro ne governors ni tich ka timore nitie jogo ma pod keto nyong'ong kuomi kendo onego bed ni range e yo makare. Ma en temo mar ariyo mar golo Mutai, Eric Mutai. Temo mokwongo ne otamore ka ne Senate owacho ni yawa dhiuru mondo udhi ulos wecheu kaka joka kaka jodala Kericho kocha. Mae koro gavana ma Kericho Eric Mutai yudore e orindi maliet kendo ing'e ni dwaro mar dwaro ni mondo nye los kamiti moro matin manyalo nono gik modonjne godo kata weche modonjne godo notamore ni koro ni wach ni nokel ne senators te ema koro dhi timore nade ema koro dhi wuoye e wach e weche ma odonjne go gogi. To kane ng'eni kisomo ite mar 12 tiyudo weche mathoth ma odonjne gigo. Nitiere wach kanyo mar tiyo gi pesa mar jopiny e yo ma ok ber to gi weche mag horak e county ma Kericho no, weche mag ketho chike miluongo ni mag procurement to gi weche mamoko. En geno ni Senate biro twak e wachni kendo wach jo Kericho ni biro bedo ka nie oboke e thuolo mabiro nikech en wach ma jopiny oketo e nyong'ong kendo ging'iyo ni to dwaro chalo nade. Odhi bedo kaka governors ma dibed ni osegol e ofis kaluwore gi wach miluongo ni impeachment koso Senate biro yudo ka onge ketho kuome mondo chak weye odog otim tije. Aya, nyakoro mojawa mano mantiere kar kanyo kisomo ite mamoko e gazet ma The Standard ang' thuolo mag rango nyaka ite mogik maikoni kacha there is no looking back as McCarthy carries Kenya's hope. Nyakoro mojawa mane wach mantiere kar kae wacho ni points 10 ma Kenya okawo mano en malo mano mar group mar A kendo sani osedonjo e quarter finals. Iwacho ni ranking mare sani namba 109 mano FIFA ranking. Dipo ni odhi bedo kata gi thuolo mano mar idhe modonje top 100 to kodonjo top 100 pod odhi neno ka entiere top 90 kose en e top 80 bang' go Morocco. Morocco bende mobedo kama ber ahinya iwacho ni namba 12 e piny mangima mano FIFA ranking mare e kind timbe mamoko bende mantiere ma DR Congo nitiere mbele mar Kenya e kind timbe mamoko ma bende nitiere tukegi mago mag CHAN. Sigand McCarthy kaachiel koda ka geno moting'o ne oganda jo Kenya duto nitiere kar kae. Ochieng' Oyugi ondike kar kae wechegi mag tuke. Barak. Cleophas, ing'eyo ni wasedhi maber kaka team wan jo kaka jo Harambee Stars kata kaka jo Kenya nikech nyaka nye wachak adhula ka wa laro okombe mar CHAN aparo ni wasebedo kaka team wadhi maber. Ting'e ni japuonj maduong' mar Harambee Stars miluongo ni Benni McCarthy wang'eyo sigande king'iyo ne ni en japiny ma South Africa, ne en jal mane go adhula chon ne South Africa to kata mana ndalo mane ogo adhula no noweyo emko kata noweyo legacy maber kono. Koro ing'e ni wang' ni kanye Kenya nokawe mae kindene mokwongo mar timo coaching kata mar puonjo adhula piny ka, iwacho ni osetayo jo Kenya maber kendo koro ing'e ni riwruok motelo ne adhula e piny mangima iluongo ni FIFA. FIFA timoga gimiluongo ni ranking kinde ka kinde sama nitiere laro okombe moro amora mopogore opogore mag continent mag clubs to iwacho ni ranking kata mana kuma koro ikete japuonj mar Harambee Stars sani ok rach ahinya kong'i gi kaka Kenya ne nitiere e kinde mokalo nikech iwacho ni en namba 109. Mano ranking ma ok rach ahinya king'iyo kaka nye wasebedo, nikech king'iyo thuolo mokalo ne wan chien ne mano. To nitiere geno maduong' kata mana ne opira ma kiny mibiro go kind Harambee Stars to gi Madagascar, ni jo Kenya samoro nyalo loyo kaluwore gi chia ma gisenyiso e tuke mokalo. Wacho ni mano nyakoro mano kiyude kacha iyud thuolo mar some matut gi kuku mar ite mar 48. Mane gazet mar The Standard, iye kanyo idhi yudo kanyo Harambee Stars 2024 CHAN squad ondike kar kanyo. Kuom jogi nitie mana ji matin mapok oyudo thuolo mano mar tugo ahinya kirango e squad ma sani osebedo kar ka. En geno mar ni gidhi yudo thuolo bende kinde ma gidhi chopo ka achiel kachiel nyakoro mag jwang' mar mondo mi giyud tukgi bende e yo makare kata tugo margi mokwongo. Ja Shabana moro nitiere kar ka, Brian Mishira, jogi oseywak ahinya ni mondo mi ogo thuolo mano mar tugo mondo onyis lony mare. Ka ite mar 46 ibo yudo kanyo Harambee Stars evolve from underdogs to shining stars, mano kama gintiere. McDonald Mariga, jalup ogai kata jalup president mano mar FKF, ogolo pache e gazet kanyo koro Ramogi Jwang'. Wadonjo e gazet mar Daily Nation koro Ramogi Jwang' e thuolo madongo kar kae mar dakika 3 mabiro ka waranga ni sigeni mwanyalo miyo pek kachiel kachiel, kaeto bang'e ang' watieki kanyo kwadonjo e twak marwa mokwongo kiny ma kawuono e chenro mar piny ka warango chal mar piny Kenya. Nyakoro Ramogi Jwang', Daily Nation kae iwacho ni secrets of MPs bribery scandal nitiere kar kae, ite mar 4 kod ite mar 5, mano kama gintiere kar kachiel kachiel. No picha moket kar kae nyakoro Ramogi Jwang' kang'ido thuolo maneno mano nitiere speaker mar Senate kod speaker mar od bura mano mamalo mano Kingi kachiel koda ka Wetangula kama gintiere kacha. To penjo maduong' mipenjo ni gima ne jatend piny Kenya owacho e wi jood bura en gino ma en adier koso en gino ma miriambo. Idwaro nonro mondo mi otim kama gintiere kar kae. Kendo jok ma osebedo kacha ka irango ahinya gin jok ma osebedo kanyo ka nie thuolo manyime mano mar winjo ywak mag jopiny, gin jogo monego bed ni telo ne jopiny. Koro sani gin ema koro chak jatend piny Kenya nigi gino ma owacho kanyo ne en koro en renewed fight against graft, to dachake gi od bura. Erokamano Cleophas. Ing'e ni wach mar jatend piny Migosi William Ruto wacho ni mibadhi ogo tach e od bura ok osebedo wach mayot ahinya, nikech nyokelo liet miwuoro ne jood bura nogogo kendo kata jopiny makoro wacho ni to kare joma wayiero mondo odhi otelnwa kata mondo otinwa kare gin tich gi en mana tich mibadhi mondo miyo gitimna. To kata kamano king'iyo sigana mane it oboke ni ite mar 4, sigana mondik gi Collins Omulo gi Justus Ochieng', sigana ni wacho ni en adieri ni jatend piny osebedo ka timo weche makoro nyiso ni oikore ahinya mar kedo gi mibadhi, kendo iwacho ni owuok kendo nodwaro ni mondo joma nohinyore mopogore opogore e ng'anyo mosebedo tichakre higa mar 2017 nyaka sani ochul. To kendo iwacho ni magi otimo nikech samoro okeche, lakini kaluwore gi weche mabiro mbele, nikech onego bed ni dwe mabiro no odhi piny mar Amerka, to ni nitie bura maduong' mar riwruok moting'o pinje mangima miluongo ni United Nations monego bed ni odhiye, to ni kodhi kanyo tibiro penje weche machalo kamagi ni to bi kedo gi mibadhi, to joma ne ohinyore ng'anyo kata familia go uchopo go nang'o. Mae gazede ni wacho kamano. To nitiere joma bo wuok kae, jotelo mopogore opogore man gi paro mopogore opogore e wi wachni. Waneno paro mar seneta ma Kiambu iluongo ni Karungo Thang'wa ma wacho awacha ni jatend piny samoro nigi nie orindi maliet kaluwore gi weche matimore e piny ka ni inyise ni mondo oked gi mibadhi. Waneno paro mogol gi Caleb Amisi, mano jaod bura, kendo waneno paro mogol kendo gi jaod bura ma Kathiani iluongo ni Robert Mbui ma wacho ni wach mar mit bilie miwacho ni nie duond od bura samoro ok en wach mayot ahinya. Kamano nyakoro Ramogi Jwang'. E ite ni bende wadhi e ite mar 2 nyakoro Ramogi Jwang'. Kawuok e mano mag mibadhi mantiere e od bura, jotend obila pacho kae koro gikone to yie gi oboke mano mar gwe tao Mar jathum kendo mane en police constable mano Samuel Muchoki mong'ere kaka Samido. IG Douglas Kanja owacho ni wane oseyie kendo ne wasekawo oboke ma kamano kendo sani jathumni nigi thuolo mare mano mar timo gino mohero kata gino ma en dwache. To wacho ni mano ne idonjone kata kod mokwongo deserting duty, tiende ni we tich. Machielo bende en mar donjore kod wechegi mago mag siasa. Nitie kumoro mane odonjne kata ni event moro mane nitiere wechege mag thum. Nitie kumoro mane owinje ka jogo mane ni kata ne chant one term. One term nakia ni en NCIC dipo ni osekete kaka achiel kuom weche moko onego bed ni wacho. Koso ochal nade kuonde mopogore opogore. Mano sigand Samido Baraka. Ing'e ni Cleophas, Samido en jagolo malich ahinya e piny mar Okuyu kata mana Mount Kenya. Wanyalo mana pime gi ng'ato kaka Prince Indah kata Odongo Swag korwa kocha. To iye ni osebedo kogoyo ngolo, ogo thum, to en obila. Koro ne nitiere paro moro ni oweyo tich nikech nomiye transfer. Inyalo paro ni nomiye transfer, to transfer manomiye no ni notere yo Baringo kocha chande. To wacho ni ok onyal dhi kono. Ma bende noringo modhi piny mar Amerka goyo thum. Bang'e ne nitiere weche mane ne owachore ni en ng'ama koro owe tich monego bed ni imako. To noringo modhi e doho kokwayo doho ni kik make ni en oseweyo tich. To Cleophas, apani mae sigana mane ite mar ariyo ni en sigana ma koro nyiso ni jangolo no miluongo ni Samido mago thum miluongo ni Mugithi. Apani koro en gi yot ahinya kata koro en gi fuong'ruok. Bang' ka jotend obila kata mana jotende machon wacho ni ooyo wan waonge kode gi wach. Nyosendikonwa barua ni oweyo tich, odwa dhi mbele gi wechege mag go thum. Wambe wayiene, warwako weyone mar tich. Kamano Nyakoro Mojwang' e ite mar ariyo. Nyakoro Mojwang' bende isega paro ni inyalo ga nindo ka ijadhier to ichiewo ka in gi milionde, to gin milionde matin, gin milionde modhuro. Sirkal mano mar pinje Ingereza mane sigana mantiere kae mar jogo mantiere Laikipia ahinya kama jolweny mago mag pinyno mano ma Ingereza nitiere. Giwacho ni nyaka sani giseloso, giwacho ni gisechudo kata gisechulo jogo mane wacho ni gintiere kod weche achiedh nade mago mag ngimagi mag thieth, mwandu gi manolal e kind mamoko bende kama nitie maromo 7,723 mano kama gintiere kacha achiel kachiel. Gichiewo ka gintiere kod milionde modhuro. To en milionde maromo kacha euro milion 2.9. Kiloke pesa ma Kenya mano milion 505 490 kod 10. Mano kama gintiere kata kanyo mochwal ne anyuola gi duto. Ineno aninda ka intiere tichiewo ka intiere maber saidi. Cleophas, jogi oromo gi Omoro. Kata hapgi obedo maber nikech ne nitiere ywak ni jolweny mag Uingereza matimo tiegruok margi e kambigi mantiere Laikipia kata mana Nanyuki ni wang' moro negi kane gitimo wechegi mag orako kanyo mag lweny ni mach moro nowuok ma owang' ahinya halap moko kata mana bunge moko ma bende noketho puothe to noketho gik mopogore opogore mag jopiny. Koro nye giwacho ni ooyo kaluwore gi mane notimore no koro wayie chulo jopiny ma kanyo gi jogweng'. Jogweng'no iluongo ni Loldaiga Conservancy. Kendo iwacho ni jogo koro neno maber ahinya nikech ne en ywak mane gitero nyaka e mbele doho, ne en ywak mane gitero nyaka e mbele od bura ma Kenya ka giwacho ni notimnegi marach. Ma nyiso ni nye ginindo ka gionge pesa to gichiew ka koro gin joma idhi chul pesa mopogore opogore. Kamano Nyakoro Mojwang' weche thoth ahinya mantiere kar ka weche mag Gachagua duogo mabende odhi bedo kae ka warango ni achiel kachiel e gazet ma kawuono kata twak bende mabiro achiel kachiel. Mano bende mokete e gazet e Machinglo mantiere ite mar 19. To kapok ochopo e Machinglo nitie weche go machiegni kodwa ka Barak ka watieko gi kae. Ang'e nang'o warang weche mag jok ma mago jok mantiere kar kae kembe mag sukari makoro iketo lwet ji giwegi e ite mar 13. Mano iwacho ni workers resist mass layoff. Mano on takeover of sugar farms. Gicho mopogore opogore nitie weche go mane wach mag privatization nitie kembe mane omi mano oket e lwet lwet ji giwegi mag rego sukari. Koro sani nitiere ywak iwacho ni mawuok Moroni, Chemelil kod Sony. Mano ka iwacho ni kochopo dwe mar 10 tarik 31 moko nyalo bedo ni we tich kata wito tijegi. En wach mosekelo lit ahinya ne joma nye tiye kembe mopogore opogore. To wach malit en ni koro nikech koro kembe gi dhi bedo e lwet ji giwegi, nyo ogol notice kata nyo ogol milome ma e kembe mopogore opogore. Magi kembe machalo kaka Muoroni mantie Kisumu County, Chemelil to gi Sony Sugar mantiere Awendo, ka giwacho ni gidhi golo jotich ma osebedo ka tiye kembe go, giduoko gi dala. Nyiso ni gidwa chako manyien. To mae en paro mo gimogolo paro mopogore opogore ka ji wacho ni mano ok ber nikech kembe gi ng'eni nye otere gimiluongo ni privatization. Sirikal ne neno ni kembe gi gore piny, onego ketgi e lwet ji giwegi. En paro mang'eyo ni jotelo kata ma mag mopogore opogore mag riwruok mag jopur mawuok Nyanza kata mana Western biro golo e pachgi kendo gibiro kelo ywak. To kata mana jotelo mopogore opogore kaka jotelo ma Migori kata mana area ma Kisumu gi Western biro ywake nikech magi jog gi. Kamano nyakoro mojo mano ka nitiere kar kanyo achiel kachiel weche mag Mutai bende nitiere kanyo ka iluwe. Iwacho ni okinyi ma kawuono weche mag gavana mano ma mano gavana mano ma Kericho achiel kachiel. Kamachielo ka nitie nyakoro mogo jwang' wach ma jatend piny Kenya timo e pinje mago mag Japan e limbe mare kendo achiel kachiel mano bedo kanyo koluwo mokwongo mano ite mar 10 mano ite mar 9 to kanyo nitiere lendo moro lendo ni jogi ok ochule koro ang'one mana kama kete Kevin Cheruiyot ondike kar kani Ruto calls for more access to Japan market kendo mane kama wacho ni kama nitie achiel kachiel mano page 9 mano kama nitie ka achiel kachiel mar mondo mi warange to gima nitie ka wacho ni there is a need for Japan to deal with tariffs and non-tariff barriers so that Kenyan agricultural produce can get more access to the Japanese market. Mano gima nawacho nitiere lendo moro kanyo moko chul momiyo ok wanyal kete e yamo achiel kachiel. Gimomiyo idware chiro ma Japan mwandu mopogore opogore ma piny Kenya jatero kono moting'o gigo ahinya mawuok e puodho. Ing'e ni gima timore Cleophas en ni jatend piny William Ruto kanye ni Japan noywak ni nitiere osuru kata mana weche kata mana nitiere charges mamiyo tero mwandu jo Kenya tero mwandu gi e piny mar Japan samoro bedo matek. Okwayo ni nowacho ni Kenya nigi gik mathoth ma ginyalo tero Japan ma jo Kenya nyalo yude ber kata jo Kenya nyalo nene maber. Koro kata king'iyo tipo no ne en tipo ma migosi William Ruto romo kata omosore gi Prime Minister ma Japan iluongo ni Shigeru Ishiba mano oromo godo kanye en gi delegation kata mana jodito madongo e sirikal manyotene ka gidhi wacho weche mag Kenya yudo chiro mag Kenya yudo chiro mag gik magiloso e piny mar Japan. Ing'e ni Japan en achiel kuom chiro maduong' ahinya e Asia ma kawo chai. Ting'e ni Kenya en achiel kuom pinje mipure chai to gi kahawa. Kamano nyakoro mojo mano kotenore kod chiro mantiere pinyno mano mar Japan. Ite mar 6 ka nitie sigana moro ma bende nitiere motenore kod jopuonj. Iwacho ni elderly teachers favored in promotion interviews. Sani nitiere paro mopogore opogore mantie jopuonj monego bed ni igolo e job group achiel kitere machielo kendo kae gin beneficiaries mathoth. Gin jopuonj ma hewo 24,000 mano jok mantiere mage promotional slots mago manoland e dweni mano mar 8 kaluwore kod guidelines manyien manogol kanyo kod tend telo mochung' ne ndiko jopuonj pacho ka TSC giwacho ni mae en moro ma gineno ka jogo mosebedo e tich kuom thuolo malach gineno ka gintiere kata gi thuolo mar oro kwayo kendo gin gi thuolo manyime ahinya bende mar yudo mondo medgi e ngas ahinya mopogore kacha. Iwacho ni japuonj mantiere kod higni adi 57 mano mantie job group achiel kanyo mosebedo kacha kuom higni madhi 7 en bende oyudo marks mang'eny. Kaeto bang'e nitiere moro mosebedo japuonj ma jahiga 41 kadok piny Iwacho ni dhi yudo mana marks maromo 10. Mano ma kantiere mano mayudo marks 10, japuonj ma hike 57 kadhi malo mano yudo kacha marks 50. Wacho ni kama gintiere kar ka to gidhi bedo ka giluwe e yo machal nade. Adani omakna iteno mano mar 6 paro ma intiere godo kaeto bang'e ang' wane ite mar machinglo mantiere kar kae kaeto bang'e watiek. Cleophas, ite mar 6 ni aneno ka ber gi jopuonj kawuono ahinya. En sigana maber ahinya nikech en sigana ma olero kaka jopuonj sani koro nitiere guidelines kata nitiere chike manyien ma okel gi duol ma tayo weche jopuonj iluongo ni TSC mawacho ni sani ka japuonj idwa mede cheo kigole e cheo moro kitere machielo to achiel kuom gik ma koro idhi ng'i en ik japuonj. Ing'e ni kinde mokalo osebedo ni ok higa kende ming'iyo, ing'iyo ni ato bo osedok e sikul ochako somo, bende osebedo headmaster, osebedo kia nang'o machalo kamano. To ma en gima koro iwacho ni kizungu wacho ni the new guidelines are aimed at promoting consistency. Ni koro ni guidelines manyien kata chike manyien gi dhi ng'iyo ni ratiro kendo keto gik moko e uyanga otimore e medo jopuonj cheo. Nyakoromo gi jwang' mago maling'ling' mantiere kar kanyo ang' iyudo ni mantiere e ite mar 10 weche mag KNH ka iwacho ni sani jatend KNH kaachiel koda ka jatend jatich mano mayudore e migawo mano mar thieth giduto gintiere kacha kotenore kod tenda mano mar keto dag muya mano mar oxygen. Iwacho ni KNH boss ministry staff in trouble over 433 million oxygen plant tender ma bende wacho kacha e higa mar adi 2022. En gino ma bende osiptal nowacho kata notiyo kod omenda mathoth ahinya maromo milion 565 mane thuolo mag range kacha ni mondo range kendo nene diere okete e tim. Nyakoromo gi jwang' nitiere ite ma iye kanyo thuolo mag range ma CBE Connect mano kama itimo weche mopogore opogore kod paro mag oganda bende nitiere kar kae. Iwacho ni ero 2 key lessons from stars Stella Chandran kanyo ang'o ma isomo kaluwore kod gino ma piny Kenya bende otemo e wechego mag tuke. Adana watieka kod ite mar 19. Barak machinglo nitiere kar ka. Red carpet moro ng'ato bano, ng'ato pedho. Ng'ama nitie chalo Murkomen, ng'ama pedhe cha chalo Cleophas Malala, ng'ama donjo ka wuok ndege mondik ni Rigathi Homecoming gogudu mar Kingpin. Ng'ato pedhe, ng'ato gole. Ka donjo odhi chalo nade odiochieng' mako nowacho ni gidhi rado Kamkunji. Osemigi gigo madwarore mondo mi gichop kare. Cleophas Malala wacho ni en osendiko ote mare, oboke mare ne obila. Kata kamano obila bende ose thuolo mar duokogi. Wach mari mogik oting'o kod machinglo ka watieko. Cleophas, jo machinglo gi to ing'e ni nitiere ng'ama bano kapet mano aneno kochalo na mana tipone chalo na mana mar jatend migawo mar arita kwe Murkomen. To gi ng'ama yaro kapet mano migosi Cleophas Malala to gi jago ma koro donjo orwako ogudu moro machalo mar Kingi mano mane en jalup jatend piny machon migosi Rigathi Gachagua. Aparo ni odiochieng' ma kawuono Rigathi Gachagua dhi temo nyiso chia mare gi jopiny ka be en gi jopiny ma ounge lwedo nikech iwacho ni iwinjo kaka Cleophas Malala iwinjo kaka Cleophas Malala nosewacho ni jopiny dhi biro mang'eny. Koro aparo ni jo Kenya nigi geno ni gidwa neno ni to Rigathi Gachagua nigi mbi machalo nade. Ang'e ni ang' ka ang' omolo to weche be nyalo bedo mang'eny machalo madhi gi arita kwe kamano kamano nikech apaya mawuok airport nyaka ma ang' ichop Kamukunji en weche nyalo bedo mathoth. Koro wan waketo mana wang'wa mar neno. Ai, nyakoro mojo mago weche mantiere kar kama timore e counties mamoko ang' yud thuolo mano mag rango. Nitie matimore Kisumu kama nyalo buogi nyakoro mogi jwang'e ang' yud ite mar rango county news ite mar 21. Kisumu ka iwacho ni woman to face attempted murder charge for hot oil attack on husband. Nyakoro mogi jwang' ma miluongo ka Dorothy Awuor ma ja higa 24 mano mane omonjo wuon pare mano kod mauta. Machalo sigana moro kae manikona ka kod Ansel Oyango. Ansel kod jogo manikona kar kae wacho ni mae notimore iwacho ni madhi bedo kata kiwinjo Maseno Police Station mano kama osebedo kata ka entiere ka victim ma en wuon pare noter kacha e osiptal Mano ma Aga Khan e kaunti ma Kisumu ka entiere kama tek ahinya. Owacho dak law ywach to kochopo kumoro iloke e yo machal nade. Mago weche mantiere mawacho ni data mipimo. Barak dong' wawegi kanyo. Wawewa gi kanyo. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono e nonro mar gazet. Nyakoro Mojwang' som gazet momori ibed kod ng'eyo aduogo kae kod twak e chal mar piny Kenya. Waranga ne nyakwara Mojwang' weche madito kotenore kod mibadhi e od bura mokwongo. Machielo duogo mar Rigathi Gachagua ochal nade? Iwacho ni oda temo tut mar pi gi tiende. Janam to somo yamo. Jalupo tiyo gi tiende mondo orang kama net mare nitiere. Mathoth nitiere abukoni mbaka manokona kod kwara Omwanda higni mathoth mokalo kokalo kuom wuonwa nikech nokanene. Oriti masani. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dar kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa ariyo gi dakika 15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Moge Jwang' oyawre machiegni kendo wantiere kar kae nonro mar gazet oserumo wachako twak e chal mar piny Kenya ka warango gik matimore konde mopogore opogore wadhi bedo kata i kar ka dakika osekalo 18 tok saa achiel mar okinyi ma kawuono kendo wakelni weche gi kaka gibironwa achiel kachiel antiere gi welo e studio kar kae madhi bedo ka wabedo godo e twak achiel kachiel ka warango gi gigi mane wamiyo pek odiochieng' manyoro e wechewa manyien kaachiel koda mago bende maluwo odiochieng'ni ma kawuono kwadhi nyime. An nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango kendo sani wachako twak ayanga kod welo man go ka. Achako kod Oscar Omondi ma en japuonj e wechego mag siasa kendo jalony e wechego mag siasa e mbalariany mano ma Nairobi e kaunti ma Nairobi kar ka e piny Kenya ma giwacho ni en achiel kende e kama entiere ka korango wechegi mag ok en mbalariany achiel kende e owacho ni gi lony mare kanye kama entiere gi sani kendo mathoth mantiere ka ang' okonwa Oscar oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas, itiyo nade? Aka. Ago erokamano kendo bende kata jowinjowa kod jok manenowa bende amosogi noyawore. Erokamano. Kamano. Weche mathoth bende mantiere kar ka ng'e ni ang' wabedo gi thuolo mar range. Iwacho ni mibadhi asoya koro saso od bura oketo ji duto kama chal nade nyakwara Ramogi Jowang' wadhi bedo kae kod Oscar achiel kachiel e twak nyaka giko mar chenro kawuono ka watieko chal mar piny Kenya. Kama chielo nyakwara Ramogi Jowang' antiere kae kod Florence Ouma ma en MCA mogwel e county ma Homa Bay otudore kodwa achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay. Florence oyawre Homa Bay uchweyo machal nade? Weche thoth ahinya matimore e piny Kenya to Homa Bay un nade bang' rwako welo? Unyaka gi amphitheatre e bath nam. Puoch gi pak. Uchiewo nade? Erokamano wan wachiewo maber. Wan Homa Bay Devolution Conference owewa maber. Kendo warwako ji te. Mama Gladys Wanga ma en gavana wa oketo screen maduong' ma ka kiny jo Kenya tugo orwak ji te e amphitheatre idhi yawe go mondo ji one. Otherwise wachiewo gi luoch kendo jumani bende wan gi juma mar kiche. ma sani an kaka ng'ama lemo Rodi Central SDA Church, walemo kuro kendo warwako ji te e kiche. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya. Mano kata an kada yudo thuolo mar chopo tachopo kanyo e chokruok achiel kachiel. Nyakoro Mojong wendo machielo dhi bedo ka tudore kodwa e studio marwa ma Kisumu. Mano Tabitha Ogutu kodonjo ang' wabed gi thuolo mar dhi nyime kode e twak okinyi ma kawuono. Wawinj ane sigana Nyakwar Ramogi Ojwang' mano molosnwa kae kod jafwambo wadwa Chris Owino kotenore kod mibadhi mantiere kaachiel koda kang'eto mogol kod doho ma pacho ka kotenore kod aput mane jatend piny Kenya oloso. Bad migawo mar doho odhi nyime kod nyono brek e chenro mag jatend piny William Ruto kuom dhi ataro mar chik. E bura mane ochwal kod laktar Magare gi Kenye, Eliud Karanja Mutindi, Philemon Abuga kod Dishon Mogire, jayal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ochungo chenro moro amora mar aput mar bad migepe 11 mane ochiwo kod jatend piny William Ruto mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae. E ng'eto mare, Bahati Mwamuye ogolo chik makumo apudno kuom dhi nyime kod chenro moro amora nyaka bi winj bura mar ji ang'wen go makwedo gwelo mar apudno kuom dhi ataro mar chik. E bura margi, giwacho ni tich mar kedo gi mibadhi en tij duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC kaluwore kod katiba kare 79, omiyo chuogo aput machielo mar kedo gi mibadhi en kawo tij EACC, wach ma osir lwedo kod okil Kamaloka Duncan Okach. Katiba wacho ni nitie institutions moket gi katiba. Ma kineno duol moket gi katiba momigi ni gin gi teko mar timo gimoro. Onge kaka jatelo koso kata ker piny nyalo wacho ni odwa create duol moro kendo manyalo deal gi the same things ma katiba osemiyo kaka EACC. Koro kineno teko mane jatend piny ne temo miyo multi-agency team mano loso nyoro, iyudo ni teko modwa miyo gi en teko ma katiba to jo Kenya omiyo EACC kirango katiba. To teko momi EACC onge ng'at moro amora manyalo kawo tekono to miyo ng'at moro amora. Gidhi nyime kod lero ni nywando migepe mamoko mag sirikal kaka bad migawo mar okwach kech DCI, bengi maduong' ma pacho kae CBK kod apis maduong' mar jomin wach ODPP en temo mayo duol mar EACC teko mage mar chung' kar kende. Bura ma kamano bende okwedo okang' mar miyo migepe 11 go teko mar tiyo gi omenda mane omigi e bajet mar chwalo chenro mar kedo gi mibadhi ataro mar chik nikech od bura kende ema katiba omiyo teko mar miyo migepe mag sirikal pok mar omenda. Koro gima jatelo notimo ni be maka maka dhoga nikech doho osewacho gini ma koro onego bed ni osepuonjore koso joma miye kata advice gisepuonjore ma koro ok ginyal bedo ni ginuoyo makosa every year ni ginuoyo anuoya makosa ma doho osewacho. Koro ng'ato penjre ni ka ging'eyo ni gini rach, ka ging'eyo ang'eya ni gini ibro chwalo achwala e court to doho bro chungo, ang'o momiyo pod gitimo atima gigi? Okil Kamaloka Duncan Okach nigi to e dwaro mar William Ruto mar kedo gi mibadhi pacho kae ka olero ni nyalo bedo ni William Ruto temo luoko lwete e kedo gi mibadhi. Adong'a gi higni 2 mondo adhi ka general elections. To magi penj ma jopiny bro penje. Ni niwacho ni ibro gori gi weche mibadhi. Ni tim ang'o? Koro nyaka otem mondo in be obed gi excuse ma ji nyalo wacho ni hapana, jatend piny to at least notemo. Joma richo en jodoho. Gin ema ne gikwedo gino. Katiba no ema koro be ridona. Dok uketo katiba matek kamae, maybe da bedo gi koro powers manyalo kata timo kaka dwaro. But sani dongo uneno ka temo, giringo e doho to gikwera. Mwamuye ochiko piny owacho mondo ochwal dwoko margi ma ok olewo ne tarik 29 dwe mar 8 higani. E ote ne ute fwambo weche chieng' tich ariyo jumani, jatend piny ne owalo aput moyiedhi mar bad migepe 11 e okenge mar rido tol e lweny mar kedo gi mibadhi. Moko kuom bad migepego gin duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC, bengi maduong' ma pacho kae CBK, bad migawo mar okwach kich DCI, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS, apis jamin wach maduong' ODPP, duol mochung' ne choko osuru KRA e kind mamoko. E juma achiel mokalo, Ruto oseyawo lweny kod jood bura kaachiel gi senators kuom kwayo apisas mag sirikal asoya e kinde ma gichopo e nyim committees mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nokromo joma nosekana mokilo kaka kod Chris Owino kendo kae mwachako godo twak mibadhi mantiere e od bura do ochungo aput mane jatend piny Kenya bende koro ochuogo. EACC onego we otim tije. En ang'o momiyo jatend piny Kenya donjore gi chenro gi duto mar loso aput machielo to EACC nosesingo mar timo nonro machalo kamae Oscar? Gima timore en ni according to sheria ng'ama institution ma nigi tich mar timo goruok kod mibadhi en EACC. Kamano. To ok osebedo nochakre nyoro. EACC osebedo higni mokadho 20, okadho 15 kama nikech EACC to bende ne nitiere kata kapok ne wabet kod katiba mpya. Inya paro jatelo mar EACC mokwongo aparo ne en Harun Mwau, then kata Lumumba bobedo, then koro wabedo nyaka kod katiba mpya. Koro wasebedo gi EACC. But mibadhi to podi osebedo Kenya ka. Koro aparo ni e pacha gima jatelo temo timo kiwacho ni multi-sectoral ni koro ka waput aput to riwgi kamoro achiel nikech ineno gima timore ni seche moko ka koro gi dho kisungu wacho ni corruption fights back to joma osebedo ka bede gi mibadhi gi iyudo nitie cases mag kata Anglo leasing nitie cases ma wan go nyaka mag Goldenberg mapok orumo ei court ka. Koro gima timore ni seche moko nitiere approach moro mopogore opogore. An aparo ni gima rais temo timo ka en owacho ni mondo wariwre uru wate wakaw all angles mondo waket kamoro achiel mondo ogore gi mibadhi ni. Ma koro kapo nitie gik moko ma bende ng'eny matimore kata nitiere doho nitie gimoro miluongo ni anticipatory bail. Anticipatory bail en ni Cleophas paro ni onego bed ni jo Oscar giri matiyo gi ACC make. Koro odhi e doho mondo okwa doho joka kik maka. Ing'e ni mago ok onego bed ni betie kata e sheria marwa ma Kenya ka. Onego bed ni doho wacho ni yaye parapara mi kama ininde nonego bed ni maki to ok onego bed ni oyalo ka. Ok iwe jogo komaki gi kes ma gidwa kelo no to gikel kes no ka to wan mondo koro eka watim ang'o? Wawinje mondo koro eka waweyi. Lakini iyudo ka ng'ato dhi e court mondo oblok gima pok ochako timore. Aparo ni seche moko bende ka jo Kenya tiyo kod court seche moko miyo kata lweny mar mibadhi ni bedo matek. Issue mar bedo ni EACC ose ok tije ok no ma tije. Gima timre ni approach EACC gima owach ni EACC koro kod katiba onge according kaka nanene. To according to sheria bende wacho ni ok onego bed ng'ato interfere gi tich mar EACC. Ok apar na approach mar president ni adhi interfere gi tich mar Mano e gima doho owacho kendo iwinjo kanyo ka ikoni kanyo ni ero en donjruok gi tich mano mar EACC. Mano e gima jok ma dwaro mondo doho o declare ema okwayo. Doho pok owuoyo. Doho ochungo achunga tijgi cha mondo ging'i ka ji ang'wen modhi e court kande nigi issue ni gima president otimo ofom chande en against the constitution. To bende iparo ni gini EACC ok detime mar timo nonro ni owuon moloyo kendo joma moko bende mapod nitiere kar ka. Pile pile Oscar kendo gi Cleophas ka wago kodi mbaka ka kaka onego bedi kod kaka en wasebedo gi EACC to mibadhi pod nitiere. Koro watim nang'o? Wasebedo gi NIS mibadhi pod nitie. ODPP mibadhi pod nitie. Koro kelo kumoro achiel ema dhi tieke. Koro kapo ni wan kod gima iluongo ni approach ilani kaka anene ni ji oriwre ma kapo ni owach ni in kod wach mar oyudi ni in kod mibadhi to nitiere some other body manyalo tiyo ma koro nitie ng'ama nitiere e wach mar judiciary kacha nitiere ng'ama nitiere e anti-banking kacha bende igini dichiel mondo wagore kod lweny ni. Ing'e ni sa asaya wa matin tu sa asaya kata ndalo mane wan kod issue mar COVID. COVID cha kane wan kod problem mar COVID ne en kaka national disaster. President Uhuru no appoint gimiluongo ni multi-sectoral approach ni kik wawach ni en ministry mar health kende. Gini idwa goruok go ma Ministry of Education betie, Ministry mag roads betie nikech ging'iyo apaya, jok matiyo kod alcohol and water view, liquor boards be betie. En approach mar ji te. Ok ni we en police kende ema deal kod wach mar COVID nikech en gima nene omako piny mzima. Koro kapo ni wadi nyalo declare kawuono corruption as a national disaster. Ka wa declare ni mibadhi en national disaster, means ni migawo te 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 man Kenya ka loro ni to gore kode. Mana ka last time kane wabet ka chieng' moro nang'isi ni kata wach mar youth unemployment onego bed declare national disaster. To kobedo declare national disaster, kata the private sector be bire. Kata mana gima president o form ni, aparo ni ng'ama owe oko monego bed ni keto gin representatives mag employees kod je churches, the clergy onego bedie iye, to nyaka jo private sector be onego bedie iye. Kata ng'ato mo achiel ma bende ae media bende onego bed ni bet e iye. Mondo obed ni ji te ka gore kod gore kod mibadhi ni kamoro amora kama entiere, kamoro kode tigoruok kode. Mano e pacha. Erokamano ahinya. Paro machielo ayudo bende kawuok kuom Florence Ouma ka entiere e kaunti ma Homa Bay. Bende iparo ka gima en paro moro mantiere mopondo mantiere iye kae. Iwinjo kanyo ka jalony e weche mag chike ma bende oloso Duncan Okatch kod Ramogi TV kinde mokalo kanyo e sigana mar Chris Owino. Owacho kanyo jatend piny Kenya temo luoko lwete mondo owach ni natemo gora gi mibadhi to neno kata doho nochungo, jomoko nodhi ochungo paro machalo kod mae. Irange gi wang' machal nade kirange bende ibedo ni ja siasa 2027 ntiere picha? Erokamano. 2027 nyalo bedo e picha, lakini mana kaka Oscar osewacho. Ing'e ni kata Muma bende wacho ni ka nitie wach me kindi gi ng'ato, luonge mondo uwach kode ji ariyo. Jamibadhi gi ji EACC gitem. Kotamore, luong ng'achielo. Kotamore, luong gala moro mondo okonyi. Mano e gima President Ruto osetimo. EACC osebedo ka higni gi higni. To osetamogi, mibadhi pod otamore, kendo pod ong'eny ma ka wadwa pondo ni oonge, mano to be wawuondore. Koro ka President oneno ni mondo oom sectors mopogore opogore mondo obedi, kendo ing'e ni sectors mokawo gin sectors madongo dongo matiyo kuonde, be kuondego bende mibadhi nitiere. Ma ka ang' ji ng'iyore koni gi koni, ji ng'iyore koni gi koni to ji wacho niya ka ng'i, kacha ng'i, mondo gibedi mondo gitemi, nikech mibadhi ema hinyo Kenya ka. Otherwise dikoro wan mabor kabisa nikech pesa to nitie. Ushuru ming'adowa oromo riembowa malong'o malich, to kuonde moko iyudo ka pesa pod onge. Koro ata yie gi wechegi ma bende onego mede jolemo ni kanyo, Council of Governors be onego med kanyo nikech mibadhi be pod ni mana piny koni. Koro 2027 ka nitiere, ing'e ni iwacho ni ka 2027 ochopo, to ng'ato ng'ato biro chung' e tie gire. Tie giri ma koro ka ibiro siem ne President Ruto ni corruption no otami tieko to niwacho ni ibiro tieke. Donge mano tie gire? Koro emomiyo otemo kar temone te mondo oduok piny. Ma anto mano to ayie godo. Florence, bende iparo ni ponono tich tamo EACC ma koro ichwalo jok moko mondo mi obi okonye, to kare jok mani kacha chamo osara nang'o? Mane ing'e ni kama koro bunge chope. Mane kama koro bunge chope. Koro ka bunge onego bed ni ng'iyo nikech EACC to tich otamo. Nikech gik mang'eny moseket e mbele gi otamore rumo. Gitamore rumo nang'o to mshahara to gichamo. Mane kama koro ne bunge no onego bed ni oseluongogi nikech en gima nokalo e bunge ni EACC obedi. To ka gin giwegi ok ginyal luongogi. Koro ere gima watimo nikech an kama bede to EACC osewe gik mang'eny kabisa okalo. Mang'eny mang'eny ma kata iluongogi iwinjo mani pod gitimo investigation, pod gitimo nonro. En nonro mar okombe, Cleophas. Jo EACC gi gin be onego gibedi ma ka chenro ni rumo moyud ni nitie gik ma gisebedo godo to kare gidhi dala, kok kamano to oketh body no nikech body no ok konywa. Gichamo mshahara to onge gima timore. 10 years. Dikoro wan gi pesa mang'eny malich. Erokamano ahinya. Nitie jok moko ma bende nitiere e aput miluongo kata ni Asset Recovery Authority, Oscar. Kae aduoke twak kendo. Winjo kanyo gima Florence Ouma owacho ka entiere e kaunti ma Homa Bay ni mokwongo kar kae jood bura bende nyalo bedo ni oserem. Mano mar loso chike manya bedo ka adier ni gini nya bedo ni tayo e yo makare. Machiegni ka nitie chike manokadhi mane jatend piny Kenya nosekete koke molokogi ogologi e bill makoro sani gin chike kata gin acts mago mag od bura mosekadh kendo mopuodhi. Ma achiel kacha oting'o weche mag conflict of interest act ma sani iwacho kanyo ni tiyo kod sirkal ma bende intiere kata apise mopogore opogore ka iyudo iwacho ni obed tenders obed ang'o kony mopogore opogore kawuok e sirkal e migepe moko en gimoro manya bedo ni mosebedo ka nya mibadhi to sani sirkal nya bedo ni ng'iye gi wang' mopogore bang' kalo gino mondo obed chike. Jood bura kod EACC jood bura be ywak koni. Ng'ama onego bed ni timo negi nonro. EACC mwacho ni onge kod lake makecho koni. EACC to onge kod lake mana kaka nyocha wawacho kendo kodi ka gin institution ne wawacho ka ndalo mane wan kod problem mar police brutality kone wawuoyo e wi IPOA to ne wawacho ni IPOA onge lake nikech shida moko en oonge pesa and what have you. Ma e problem man go nyaka EACC. Iyudo ka mibadhi kata matimre kama Florence nitiere Homa Bay County kata mantiere e apaya mag barabara gi. EACC jo EACC mokwongo tin, finances mag gi be tin. Capability margi bende onge maber ahinya. Emomiyo onego bed ni kata mana wach mar EACC nonego bed ni sama watimo kata devolution ka waketo sirikal mag gwenge onego bed ni wan kod institution moro kata mopogre gi EACC machal gi EACC ma en odil mana kod mibadhi manie sirikal mar gwenge. Monego bed moro ni Homa Bay, moro ni Siaya, moro ni Kisumu, moro ni Marsabit, moro mopogre gi headquarter ka. Kichopo e EACC kae, gin almost, akia na record ema ok anyal yudo sani, lakini gin almost more than 50,000 or 100,000 cases mapok ging'iyo. Nikech gibedo overwhelmed. Gik ma gitimo, cases ma gigolo be tindo. Number 3, EACC bende policy framework pok olos ni maber kod jo od bura. Nikech pod iwacho ni ng'ama onego bed ni timo prosecution, public prosecution, en ng'ama iluongo ni DPP. That means ni EACC kose investigate, to tero ni DPP. To DPP kendo ng'iyo file no. Koro ineno ka procedures gi ng'eny ahinya. EACC bende, seche moko kose arrest, mondo gi arrest, to ok ginyal arrest kendgi, nyaka gidhi kawo police. Police be seche moko ka po ni bende ginene, mibadhi be seche moko nitiere kuom police no. Iyudo ka ng'ama onego bed ni mako, ok mak nikech mibadhi kendo madhi mbele. Ng'ato kendo dhi to go simu, kata obed governor, kata obed ng'ano, ni ring idhi e court, idwar gima iluongo ni anticipatory bill mar kweri chande. Mondo kik ang'o, kik gimoro timre. Ka koro president ema nyalo keto approach bila ni, to ji ang'wen moko dhi e court, inya paro kata mana gik moko, kaka kata seche moko judiciary be seche moko onego bed ni ng'iyo. Wan kod kaka koro issue mane wan go mar BBI. Pesa otigo mang'eny, ji oluoro piny, to ging'iyo ang'iya, then kochopo 11th hour, to jomoko dhi e court ji ariyo moko wacho ni gini was wrong. To on that basis, ok adagi ni nyaka walu sheria. But onego bed ni wang'iyo ni koro wan kod miluongo ni national disaster. National disaster ni en mibadhi. Ni barabara migero kogol 2 billion, to pesa madhi gero barabara en only 1 billion. 1 billion lal e kore ka. Jomochame ng'eny. Mano e problem ma wan go. To ok wanyal wuondre ni mibadhi onge. Mibadhi nitiere. Aya, issue ila mar kata ma jakom nyo wacho, no ni Senate onge kod uwezo mar, ok onego bed ni governors all the time. Senate ni kod almost more than committees ma karibu 20. 20 gi iluongo governor ma kawuono, kiny, kesho kutwa, kila siku pile pile. Ting'e ok giluonge mibadhi. Governor ok luonge mibadhi. Governor Senate luongo nikech gima iluongo ni audit query. Audit query ok en mibadhi. Audit query en ni MCAs owuok odhi Mombasa. Kata fact finding mission, kata mana jo county CECs owuok odhi Nairobi. To gin Nairobi odiochienge 3. Then koduogo to pok okelo receipt. Sama auditor biro, receipt mar kama nyo ginde chande pok otim ne gima iluongo ni requisition, pok otim ne gima iluongo ni reconciliation, pok o reconcile. Sechego, ka auditor biro bo ng'iyo, ng'iyo ni ka entiere gima iluongo ni audit query. Query en swali, ok en corruption. Sama ng'ato okelo ginene, sama ng'ato okelo receipt chande, to koro bedo gino bedo reconcile. Mano ok en corruption, en gima iluongo ni audit query. Auditor General en kodhi to ng'iyo books of account mag e migawo mar sirikal moro amora. Kong'iyo to penjo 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 to ondiko report mare. Report cha ema Senate dhi luongo go governor. Sama Senate oluongo governor, to governor nyaka gol gimoro matin mondo koro kech oseluor. Same to assembly. Iyudo ka assembly be seche moko kata mana mondo okadh budget mar county. E governor seche moko nyaka kaw jo assembly gi tergi kata Mombasa, gidhi Mombasa ema gidhi betie mondo giyud per diem, ka giyudo per diem eka gindik gicha, gindik budget omigi gimoro matin, gikadh county budget kende. Koro mibadhi to nitiere ma ka mibadhi mar bunge to ok en bunge kata makani, en bunge mar Senate, bunge mag assemblies, bunge mag national government. Onge committee minyalo dhiye bichoni betie bitieko tipenjo ni to soko uru ma Fatuma Dulo ne wacho ni soko uru, Ruto be nyicho ni nitiere soko uru kanyo. Kidhi kacha to nyaka igol gimoro matin. Mano e bunge. But everywhere wan gi shida mar mibadhi. On this particular week to wawacho mibadhi mar bunge. To bunge kik wuondwa ni gidivert wa ni kata un bende un jo mibadhi. Hapana, wadil gi mamondi ma ng'ani wacho ni ok wadagi ni mibadhi nitie kata e State House, ok wadagi ni mibadhi nitie kata e media, ok wadagi ni mibadhi nitie e police, but wasega ng'eyo ni the police ema en most corrupt, but we discover ni bunge e the people's protector. En ema onego bed norito mwandu japiny. En ema onego bed norito mwandu japiny. Ok onego bed ni en kendo ema en jamibadhi mohingo ng'ato ang'ata. Erokamano. Adani mondo mi waket gimoro e ler nyakura Moge Jwang', nitie wach ma Oscar bende owacho kar kacha ni giketo gik mathoth ahinya EACC man e boma ma Nairobi ka Integrity Center, gintiere gi Coast Region margi, ofis margi mantiere Mombasa, gin gi Eastern Region margi man Embu, Lower Eastern nitiere Machakos, North Rift gin gi ofis margi Eldoret, mano momako Uasin Gishu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet kod Nandi, gin gi man Nakuru, Kisumu, ma Kisumu omako Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega, kanyo kama gintiere, Vihiga, Bungoma, Busia. Central Region ka oting'o Nyeri, Garissa, mano represent North Eastern, Mount Kenya Region, nitie mano mar Thika bende, mano kama nitiere kata iwacho ni Central kanyo koro gin gi Nyeri kod mano mantiere Thika. Tiende ni gini gitemo range kuonde gi duto. Wach mar budget mane iwacho bende kar kacha achiel kachiel, kona ka en medruok, mano ka irango iko omenda mar 2023 2024 nyaka iko omenda morumo kiwuok e bilion 3.8 bilion 3.9 nyaka bilion 5.2. Omenda mane madwarore ka mondo mi jogi oti? Ka iwacho ni budget nyabedo ni tin ne jogi mar mondo mi giti EACC kata bang' adhir Florence mano mapiyo. Okay, according to me budget madwarore luwore kod tich mantie. Ok en budget mindiko andika. Budget mwang'iyo ni ka wan gicha wawacho ni mibadhi kore national disaster. To onego bed ni lweny migogo gine national disaster no en budget marom kode. Inya paro ndalo mane wan kod COVID national disaster. Pesa mane waketo mondo wagore gi gino nikech national disaster. Koro kata mancha wacho kae wach mar youth unemployment national disaster. Pesa monego bed ni iketo luwore kod tich monego bed ni itimo. Koro tich mar mibadhi nyaka ketie pesa mondo goruok kode, to ok pesa mar ndika ndika 3.5 billion or 5.8 billion. 5.8 billion mano pesa di kaluwore kod budget ma Kenya ka. Budget ma Kenya ka pesa malalo en pesa di. Uhuru Kenyatta nowacho ni every day pesa mwalalo en 2 billion. Iwinjo? Koro kilalo 2 billion every day, mano ndalo Uhuru Kenyatta chande. Inyalo keto nadi 5 billion mondo ogore gi mibadhi no for the whole year. Kanyo kama rem nitie. Aya, nyakoro mojong weche thoth mantiere kar kae. Florence Ouma, kanyalo winjo wa kanyo inyalo loso mana network mari kendo mondo mi duogi achiel kachiel mano kama intiere kar kae. To ang'e ni warango kaka ikedo kata igoruok kod lwenje machalo kamagi achiel kachiel mano kama dhi bedo kanyo, kama dhi bedo kae ka waluwe kendo wabed ane kod ng'eyo kane to iyudo gi e yo machal nade ni gin to gin gik mage monego bed ni itimo lwenje mago mag mibadhi e konde mopogore opogore nyakora Moge Jwang' kae. Ang'e maber ni an gi welo ariyo moko mapok oloso ahinya e twak ka, to an gi Oscar, ang' ayud thuolo mar dhi nyime kod Oscar kaachiel kachiel. Ang'e ni weche mag mibadhi gi pod adwa rango gi mano kama wantiere. Florence nyalo mana yudo thuolo mar mondo mi odonji, owacho kanyo ni walalne. Anyalo tudri kode mana mondo mi uduok achiel kachiel. To ka sani wantiere kode kae, wanya winjo ane sigana machielo kae nyakora Moge Jwang'. Jotelo mopogore opogore osegolo paro mano kotenore kod mibadhi ni mantiere e od bura. Wawinji ane kae sigana molosnwa kaka kod Simfros Okinda, kaeto bang'e aduogo kae kod Oscar Omondi, Tabitha Ogutu ka odonjo Kisumu kod Florence Ouma pod nie twak achiel kachiel. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. En gima osemedo liet mar siasa e pacho ka, ahinya e kind jood bura makoro buono mar chulo kuoro ne jatend piny William Ruto, kamoting'o chako chenro mar thiche oko e apisi. Jotelo mamoko e pacho ka bende koro medo duondgi ewi chin mibadhi, mawachore ni ogoyo tach e od bura, ka thothgi to nywando nyaka jatend piny ma giwacho ni apisi e kama ichwake mibadhi machwe olore nyaka e od bura. You put a person who has been fighting the institutional order in charge of implementing that institutional order. So that is a genesis of some of the challenges that we have. Jood bura machon go lero ni kata obedo ni chiwo asoya ne jood bura ok en gima wendo, kendo en gima nochakore kod pend chike manyien ma pacho ka mar higa 2010, jatend piny William Ruto lwete ok ler. 2010 constitution comes, or subsequently the members of parliament got bolder and added their own salaries, and now until now they control everything. When we made it possible that we can say to the minister, we are not passing this unless you do this. You know, you dare the minister, because you control the budget, you control appropriation, and then you control CDF. The line between what is not acceptable and lobbying, some people hide on this side or the other. So you cannot say it doesn't happen, you know, and it is bound to happen. I think somehow I'm feeling grateful to the president by saying that members of parliament, they vote because of financial inducement. That explains how they passed 4 bills for the universal health coverage. A darling of the president. Maybe, thank you, Mr. President, for letting us know. Gilero ni tend Ruto osechiwo thuolo ne jomibadhi mondo ta pacho ka, kendo jo Kenya onego ikre mar thiche oko e yiero mabiro. When you have a patron saint of easy money sitting at the top of the hill, his surrogates see their role in doing what Sudi does, and now they have co-opted other leaders. Kamano bende mbui mopogore mag oganda osebedo ka odich nyaka ne jatend piny pus weche mag mibadhi e od bura. Mane en jakom mar riwruogo kinde Nelson Havi obono jood bura mondo thich jatend piny William Ruto oko e apisi poni ok gimor kod gima Ruto nowacho e wigi. Jaod bura ma Homa Bay Town opondo Kaluma e mbui mare to dok ne jatend piny William Ruto koyie ni mibadhi opong'o Kenya kamoting'o od bura. Ojiwo jood bura mondo yie kendo kaw okang' mar kedo gi mibadhi kar tuo dhoggi. Jopiny ni kod geno ni ywaruok ma kama e kind jotelo biro nyago lemo kendo konye kedo gi mibadhi ma osemuonyo omenda jopiny matara higni buora sani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotelo golo paro mopogore opogore kar kae. Kendo waseyudo Florence kendo pod wamanye kanyo ka wayude ang' waduogo kode Oscar. Mibadhi kelo liet mar siasa. Kae kama onego bed ni wabete. Iwinjo kanyo gi paro bende mimedo gol gi jotelo mopogore opogore. Nyoro wach tag mane nitie kacha e mbui kendo mane dhi mbele. Mokwongo en niya, iwacho ni fagia wote. Machielo bende en ni bunge ni inya bedo ka ni oloke kata otieke e yo machal nade. Dipo ni mane kama wachope, to en kama chal nade? Japiny to ol gi mbunge. Wabunge te, kaka wabunge osetiyo, kata ndalo mane wach mar finance bill chande. Iyudo ka seche moko jo media wasebiro kuondegi, wasego mbaka everybody, kamoro amora e media stations, the public is aware ni finance bill ni rach. Ji te nose agree, nikech ne en mbaka manogo dweche karibu 2 ni finance bill ni rach. Lakini kano dhi e bunge kacha, to nokadho kata ji gore oko. Koro bunge to nitiere gi problem monego bed bedo solve. Problem ni biro nang'o? Nikech jok modonjo e bunge kiwe kata ne mibadhi gin jo biashara gi jo wash wash modonjo e bunge. Magi ok jok mane ne timo gimiluongo ni legislation mane itimo chon chande. In gigo ohala. Gigo ohala nang'o? Nikech gitiyo gi teko mar bunge no mondo pesa moko maricho richo magiyudo, ng'eny gi ok wacho ni gite, ng'eny gi tiyo gi pesa moko magigo biashara moko maricho richo to gi protect themselves e bunge kanyo. Emomiyo ka jo wash wash ng'eny gi dwaro donjo e bunge nikech kacha ok gidhi ni gidhi timo ang'o? Gidhi timo gimiluongo ni legislation gi policy work. Mano emomiyo bunge no nigi problem. Emomiyo kata wacho ni basari ok onego bed kata koro imiyo mbunge, nikech mbunge ok mi basari jopiny. Mbunge miyo basari osiepene gi jok manosapote. To nyathi masomo e sikul mar ginene mar sirikal, Jakom Raila Odinga penjo ni ang'o mikawo pes sirikal tikete e lwet mbunge mondo omi nyathi masomo e skul mar sirikal mondo oter e skul mar sirikal. Ok itim atima skul no mondo obed nono. Nikech bando kore pesa no kadho, iyudo ka somo ng'ato achiel, iyudo basari Kibira, iyudo basari Embakasi East, iyudo basari ma Nyando, kendo ichako yudo basari ma Lego ng'ato achiel. Nikech onge system mawacho ni kiseyudo basari to koro kendo nyingi ok dhi donjo kendo. Inyalo yudo mama u moro osiepne, osiep mbunge ma Embakasi. Cousin ni moro osiep mbunge ma kure, ma Nyando. Ng'at moro kendo osiep bunge kure ma kure nikech imiyo osiepewa bunge. Onge system manyiso kaka onego bed ni ichiwo gini. System bende manyiso ni ng'ani en ng'ama odhier ma mopogore gi mae be ok tigo. En gima ichiwo achiwa. Koro bursary ka ber kata CDF ka ber ok en gima osekonyo. To kar mondo wabed ni bursary iketo, pesa no koriw ariwa te to mondo waket free primary gi free secondary education gi gima iluongo ni subsidized university education. Bedo miyowa tich mayot e budget. Lakini kete e lwet mbunge ber lakini ose ka wang'iyo ka wa evaluate kaka osebedo kotiyo ok osebedo kichiwe nikech onge system gionge system mar chiwe mondo joma joma opogore opogore yude. Mano be mibadhi. Mi MCA mibadhi to tamogi. Gini ne oversight tamo MCA. Gimomiyo oversight man Florence odhi but gimomiyo oversight tamo MCA nikech MCA bende haja mare en mondo oyud pesa kuom executive. Eh, governor ema control pesa. To problem mantiere e piny masani ni kionge pesa Cleophas kata kapo ni miriek manadi to wadu moro nitiere matin ma kapo ni liel otimre to en ema onyiew sanduk en ema transport ji en otim ang'o. In wach ok winji kata e family level. Koro ng'ama onge pesa, power comes with money. MCAs bende feel ni nyaka bed ni pesa ma giyudo tin compare to oversight ma onego bed ni gitimo. E gima ginyisi wach mar EACC ni. Ni pesa ma EACC yudo en 5 billion mondo cover the whole year to mibadhi modwa gorego to chamo 2 billion per day. Koro MCA bende pesa ma MCA yudo en almost 150,000. Odwa gore kod mibadhi mitimo gi executive ma control 10 billion for example Homa Bay County I think it receives around 8 billion like this one. Koro bedo tich matek. Lakini sani sheria nyosebedo signed into law. Ma sheria Ruto nyose sign sheria mamiyo independence mag assembly bedo independent. Ma pesa kowuok e exchequer kowuok Nairobi ka to ok odhi e county mar ok odhi e account mar county kama governor nitiere. Odhi e account directly mar assembly. Koro gin independent margi nyalo timo calendar margi ka gidwaro, gitiyo gi pesa ka gidwaro. Ok ni girito pesa mawuok kuom governor kadhi kuom MCA. Mano bende en legal framework ma ji osegogo lweny ni wa make assemblies mondo obed independent. Assembly kik bed part of the executive. Mano kama giyude financial autonomy mano mari kata gichung' kar kendgi achiel kachiel. Oscar, jood bura moko nigi paro ni ero speakers oluonga jatend piny Kenya e od bura mondo mi opedh neno ma entiere godo e weche mane olieko ne timore e od bura. Okang' ma kama moko wacho ni ma nyalo loso ground mokwongo mano mar thicho oko mar apis e kind gik mamoko mago mantiere. Kok githicho jatend piny Kenya to gidwa thicho kata speaker oko mar rem luongo, luongo jatend piny Kenya mano William Ruto e od bura. E kit telo mantiere godo e od bura sani moloso mar Senate kod mano mar National Assembly, bende iparo ni gintiere kod teko no margi? Bende ginyale kata ka giweyo ni ero an atimo tija mar speaker ok atenra machiegni kod Ruto kata gimoro machal kode. Wetangula kod Kingi mondo oluong Ruto e od bura. Nono to gimbe othichgi oko. Gima timore ni ne gichopo kanyo nade? Ing'e ni kapo ni yiero ne seche mane itimo yiero to po ni noyiero speaker State House en mana accountable to jok mane oyiere kendo powers mage bende nitie mana kuom joka. Kiny kapo ni Ruto oluongo jo UDA gi jo ODM ni wathich speaker oko, dong' ing'e ni idhi thiche oko. Powers ne ni koni. Emomiyo kata wabunge iyudo ka wabunge magwa kata ma Nyanza gi problem ma be nitiere ne ok ginyal bedo very accountable nikech gin bende ok noyiergi mar aming gi jopiny ne giyudo ticket ma ticket seche moko oseyombo obet namba 4 e nomination to en ema omiye ticket odonjo. Koro ing'e ni ok onyal tiyo. Ong'iyo mana ng'ama nene omiye ticket chande. Problem mar mano be ma wantiere kod legitimacy mag kata na obed ni speaker. Although sheria to allow ni privileges and powers committee mar bunge nyalo summon ng'ata ang'ata or nyalo invite ng'ata ang'ata. Invite en ni iluonge mondo ugo mbaka. To summon to iseluonge mondo ugo mbaka to otamre biro. Koro ioro ne summon. Ing'e ni ka chief act ooroni barua koro nyaka ang' nibi. Mano koro nyaka ibi gi time ma bende imiyi. Tinya ndikni barua ni bi awinjo kiwacho gimoro e wi bunge ka kama kama. Lakini gima ber bunge onego otim tije oversight representation. Weche ma bunge donje mang'eny gi kelo shida. Bunge ok onego bed ni timo gimiluongo ni implementation mag tije mar executive. Bunge ka dwaro mondo otim noger barabara, oger sikul, Oger police station, mbunge no onego chung governor. Nikech executive ema implement. Legislature, wach mar bunge en mar loso sheria. En mar timo legislation, representation gi oversight. To ok inyal oversight kaka koro CDF ing'e ni ok obed ga audited. Nikech ng'ama onego bed ni audit CDF? The same same bunge ma implement CDF no. To giwuondre nitiere committee moro. Nitie committee yes, but over NGCDF pod en kod mbunge. Emomiyo ineno ka kendo mbunge nyo, wabunge nyo wuok mach gi lum kiwacho wach mibadhi, kiwacho wach mar CDF ni. Gima onego bed ni wa fix the nation, onego bed ni ng'ato ka ng'ato otim tije. Mbunge, tich mar mbunge kimiye pesa ma giyudo bed 1 million shillings. Aparo ni pesa no oromo in terms of salary. En mana ni gitimo gik mang'eny, ma bende ang'eyo ni gitimo gik mang'eny nikech seche moko liel oyudre, nyathi ng'ato tuo, to magi ting'e ni ok tije mbunge. Magi pesa monego bed ni igolo kod pesa mari gi chunyi. Kapo ni watni moro, supporter ni moro oyudo liel, onego bed ni igolo gi chunyi. To ok inyal kawo ni idwa justify ni in kaka tije mang'eny mag jok ma nyithindgi tuo, to jok ma bende oyudo liel, jok ma bende nigi shida ma kama kama, ni koro iboga golo pesa, ibo timo mibadhi e bunge, or ikawo pesa mar CDF mondo igol e gigo. Onego bed ni wa train ni kapo kata na liel otimore, siling 3,000, siling 5,000 seche moko. Ok en liel en mari ng'ato achiel kaka mbunge. Liel en mar oganda. Ibendi contribute kaka contribute. To pesa ma mbunge yudo mar salary to oromo aroma. En mana ni gik ma mbunge donje mondo gi maintain power around them, mondo gi pay for patronage. En miyo ji mlangula ma be gibende gikawo ema kelo corruption ni e bunge. Erokamano. Aneno ma paro ni kanyo iluongo kanyo Florence, sama ne oonge. Florence, ang' apari mana gima ne Oscar owacho ka ka ni ionge kapok akawo yueyo mokwongo mondo mi ang' aduog kodi bende. Wach mantiere kae en ni nitiere teko ma jood bura bende dwaro moting'o nyaka MCAs. Iwacho ni nitiere omenda timo oversight ni bende itime e yo makare ka nitiere ward fund madwarore kuom MCAs. Nitie mamoko bende madwarore ne kata senators mondo mi gigi duto otim. Onge mar pesa nyalo nyayo kata weche mag mibadhi bende e chenro machalo kamagi duto. Senate osedonjnegi, od bura osedonjnegi e kind gik mamoko. To penjo mapenjo kar ka ka ni onge podi en niya, mibadhi kelo liet mar siasa nang'o? Kowach wach mibadhi. Koro sani lieko ida gol jatend piny Kenya, ida thich oko speaker. Mae kama jotendwa ochope. Erokamano. Ing'e ni gimoro ne Mheshimiwa David Ochieng' owacho, MP ma Ugenya, ni President nokelo bill ni wakalo ne. Nokelo gima kama wakalo ne. Okelo gima kama wakalo ne. Statement no an kaka jaod bura, awinjo ka ok obedo koda maber ahinya. Okalne nade? Jaod bura kalo bill mondo okony jopiny koso jaod bura kalo bill ne ng'ato? Sama giwuoye, ma ging'iye, ma gichambuaye, ma ging'iye, ma gido iye, ma giyud kama rach malosi, ma gitim recommendations gi, ka tichako iwacho ni itimo ne ng'ato. Ing'e ni magi gik maketo ji e tawo ma galagala mikia ni to koro iwach nang'o. Mar ariyo, nitie gima Oscar owacho motieko go kanyo, ni wabunge, mano oting'o MCAs, senators gi MPs, ni wabunge donjo e tije mok ginyalre. Cleophas gini jopiny emokete e wabunge gi kamano, we aluong gi te ni wabunge. Nikech sama ok isolo 3,000 mowachono e liel cha, sama ok idhi e Harambee cha, kiny kidhi to jopiny go goni koko ni onge gima ikonyogigo. To onge gima lit ne dhano ni igoni koko ni onge gima ikonyo. Ing'e ni kogoni koko ni ndara monego i oversight rach. Ing'e ni sama japiny dhi, mbunge odhi piny kacha cha, to ndara moro nitie marach. Kaka sani, nitie ndara moro ma national government onego bed ni loso e Ndhiwa. Ndarano pok ochak losi. Japiny ong'eyo niya, mbunge monego bed ni ng'iyo kanyo, MCA monego bed ni ng'iyo kanyo, governor monego bed ni ng'iyo kanyo. Koro ing'e ni jopinywa gi bende onego puonjgi ni to ang'o matimore to gino ne. To an kaka ng'ama timo oversight, ing'e ni be onego bed ni aluwo ni to sirikal monego bed ni timo ma. Ang'o momiyo pok otimo ma? Takelo ne jopiny duoko ni ma gima otimore. To kochopo korka liel, korka Harambee, kaka sani koro nyithindo dhi e university, Harambee ng'eny. Ka ok idhi to ema ka ang' igoni koko cha. So sama ang' usegoni koko, ok emimanye pesa moro tiwacho niya, we abol ka gi ka, ema kae tidware pesa. Kata kowachi, MCAs chamo pesa 140,000. Adieri pesa no thin, to oversight ginene. Ang' samoro idhi manye achiel ariyo adek moko ng'ato bi kanyo nomiyi niya, ma a ring idhigo kanyo. Otherwise gimoro ahero wacho niya, ma kata Oscar biro yie koda. Ni oversight is not opposition. Koro oversight to watimo ndiyo, to gik matindo tindo go be nyaka watimre nade? Be nyaka watim. To sani kochopo kar ka mibadhi, mibadhi to liet ndiyo. Nikech pesgi idwaro gi koni gi koni gi koni, to nyaka to ng'igi mondo gichungi, mondo jopinywa gi e. Bende civic education onego timnegi. Mondo ging'e niya, onego timnwa mondo wang'e maber niya, ng'ama onego bed ni timo ma, tang'o mo, ka ng'ato ok omiyi ni oonge godo, be ok ber kiwinjogo marach. Iwinjo? Koro kar corruption, corruption no to mako ji te, nyaka jo EACC no ka koro iketo ni idwa dhi manyo, idwa dhi timo investigation ka EACC kanyo, momiyo cases miwacho ni overwhelm gi pok odhi mbele. Ibro yudo ka corruption ni e iye kanyo, moro samoro ng'ato nyise ni file nani, kane file nani kik wuogi. Inyalo dhi manyo file ka in gi case moro, imany mimany ma file no onge. Koro sama file no onge, file odhi kanye? Ka ok en corruption ka EACC kanyo. Koro corruption to mako kamoro amora, mibiro yudo ni ng'ato ka ng'ato wach moro biro mako mok odwar ni mondo timruok nade, mondo oyiedhi. To MPs be konyis adieri, kik gilier aliera ji ni gidwa thicho ji oko. Idwa thich speaker oko notim ang'o? Idwa thich president nowacho nang'o? Nikech owacho ni corruption nitiere. Ma be kata iwinjo ka bunge manosekalo, bende oyie ni corruption, pesa moro to nitie mimiyogi kanyo. Moko onego bed ni imiyogi. Mano donge corruption. Kowacho adieri, wachak nikech thiedho corruption ni chakore gi in gi an. Ka ok wathiedhe, ok wabi chalo pinje mamoko mane wahewo some 20-30 years ago, ma sani ohewowa. Mana nikech corruption modhi mbele. Erokamano. Puonjo oganda en mano monego bed ni rango kendo iting'o gi pek mano madwarore. Penjo maduong' mantiere ka ne gin jok mage monego bed ni timo weche mag civic education, mano kirango kaka opuonj jopiny. Ka nitiere mago motenore koda ni tijni en mar ng'a. Ida puonj japiny mondo mi ong'e maber ni tich ma jaod bura onego bed ni timo ok en mano mar gero ndara. Ng'ama onego bed ni loso ndara ni en ng'a? MCA mane monego bed ni rango ndara ni olosi? En tije koso en tij county executives? Ka oting'o weche mag legislation, oversight, kod mano mar representation, kanyo mawacho ni nyaka idhi los ndara, kanyo mawacho nyaka idhi tim gigi duto, japiny ipuonjo gi ng'a? E okenge mage? Aduoko kod penjo nyakwara Mogo Joy nikech magi ma ponono medo nyayo weche gi mag mibadhi. Ni kapok iyudo tenda, timanyo jating' ndai mar jaod bura moro, imanyo jating' ndai mar jatend migawo moro. Itime nang'o kamano? Kamano e chal mar wach. Jood bura koto koso oyo? Wakawo yweyo, kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most. Because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia chologore nyajalunga sandi nango nyako chia nigiere konde jalusiko kachandi gi mon nyako chia utemo kadhono. Nyakoro mogo machiegni weche thoth ahinya sama wakawo yweyo kar kae. Nitie ote madonjo achiel kachiel ageno ni pod antiere ka kod Florence Ouma nakawo yweyo ka ntiere kodi ka gi Oscar aduogo ka podi mondo mi wadhi nyime ka Dennis Abila wacho kama aluwo twak mos kantiere gweng' mano mar Sakwa Nangu mos na migosi Oscar Omondi ayie kode kabisa kaka osiko ofuono weche madhi nyime pacho kae. Penjo mara chalo kamae: nang'o sirkal ok nyal kawo pesa? Aya, anuo penjo no kendo. Nang'o sirkal ok nyal kawo pesa duto mag basari mondo okete agulu achiel ne sikunde moloyo kete wajumbe, to sikunde mag sirkal pesa bende sirkal golo? Mano penjo mupenjo kar kanyo. Ang'eno opogore gi twak mane nitiere godo to pod otenore kod omenda mawuok sirkal mamalo kabiro ne oganda jopiny. Ang' iyud thuolo mar duoko mano mana sani ka ang' wasewinjo paro mawuok kuom Florence Ouma. Aduogo kodi kendo e tielo ni. Ma en tielo mar ariyo, chenro mar upiny dhi nyime. Penjo madapenji kar kae, weche mag oversight kendo rang ka gitiyo kod omenda mondo mi othir ane weche mag mibadhi. Machiegni kae kaunti mari, kaunti ma Homa Bay, ne oketi e nyong'ong' kirango ni mibadhi otimo ka chieng', omako mach ahinya kendo asoya ni malo. To wach ni gin mana wechego mag thieth maber ne omiyo Homa Bay obedo e kaunti mantiere top 5 kirango counties mamoko maoting'o nyaka kaunti ma Uasin Gishu. Kaka tiji kaka MCA, bed usekawo ting' mar rango ni kata mibadhi no chak goruok godo e kaunti piny kapok obiro kata malo ir jood bura makoro twak masani omako jo Kenya te. E tiju mar oversight, bende useluongo kata jatend migawo mochung' ne weche mag thieth kuom ranyisi. Machielo, gavana matayo kaunti ma Homa Bay, bende un gi teko kata mbi munyalo luonge godo e od bura mondo mi oduok e penjo gimomiyo kaunti ma Homa Bay timo ang'o e listi malo kanyo top 5 e counties duto 47 e weche mag mibadhi? Erokamano. Sama nye sama nyo weche gi owuok, nyo oyudo ka wadhi e devolution conference. To mana kaka piny ngima ong'eyo, Homa Bay mane host devolution conference kendo ne wan e recess. Nyo wares, no, nyo wase resume kendo committees nyo osebedo piny ma committee ka committee osebedo piny kendo wadhi ng'iyo ni to ere kaka oseluong osendik barupe miluongo go jogi e mondo ong'i mondo wapenjgi mondo wang'e ti ere kaka wanyalo konyo nikech Homa Bay chien kacha nyong'e Homa Bay for all the wrong reasons. Reasons te maricho richo nyong'e go Homa Bay. Nyo wasechako wabiro kendo nyo watimo gik mabeyo. Kendo sani ka nitie gimoro amora manyalo bedo ni mienowa, chilo mamienowa mawuok kamano, wan kaka jood bura ok dwahergo. Kendo nyo wasechano ma barupe nyo osendiki, ma jogi oseluongi, ma kendo sittings gi gin live, ji biro nenogi kaka ipenjogi, ma ng'ato ang'ata mobiro yud gi hatia kendo ibiro timne gima chik wacho. Koro mano to gima wasekawo kendo mano gima wang'iyo and mano gima kendo kanyo e kama wayie gi leadership marwa mar assembly. Kanyo onge onge ng'itni moro amora, be onge favor ng'ato. Onge favor ng'ato, komiti ka komiti timo tichne kaka onego tim. Manyo waduogo, eka nyo waduogo nyo wabedo gi sittings Tuesday gi Wednesday. Sani committees osechako bedo piny ma kata an katieko ka tadhi e committee no mar education mondo wang'i ane to gigi nikech ok gimako sectors te. Sana sana mar health manyo omako mar mar rachuonyo cha. Jo health nyo osebedo piny kendo oseluongo jok monego giluongi. Maduoko biro chiwo biro chiwore mana machiegni ni kabisa. But gima bende anyalo medo ni wan wawegi kaka jood bura nitie gimoro ni budgeted corruption. Budgeted corruption wang'iyo ni to kuom pesa mobiro ni budget mwatimo be wakete pesa moro ma excess, be nitie pesa moro manyalo chiwo kata ng'etni moro mar ni ni wachiwo chance mar corruption nikech pesa moro nitie kama odong' go. Kanyo to bende thoth counties obede matin nikech pesa mabiro e county pok oromo. Sana sana mar health no. Emomiyo kama kata matin okaw to nyaka nen nikech pesa no ok oromo. Koro kichak igolo ma ok oromo no, nyaka onen ni to timore nade. To kanyo to be wago erokamano ne jowa. Emomiyo gigi oseng'ere. Pod wamedo kwayo jopiny, pod wamedo kwayo officers wa ni ka nitie gimoro amora kele. Kata kata ikele directly assembly, assembly oyie mano mondo wanon tijego mondo wang'e kaka ginyalo timore. Florence, kuom wach ma kamano, en ang'o duogo iri mondo ayud mathoth bende mantiere kar ka. Oscar in gi penjo mano moa kuom Dennis Abila kaachiel koda ka paro mano ma Florence bende ogolo kanyo mede gi mae ma Ruth Nyathi Ochieng. Owacho kama, jood bura to osefel jopiny, thothgi richo. Jok maluongore ni men in black bende ketho iye gi richo, iye gi richo, chunygi bende richo. Kose mano e qualifications mar tijgi, koso they are just under instructions. Kata in ma in gi appointment gi mheshimiwa to gigayi agaya oko. Kata MCAs bende ok gin jok mabeyo. Gin bende gidwa ni gichamo, gichamo pesa jopiny gi wabunge. Maka ok mano, aya owacho ni ero, maka ok, maka mano ok nyalre to koro en mana sigu. Jood bura to opango dhogi maka oketgi ni giler kaka gitiyo gi pes CDF to ginyalo sero ni be ginyalo sero, sero miyie ni en adier. Mibadhi okwako Kenya boketo diere. Chakre gi malo nyaka piny. Wan jopiny bende wawere gi weche mag golo asoya. King'eyo rights gi to igolo asoya nang'o? An apuoyo jood bura, jaod bura na Mheshimiwa Mwenje. Owacho moto ne ne en maendeleo bila ubaguzi. Otiyo gi jo Embakasi West maber. Aluwo twak kanu moja inako. Mano paro mawuok kuom jawinjo ma bende oro ka. Oscar ng'e ni nitie kanyo gima inyalo kwanyo iye Yes, kanyo nitie ka manyalo gisudo kwanyo kanyo. iye kanyo. Number one, adwaro ni ipenj na Florence Moki kapo ni gin kod mbi mar luongo governor. Ni governor nyaka luongi bobed piny. Governor en employee mar japiny. En ng'ama ondiki gi jakura. MCA en ng'ama ondiki. Boss mari en jakura. Ing'e ni nyaka wapuonj Cleophas Obua, nyaka opuonj jopiny ni en e jatend governor. Boss mar governor kaka ka ndalo moko manyocha governor ma Siaya owuok bolal for one month then oduogo to ok report ne ja ne boss ne ni ne en kure notimo ang'o ndalo mane entiere oko no ang'o mane odhi mbele e county no. Jatend governor en japiny onego bed ni ng'ama public protector ng'ama konyo japiny mondo ong'i kaka mwandu ne iloso en ng'ama iluongo ni MCA. Koro aparo ni nyalo penjo Florence ni to bende nyaka nene gidonj odonj e tich kaka Florence bende oseluonge governor we ginene e assembly bobet assembly kanyo bopenje penjo. Number 3 gima kelo mibadhi kaka e county iyudo nitie Penjo mipenjo Florence oduoki sani kata ikaw machielo. Okay, anyalo. Ka Florence, Florence, openji penjo kanyo kiwinje mondo mi kik gibi giriwre mathoth ahinya. Oscar openji penjo moro kae, idwoka dwoka mana mapiyo. Nyaka ne giseluonge governor, bo governor obet kodgi boduoko penjo. Iwinje achiel kachiel Florence. Jono maber kabisa. Erokamano. Governor mwasebedo go e assembly ma en Governor Gladys en sa county address mokelo weche to address wa mano wasebedo kode. But kapok ochopo kanyo, ing'e ni wakwongo waluongo CECs, waluongo chief officers. Kokalo kanyo ma gik mwadwaro ok otim, mano eka wanyalo luongo governor. But pok ochopo kanyo. Waluongo CECs, kiny ka kiny waluongo CECs. Kendo sama waluongo gi gibiro. Actually, hawi ber ni Homa Bay kapok wabedo gi summons. Wasebedo mana gi invitations. To gibiro mwabed godi piny, ma gik mwadwarogo ilosogi. Mano emomiyo pok ochopo kuma waluonge governor. Nikech ka chir waluong governor, to tiende ni gik mwasewacho gi CECs gi, ma gibedogo e cabinet otamore, mano to waluonge e assembly. Kopogore gi mano to bedo mwabedogo piny kode mang'eny kok en assembly, mwariwogo paro kiny ka kiny mondo wang'e ni to ang'o matimore. Nikech ing'iyoga ni iluongo ni kizungu wachoga gimoro ni informal and formal blend. Yudo ga ka administration dhi maber. Mano bet nyalo tama loko matin. To thothne wayudo kwa bedo piny kendo iloko gi kaluwore gi chik. Motamore be ok wakal. Kendo Oscar, Wan gi thuolo mar luonge. Erokamano ahinya. Kendo Oscar nitie kar kae iwacho ni komiti mano od gi summon ng'a gi summon governor bedo gi ka yo makare be nonyalo yudo assembly ka gido summon governor. Emomiyo awacho ni mbi man kaka jogo odonjo e assembly iyudo kaka koro kata Florence en ng'ama ogweli to ogwele that means ni ok oonge power mar japiny lakini nitiere MCAs moko Homa Bay kanyo man gi power mar japiny. For example kuma Florence wacho ni governor pok nigi luongo mano confirm pok nigi luongo governor but ing'e ni research to wacho ni Homa Bay namba 5 e corruption level no koro ok luonge CEC. Mano gima gross ne mano gima duong'. Ka county mar Homa Bay en namba 5 e mibadhi e Kenya ka, onego bed ni county assembly osebet boyudo majority boluongo governor kanyo koro ok luonge CEC finance Florence kanyo koro en kama duong'. It's a big thing. E Homa Bay oyombo e ang'o e mibadhi en namba 5 kanyo ok inyal luonge CEC koro kanyo onego bed ni oseluonge governor to koro that means ni oversight ma Raila Odinga wacho ni ok onego bed ni senate ema watimo oversight chande. For example issue mar county ma Homa Bay ni en namba 3 ok kata 5 en namba 3 e Uasin Gishu, Baringo, Embu, Homa Bay kaeto Bomet namba 4. Yes, ing'e ni koro case bilano onego bed ni Florence giri gi jowadgi county assembly ma Homa Bay luongo mana kanyo ng'ama nyalo duoko penjo no en governor nikech wang'iyo issue pek mar wach kanyo governor onego bed ni luongo to bet piny nikech mibadhi ni Homa Bay to bet namba 3. Koro assembly onego bed ni ema timo oversight ok onego bed ni senate timo oversight. To mano e gima Raila Odinga wacho ni katiba bende wacho ni gima dhi e senate onego bed ni koro en gima ohingo assembly to most of the time chopo mana kar impeachment. Kaka mokoro assembly obet piny bowacho ni koro wase wuoyo kod governor ka wase decide koro wa impeach ba gi impeach mano ema onego bed ni dhi e senate ma level no. To senate bedo initiated impeachment bedo initiated kod assembly te kodhi malo odhi e senate. Wach mar Dennis issue mar bursary bursary mar MCA bursary moro akia mar MP bursary mar governor bursary mar akia ng'ano ng'ano it is chaos. Bursary odhi e ministry mar education to ministry mar education no oger sikul ji osom nono to kikadhe e lwet ji million ma miyo jok ma gihero gichiwe gichiwe ka gichiwe no gino pok owak to ok en ne osebedo gima rach wa review ga gik moko koro kwanyalo review the regime of bursary kaka osebedo for the last almost 20 years it must be stopped. Ema Raila wacho ni we kawo pes sirikal ni miyo mbunge mondo mbunge omi janyuol mondo ochul e skul mar sirikal. Mano to nang'o? Luoro waluoro kamano nang'o? Koro pesa cha ar afadhali kata kochuno nyaka chul bursary to pesa owuok awuoka e account mar sirikal to dhi account mar skul mar sirikal. Why does it have to pass through MCA, governor, MP? Ma kelo mibadhi nikech jomoko yudo ariyo ariyo, jomoko yudo, jomoko nyaka go chong gi piny, jomoko nyaka lam governor, jomoko nyaka lam MP, jomoko nyaka lam MCA. Koro bedo tich matek. Tiyudo ka jok mayudo bursary gi seche moko en oyude mang'eny kendo oyude pile pile. Jomoko to kose pile pile gin gionge ga e list. Nikech ng'ama nyaka keti e list nakia ni ward manager, MCA nyaka keti e list, then MP nyaka keti e list. To list no mondo idonjie kelo gik mang'eny ma nyaka seche moko gik ma ochafu kabisa. Koro afadhali wagole kanyo. Wach mar gero barabara for example. Wach ma MP, MP otimo atima representation, oversight gi legislation. Wach mar development owewerego. Issue mar strengthening the assemblies. Law chande ose strengthen the assembly. Wach mar kendo bende wach mar gonyo ma seche moko MP ang'isi ni kawo mibadhi nikech gin kod shida. Iyudo ka seche moko dala MP opong' gokinyi saa 2 imadho chae imi ji pesa. Ng'ama ineno ka timo kamano mano ng'ama very unpopular. Ne wan kod mbunge moro marwa Magem miluongo ni Jakoyo Kamidiwo. Jakoyo Kamidiwo ne onge gi gonyo gonyo to ne kigone sim nyaka omak. Kapo ni ang'o motimre e skul kamoro nyaka obi kanyo. En notimo tich momiye. Tiyudo ka MPs magwa gi to most of the time because gin unpopular kabisa nikech ok gitim the right thing. Koro ok gitim the right thing, gitiyo gi bribery moko ma left right and center mondo gi stay in power. Koro gi odangolo en gi bursary moro oting'o e lwete kamae ni imi mana ng'ama koro olamo go chonge piny ne MP ni japiny. To magi ema kelo problem. Onego bed ni japiny ng'iyo ni MP bedo ng'ama chal nade. Ng'ama nyalo chimo japiny gi wach to ng'ise ni a convince ni kiny kata kiny kod liel anyalo miyi siling 1000 to mano ema anyalo golo, anyalo miyi siling 2000 mano ema anyalo golo. Bedo ni ogoni koko, bedo ni otimo ang'o, ma koro timore to onego bed ni you are convincing the people. Ng'ama ja ng'ama ong'e wach mar jopiny iluongo ni winning hearts and minds. Iwacho kod japiny ting'iso japiny ni hapana, ma e kaka wadwa time, watim the right thing. Jopiny bende ok nofuwo ahinya, gibiro winji to giwinjo gimitimo. To ng'ama ineno ka koro en kodhi e dala to nyaka ji pang mana line, ji pang mana line. Ng'atno en ng'ama unpopular to en ng'ama jakuo to ok onego bed ni otiyo gi pes jopiny mondo otim go gigo. En pesa noyudo kanye? Pesa mopogo pogo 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 ji no mondo onyiew go ji to onyiew go mana jok moko ma seche moko be ok onyiew jok madhi timo gik moko. Onyiewo yudhe moko ma seche moko madho kong'o to kosemigi kong'o to gigo koko kamobire to mano e tabia mare. Koro ji bilago emomiyo ang'isi ni wash wash kod jomoko ma jo crooks moko madonjo e parliament kande ema hinyowa. Koro ok inyal timo legislation. Aya. Nitie gima ogai mar LSK nowacho machon, mano president mar LSK machon Nelson Havi. Nitie gino ma nondiko kacha e mbui to ma bende adani Florence angi thuolo mar duoko. Ka od bura mano moting'o National Assembly kod Senate giduto gineno ka gima allegations mantiere mar corruption gi miketo kuomgi en gimoro marach kendo gida impeach ng'a president. Ng'at achiel kuomgi owacho ni one of them must be right and both of them cannot be wrong. Yes. Owacho ni gima gidwa ng'eyo en mana ng'ama en right ei jogi. E kind ji en lweny mantiere ka ni ero koro executive ero en corrupt. Giriambonwa. Executive be wacho nade un ema un corrupt un ema ukawo mibadhi un ema un gi soko uru kama untiere kar kae. Japiny da ng'eyo ang'o e gini duto nikech pes japiny itiyogo kata allowance ma jogi bet go ka e buche mantiere ka gi ka osara bende ichulo to ng'ato ok yud wach moro malong'o. Bende wadhi yudo ng'ama en right ka Ng'ama en right is obvious ka wawinjo mbaka watimo gima iluongo ni speech analysis. Ruto is right. To en be jok moko sieme ni lwete ok ler. Diversion. Ema ang'isi ni winjo Cleophas. Kapo ni nyocha aholi pesa in kod gopa to en gowi mosebudho to koro watim ni wausre kod gimoro kodi kendo baadaye kae watieko atieka biashara ni ang'eyo macha we divert ni nyoro hapana gima timre To koro bende mano ok tamre ni ati En ionge ema kod owacho, gowi. mano ok tamre ni ionge kod gowi. Eh, gowi cha pod Yes, nitie. to be wacho ni koro watim ni i iwinjo gima president nyowacho ni 10 million moro nyocha ogol kanyo Noyude. Noyude. Owacho ni adier wan ema ne wagolo. Donge ose admit en. To un bende noyude kose nitie jok moko e iu kanyo ma jokuoye to ang'o mokawo pesa ni? Admit, admit first of all mondo wa resolve gik moko nyaka wa own up. An Oscar Omondi aja makosa ng'won-na. Mano e gima executive osetimo. Donge wachiwo. Pok owacho. Ah, ah. Pok owacho kata ni ng'won. Watimo gimiluongo ma asomo e skul. Eh, ma asomo baba. Speech analysis. Speech analysis president nowacho ni governor ma ma isi, ma mano mano jo senate nong'iyo the other time modok e tich chande. Governor ma Isiolo. 150 million was spent. He said figures. It was clear. Dong 150 million. It was spent on you. To wacho ni 10 million nogol mondo pass anti money laundering bill. 10 million nogol mondo pass anti kor to wacho ne en kod raw intelligence. Raw intelligence wacho ka ni pesa ma kama odonjo e sim mar Cleophas. Pesa ma kama nyo dhi kaw gi ng'ane on behalf of ng'ane. Mano e raw intelligence. To intelligence ong'eyo. To ng'acha consume raw intelligence. Temo wacho ni en 10 million, ok owacho 9, ok owacho 8, ok owacho kama, to owacho ni nomiu. Kwani mano dongo osetieko te? Oscar, inyalo wacho adieri kar kae, nikech ing'e ni idhi miya penji penjo monego bed ni apenjo Ruto, jatend piny Kenya. Iparo ni Ruto jamiriambo? Ruto? Sani, sama waloseni. Ok jamiriambo sani. Ruto nyalo bedo ni riambo nikech mokwongo Ruto noriambo kapok ne Raila Odinga nodonjo, kapok ne onge legitimacy. Sani koro we want to fix the nation. En ni mbunge were kod wach mar basari, jok makawo pesa bo we kawo pesa. Sani koro en gi teko. Nyocha nyaka oriamb nikech noonge gi teko mar govern the country. The country was unstable. Sani stability moyudo, ma Raila Odinga osemiye. Koro wacho ga adier na hapana, jogi nyocha maya. To waol gi golo. Oscar, ibi donjo kode kumoro achiel. Owacho ni kama miriambo ni nitiere nikech mokwongo kae kosewacho kata mokwongo ni ong'eyo namba ni. Numbers gi te ka nitiere. Ang'o mono ng'ato mantiere lemo maromo kaka jatend piny Kenya? King'e ni gavana ma Isiolo Guyo notiyo kod omenda maromo milion 150. Tin gi duol marango mibadhi. Ang'o mamoni kawo mano nitiere milion 150? Ok en pesa matin. En pesa ma kodonjo e komiti kata ka en senate mar ji 60. Nyaka iwinje kama entiere. To jo senate owacho ni wan pesa ni wakia kama entiere. Iwinjo kama Oscar Kajwang' ni wache koni, koni kama gintiere. Ang'o mono jatend piny Kenya dhi adhiya to wach niya, jogi nitiere kar ka. En gi ng'ama somo ne paro e weche mag chike. Kapok awinjo parono kawuok kuom Florence bende. Attorney General timo ang'o? Jok ma wacho ga nok oyude gi. Kapo ni koro intelligence ochako mention names. Ing'e kaka koro nwadhi school chande. Seche ma mama upenji ni ibe aine strike chande. Na anta onge mama. Lakini nyinge kochako wuok. Cleophas Omondi, Oscar Omondi, nyitimo kama, nyitimo kama, nyitimo kama. Ji chako buok. Jok mawacho ka nok okawo pesa gi. Sama list dhi wuok. List dhi wuok. Idhi gol list. Idhi gol list. Kapo ni uyie ni president mondo otim. President oseamua. Ng'e gima timre Cleophas. Ng'ama iluongo ni William Ruto ok dhi dok e telo 2027 kok otimo gik ma radical. En owacho ga nokatho kenda. I'm not dying alone. Jogo ose crucify ya, Gen Z nobiro kodwa nega, aol. Koro, I'm going to sacrifice my best. I'm going to sacrifice Kimani Ichung'wah. Adhi sacrifice jok ma nyocha osebedo ka, adhi sacrifice my best for him to come out of this mess. Nyaka sacrifice his best, ma bende ne ok oparo mano ni siasa. To ni seche moko ni kae biwot ang' ni dhi. Erokamano. Adani mak paro ka aduogo kod weche mag Gachagua. Onego bed ni johera ge osechopo e Jomo Kenyatta International Airport. Florence, antiere kodi kar ka. Ang'e ni kama intiere. Bende iparo ni nitiere miriambo moro madhi mbele kar ka. Jatend piny Kenya kong'e jogi te ni gigi duto timre achiel kachiel. Ang'o mamone dhi adhiya tir mondo nowacho ni ok oda list gi. Nowacho ni list of shame cha nogol gi Uhuru Kenyatta. En mare kama entiere oda ni mondo mi omakgi, ong'egi. Ang'o mi okawo sa mathoth mondo mi jogi obed abeda kata ka gintiere oko kata gintiere od bura kaka owacho gino? Erokamano. Mokwongo kapok aduoko penjo ni no, nitie gima ne Oscar owacho ma asegombo duoko to awinjo ka imiye thuolo mang'eny ma gino wiya odwa wilgo lakini andike. Luongo gavana. Wanyalo luongo gavana and ok onego wach ni nonego bed ni waseluonge. Awachonu maber kendo jopiny onego winji ni bedo ni wan namba 3 no kata wan wawegi ok mitnwa. Litnwa malich nikech Homa Bay wadwa ni mondo obed abeda mbele kama ne obereno. Obed mbele e yo ber. Waluongo CCs gi. CCs gi sama waluongo gi, waluongo gi mondo wawach negi. Sorry. Waluongo gi mondo wawach negi mondo gimiwa details nikech sama wadwa luongo president, waluongo president mondo wa ginene. Waluongo the president mar the county. Already wasechoko information te. Wasechoko data te from the different departments. Ma sama waluonge wasendiko gigi te. Mok ni waluonge mondo kor ka CCs ma sama ang' odok mondo odhi obed gi CCs ge piny to details nitie ma ng'ato ok nyal ringo niya ni an mane onge mane onge nikech gin gik moa e od bura. Machielo en ni issue mar corruption ni an ayie gi President Ruto. Ayie gi gima President Ruto timo. Oluong jogo kendo wacho ni ok obi shame gi, ibiro makgi. List no mondo owuogi mondo mak jogo nikech ka ywecho ok ochakore gi e parliament. Ka ywecho kata mana e county assembly ka ywecho ok ochakore kopo ni nitie kama oyudi, ok ochakore gi kanyo, then onge kuma weche gi biro dhiye. Koro anto tagombo ni mondo gigi ogolgi agola nikech mana kaka joko ng'ane wacho niya ni one of them must be right. Corruption nitie koni gi koni. Pesa no oa kanye? Pesa mokaw, ng'ama ochiwo pesa corrupt, ng'ama oyudo ng'ama okawo pesa bende otimore nade? Florence, inyayo video mari koro sani waneni kiseduogo inya mana dhi nyime kanyo mondo mi ang'e iduoke penjo machielo mantiere kanyo. Kane waloso kotenore kod mako jogi list monego bed ni golo. Jotelo ma jood bura gi chal ni wenge gi tek ahinya ma kata go list mar shame onge shame mamakogi kama gintiere kiwinjo e yo makare. List kata kogole to en wich kuot. En list monego bed ni igolo timeko timaki nikech ang'o? Nitie bura moromo nikech ODPP mokete multi agency task force cha giwacho ga ni mokwongo neno ne mabedo matek mar mondo mi ogole kata bura bedo maweth weth mok nyal chwal kata e doho. Bende ma dhi nyalore kata kogol list ni? Jo EACC wacho niya, ng'ama ochiwo asoya rach, ng'ama okawo asoya bende rach. Jogi kimako, sama igolo list cha, bogol nyaka ng'ama nomi, ng'ama nochiwo pesa cha, en bende omake, nikech ka ok omake, to kare mano onge gima watimo. Ema ng'ama nochiwo cha biro wacho ni jokama, anto imaka, imaka adieri, lakini jok mana chiemogo en ng'ane ma miyo, ng'ane ma miyo gi ng'ane ma komak jogi te to biro konyowa. Mok ni jok manokepo ka kende. To gini to onego gole. Gi ng'ama no, kata Ruto ema nogole. Ruto should just, president should just step aside ni jokama, an nagolo pesa ni, to gine omaka, we awuogi. To ng'ata ang'ata mogole, ma kaka osewacho ni list no dhi wuok, ochak gi ng'ane ogolo pesa no, nikech pesa no ok ogolore kende. Aya, erokamano Florence. Ada loko mar Gachagua mana mapiyo kanyo kata aloko. Mapiyo tu mondo a explain gimoro kae. Wach ma Dennis a wacho wach mar basari moko ma ang'isi ni basari Monego ostok kumoro achiel. Ostok kamoro achiel chande. For example, ang'isa ni gimosetimore. Nyocha wan gi problem mar NHIF. NHIF offices manene wan go regional offices mikwano kama gi EACC kande are now being closed. Iloro gi nang'o? Iloro gi nikech SHA tiyo gi miluongo ni biometric. Lweti. Koro kapo ni dhi e subtal ni SHA, to lweti mang' nogoli oko ma onge another human interruption. Kin member, tidhi kata ka daktari, tigo fingerprint mari, ting'iyo kaka SHA mari nitiere e system, to gino work to gino dhi mbele. Chon ne en ni NHIF, kendo idhi e ofis NHIF, iwuog e ofis NHIF, akia ni ogoni stamp gi ng'ano, akia ni driver mane, japiko, ang'o ang'o, gik moko timre mang'eny e kore kanyo. Gigo osegol sani. SHA en biometric. Gigo te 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 obedo collapse in one thing. Igo lweti, kosegol lweti, To lweti no fingerprint no dhi to donjo e system to donjo to ithiedhi. Koro bursary be onego bed ni gik mang'eny magologi wagol en gobed ni ogo lwedo lwedo ng'ato bed abeda e skul odhi adhi osom. Erokamano ahinya koro Mojang kaka inyalo ked kod mibadhi magi weche morango kar kae. To ok adani mondo atiek chenro kapok arango biro mar jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma en jatend duond bura mano mar DCP. En siga, ok en sigana, en mano mar Armstrong Osutwa ne oikonwa gi ang'e ni wanya range en WhatsApp kendo ka wayudo thuolo mano mar luwe achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ikruok ni en mane moket kar kae penjo miduoko kotenore kod gigi duto wadhi yudo thuolo mano mar rango Gachagua duogo dala adana chak kae kod Oscar kaeto bang'e ang' wayude kama chielo bende bang' ka wasewinjo gino mowach kanyo kod telo mochung' ne arita kwe ma pacho kae kendo johera mage dhi bedo ka rite mano e kar alap ndeke mago mag JKIA to nitie weche mathoth nyakwara Mojwang' ma fuong'ore e mbui wawinj ane wach ma kama iwacho kod jalupne. And we know that tomorrow, national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Yeye akifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha zaidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to all the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivunja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo msimamo wetu ni tunatarajia akifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini alafu na anaelekea kulingana na mipango yake ile imepanga. Kaka ja Kenya machielo oyiene kendo rwake pacho mano kaka entiere kanyo kowuok e piny Amerka. Oscar, duogo mar Gachagua. Duogo mar Gachagua. Duogo mar Gachagua to Gachagua nodhi koro dhi duogo to ng'ene ng'ama kaka osebedo kae. Abiro goni mbaka nikech en gima asomo moko e skul. Terrorists don't want to see many people dead but many people watching. Jok matimo kaka Al-Shabaab mineno ka koro seche moko gimako kata mana Westgate odiochienge adek. Ok en ni mondo gineg joma ng'eny. En ni mondo ji mang'eny piny mzima nyaka Amerika kucha cameras te mag jofwambo te ni kamoro achiel. Mano e gima gidwa ni gitim. Ka gidhi West kata ka gidhi Dusit ginego ji 20 lakini ok gin kod haja mar nego ji mang'eny. Haja margi en ni piny mzima gi hold for almost 2-3 days. Ka en Al Jazeera, en Ramogi, en ng'ano, en ng'ano. Ji te ng'iyo kamoro achiel e piny mzima. Koro mano e gima paro mar terrorist. Gima Gachagua gini dwa timo kawuono, ok en ni gidwaro kata meet the people. Gidwa mondo gi bring the city to a standstill. Gi make a point. Nikech gima gidwa wacho malich ahinya bende, mager ahinya, giwacho ni Kamkunji. Gidwa ni mondo obed chaos so that not many people listening, but many people watching. Ni jofwambo te kamoro amora, kamera ni kamoro achiel. Erokamano ahinya. Akawo mano kaka wach mari mogik. Florence, adong' gi thuolo mar dakika 2. In be amiyi kanyo mondo mi imiwa pari. Gachagua duogo dala. Oduogo, chenro oselos mano mar rwake. Paro mantiere godo, obed wach mari mogik yawo mabe kawuono. Gachagua ok creative. Ohero kopo gik moko. Nikech koro baba Raila Amolo Odinga noduogo to romne monyise ni baba while you are away. Mano e gima Gachagua temo timo. Mondo ong'i ane ni to bende. Ayie gi gima Oscar wacho. Odwa ni mondo ng'iye, mondo nene ni to gigene gi otimo nang'o. Obed ng'ama creative, owe manyo attention, en oduog aduoga, jogege moikogo. An ayie gi jo security. Yiene uru oduog aduoga nikech oja Kenya, nyathi ka duogo dala gi dang' tim nade. An ayie kodgi, owe awe obi, lakini impact ma Gachagua dhi bedogo kata achiel, ni koro oduogo, ni koro idhi romne e airport. Onge gima kata ji dhi romo, jok mosol go, en mana ni mondo ji onene. Mondo jo Amerika manyo odhi wuondogo, ma mondo odhi oland kaka dalagi rach cha, mondo ong'e ni to koro kar oduogo dala nang'o. Anto mano e gima aparo. And oduogo aduoga. Miriambo ne ji ong'iyogo, sani bende onego ng'e ni kama Kenya nitiere, broad based dhi gi Kenya maber, omeda ameda parone manyalo konyo maber, to gimoro ni koro dhi noke gik moko koni gi koni, ok bi konyowa. Ka ok kamano to agonu erokamano, kendo amedo rwakou, amedo rwako Sydney gini, amedo rwako Nyarakuku gini, biuru Cleophas, arwakou gi timu te wang'ni. Saturday, biuru chuo e kambi ka Arodi Central SDA Church, mondo walemuru wayudure yalo motegno. Ka ok kamano to agonu erokamano. Agoni erokamano ahinya bende Florence. Ka Nyasaye omiyowa thuolo gini jowa bedo thuolo mar chopo e kind kuonde mamoko. Bende wacho ni chieng' tich abich nitiere amphitheatre Homa Bay kama ji dhi nene adhula mano mar Kenya kod Madagascar. Waborange kanyo weche mag tuke achiel kachiel kaka Jobei bende orwako tuke machalo kamagi. Nyakura joma ne makelo e giko machenro an ka kod Florence Ouma MCA Mogwele County ma Homa Bay kaachiel koda ka Oscar Omondi jalony e weche mag siasa kendo japuonj weche mag siasa wan kode achiel kachiel ka gone gi erokamano ahinya. Watimo mos mano elo Tabitha Ogutu ma onego bed ni tudre kodwa achiel kachiel kata kamago mago mok nyal geng' nomiyo ok wayudo thuolo mar bedo kode e studio. Mano jalony e weche mag dongruok wabedo thuolo chieng' machielo mar mondo mi wabed kode mano nyar game Kakota mano ma onego bed wan godo okinyi ma kawuono. Mane makelo e giko mar chenro Nyakwar Ramogi Ajwang'. Nataye chenro nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka Nyakwar Mokiewo nyaka Sango, adaweyi e lwet kawuono chieng' tich ang'wen. Sharon Ong'awo madhi bedo ka kelo ni chenro mar pok opogore kaeto bang'e ang' wadonjo e twak. Nengo mar donjo e mbalariany chal nade? Opek koso yot? Mano twak sa 3 nyaka orom sa 5 mar onyango. Oriti masani med neno chenro mamoko mag Ramogi TV. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen sa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwarom Gajwang'a, bende ing'e material mong'ere kaka canvas? Canvas gin materials miloso godo mwandu mopogore opogore kuom ranyisi hema kata tents gi dho ngere. Nitiere jal mosebedo ka tiyo kod canvas e twang'o bags mopogore opogore. Mane pok mabiro biro bedo kwamenyo okinyi ma kawuono. Wuod Luo mong'ere kaka Felix Ochieng' Ayier mosebedo kaloso bege kod material mar canvas. Entiere e gwengegi mago mag Racecourse buore Nairobi. Entiere e apaya mong'ere kaka Wambiri Road. Mane pok mabende wabiro bedo kwarango okinyi ma kawuono. Mana ka pile, bed koda nyaka giko mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Wadhi mar mondo warad kode. Machiegni ma TV mar Ramogi kwachako, nyingi en ng'a to en pok mane mintiere godo? Nyinga iluonga ni Felix Ochieng, jarongo Kamagambo. Atiyo Nairobi ka Racecourse. Pok ma ayudo en mag loso bags, aloso bege machalo kamagi, ema aloso Nairobi ka. To kendo gimachielo maloso kendo, aloso gik machalo kaka magi. Magi gin seat covers ne geche mag safari tours, mag personal. King'iyogi, e gin gik ma Kenya made. Gin gik ma pok mwayudo e Nairobi kae mwatimo. Pok ma kama Felix nichako karang'o? Pokni nachako katieko school 2017. 2018 na ayudo thuolo mar biro Nairobi kendo nachako gini 2018. Dibed ni pok ma kama nopuonji koso inyalo mana lero ne onagi mar mondo mi gibed gi ng'eyo? Tijni nopuonja, tijni ok asomo, tijni nopuonja mang'eyo ma abedo kod mijing'o motegno kuom tijni. Koro tijni en tich mopuonja kod owadwa mane tiyo tijni mbele na. To nobedo nade? Nyaka bed ni ng'ato nyaka bed gi interest kaso passion mar mondo mi ong'i tich ma kamae. Tijni nyaka ibed gi interest mokwongo. Gimoro amora ma ng'ato timo nyaka kuong ibed gi interest mondi koro eka inyalo yudo gimidwaro. Koro tijni nabedo gi interest kasto abiro to apuonjora. Mar mondo mi ing'e kit tich kata mana pok mano mar loso bege gi canvas nokawi thuolo maromo nade? Tijni okawoga karibu 1 year mondo mi ng'ato ng'e, lakini oluwore kod wi ng'ato. Ka wiyi yot inyalo ng'e tich within 6 months ti inyalo ng'eyo tich kendo inyalo chak chuli pesa ma fundi yudo. Waloso ni kotenore gi materials ma bende itiyo godo. Gin materials mage tiyudo gi kanye? Okay, material mwatiyogo iluonge ni ripstop, iluongo machielo ni canvas, to machielo be iluongo ni PVC. Watiyo gi materials mopogore opogore, to materials gi te wuok ga South Africa. Gibedo ordered from South Africa to gidonjo Kenya, to wan gigo down kama iluongo ni Oriental Mills. Kanyo emwagole material mekwa. Koro wan wanyalo dhi nyiewe Oriental Mombasa Road. Nengo mag bege bende inyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Ajwang'a. Nengo bege chal nade? To ere kaka ichope nengo kaka Felix mar mondo mi iusi iyud yuto? Nengo luwore king'iyo kaka bagni ma en iluonge ni safari picnic bag. Oting'o wine e iye. Iyudo ka jomoko dhi kode, kodhi kode to oting'o magi mag hotels. King'iyo iye ka, idhi yudo ka en gi partitions mating'o wines. Koro giluwore e size kaka koro ma inyalo yudo ka ma siling 13,000 ma mar safari picnic. Kichako ibiro e bag machielo matin mar nyathi skul ni, bagni wauso siling 2,500. Koro nengo luwore ga e size ka size. Kendo nitiere moro machielo maduong' ka wauso siling 4,000. Koro ma wauso siling 4,000 nikech en mar nyathi skul, en bag ma long lasting. Bagni obudho sana. Koro magi gik ma waloso kuondegi kendo magi price maggi. Kichako ing'iyo kendo mag kaka ma, ibiro yudo ka ma olos kod material, to mae kando ne ni olos kod leather. Leather kolose kama nengo gi opogore gi ma kawaida. Iyudo ka ma en different material to olose machal gi ma. Koro iyudo ka mae beche opogore, ma biro siling 4,000 kuom kom, to ma biro siling 6,000 kuom kom ka kom. King'iyo nyaka toke, iyudo ka toke olos maber kendo en gima nyangafu kabisa. Tich moro amora mantiere gi ber nyaka bed gi achiedh nadi. Wachak ana gi challenges kata mana achiedh nadi misebedo kiyudo e tijni. Challenges mwayudo kuom loso bag Iyudo ka samoro order material to material pok odonjo Kenya. Koro wayudo tich matek sana seche mag loso bidhaa machalo kamagi. Koro mano e challenge maduong' ma wan go kabisa kabisa. And again, chak iyudo ni challenge ma wan go en kaka samoro client oketo order to odware mapiyo. Ma samoro oketo order kawuono to samoro kiny odhi safari, samoro koro kiny odware. Koro mago challenges mwabedo go e tijwa ma mwatiyo kanyo. Challenge machielo en mana wach ni samoro kaka electricity, samoro wanyalo bedo ni stima olal to mashinde wagi tiyo gi stima. Koro pok wayudo thuolo maber ma wanyalo bedo gi another source mar stima. Koro nyaka wa depend mana kuom stima ma kawaida. Pok wabedo gi generator, pod kampuni ok duong' ahinya. Koro samoro mano challenge kendo ma wan godo ahinya ahinya kuonde ma watiye kae. Nikech masinde ma wan go tiyo gi electricity. To kopogore gi mano, waloso ne kotenore koda designs. Designs igolo kanye? Dibed ni clients ema yiero designs mag bege ma bende iloso koso nang'o? Design, client kokelo design mare to wan gi chir kendo gadieri ni ka client obiro gi design mare to wamiye gima okelo. Koro about the designing, pok wabedo gi challenge moro amora about the designing of the bag or the seat covers or whatever. Achiedh nade machielo ma nyaka bed ni walose en accidents kata mana masira ma bende yudore e tich mitimo. Bende nitiere moko ma samoro iyudo ka intiere gi masira maneno? Accidents hapana. Kopogore gi mano, ber mane ma bende oseneno e kit tijni? Ber mwaseyudo e tijni en tijni oseloko ngimawa e yewa kama watiye. Ber waseyudo ber mang'eny ma ok wanyal kwano moa ginene nikech are 2018 nyaka sani waseyudo gik mang'eny sana e tijwa ni. Nikech iyudo ka kidhi kata Masai Mara idhi loso ne jogo ema iloso ne gi gima machielo. Iyudo ka ng'ama chielo mok dhi kono kodhi kono to nyaka chul park to wan oyienwa mar dhi e park nono wadhi neno lee. Koro ber mwaseyudo e tijni ng'eny. To jonyiepo iyudo nade, Felix? Nikech ang'e ni tich ka tich nyaka bed ni ng'ato market. In jonyiepo magi igolo kanye? Wan gi platform mar kidhi e Facebook mara, an gi kampuni miluongo ni Java Canvas and Leather Company. Wayudo watimo advertisement e Instagram, Facebook to gi kuonde mamoko. Koro mostly wayudo ga clients online. Koro mostly watiyo online kabisa. To marketing itimo e yo machal nade? Referral be watiyogo. Kitiyo ne client ma to onyalo refer kuom osiepne moro. Koro iyudo ka client medore through referral kendo gi online platform. Tich ka tich nitiere koda piem. To piem bende ka nitiere, akia ni en ang'o maketi mar mondo mi ibed e wi jowetegi moko mosebedo ka timo tijni oko kacha? What makes me special en quality of the work. Iyudo ka ng'ato koloso bag to tiyo gi material mopogore gi matiyogo. Koro iyudo ni an katiyo gi material ma atiyogo ma original, iyudo ka abedo gi ndalo mang'eny kendo abedo gi kastembe mang'eny manyiso ni tich mara en tich maler kendo en tich ma standard. Ok atiga tije ma substandard, watiyo ga tije ma standard. Biashara nyaka ubed gi agreement, nyaka ang' uwinjru, unegotiate, muwinjru ni ka anyalo losego. Nikech ok inyal kawo tich samoro tiyudo ka ok inyal miyi gimoro matin. Kiseyudo ni inyalo dong' gi gimoro matin to be inyalo konyo ng'ato to nyaka itine atiya, ibidong' gi mari no en bo kaw bidhaa mare mondo odhigo. Koro iyudo ka agreement nyaka ubed go e tich. Mano e biashara. Kaka ng'at mane omak bade gi owadgi, bende nitiere jok misemako badgi kata e pok ma kamae? Actually ne en e yoka nwabedo e workshop ka dhano adek, lakini king'iyo sani wan gi karibu dhano 7, manyiso ni dhano 4 mwasepuonjo since. To gi an owuon asekelo dhano karibu 3 ma onge workshop e workshop na ka sani, but gin aketo gi e workshop mamoko nikech kama wantiere ne tin. Nitiere jok moko mipuonjo tich kuonde ma aseomo makelo mondo ong'e tijni. Koro jok masekelo nyaka ne ambe kela, asekelo dhano karibu 7. To fans magi ma sani neno chenro mar okinyi ma kawuono, fans magi nyalo yudi nade? An kidwara inyalo dhi e Facebook mara, an gi platform mar Java Canvas and Leather Company, kendo machielo wan gi Delamere Tents. Machielo wan gi Star Africa Canvas. Koro wan gi kampuni, wan dhano adek, ng'ato ng'ato nigi kampuni ne to tich kobiro to wanywako to watiyo. Koro king'iyo Java Canvas and Leather Company ibiro yuda, king'iyo Star Africa Canvas ibiro yudo osiepna miluongo ni John, John Hongo ma wuod Kano. Kendo kichak idhi ng'iyo Delamere Canvas and Leather Company ibiro yudo Edward Odongo ma ja Oyugis. Koro nwabiro kanyakla mwa wafom wabedo gi workshop emwatiye. Koro kudwaro gik machalo kod magi tinyalo ng'iyo Java Canvas, inyalo ng'iyo Star Africa, to kendo inyalo ng'iyo Delamere. One based Ngong Road, Racecourse, Wambiri Road, opposite Castan Center. Kibiro kanyo inyalo go namba kata inyalo namba ni kamoro amora e platform moro amora miyude, namba nitiere kanyo. King'iyo ibiro gocho, wabiro yudo call mari kendo wabiro fuatilia ma ibiro biro nyaka e workshop mine gik ma sani dhi mbele kagi. Koro inyalo ng'iyo Java Canvas and Leather Company. Namba na mar simu en 07 68 28 50 94. 0 7 6 8 2 8 5 0 9 4. Mano e namba na mar simu. To diwach nang'o kaka rawera e talanta ni, ote mane mar jipo madimi joweteni oko kacha, ahinya ahinya rowere e pacho kae mar chako kit tijni? Ote manyalo miyo youth e tieng'na, an gi sani aja higa 29, lakini wan gi thoth ji ma pok oyudo opportunity mar so wigi kamoro ma ginyalo yude gimoro ma gitimo. Koro ote manyalo miyo oganda ma youth masani, anyalo manyisogi ni kiyudo kamoro ma inyalo yude pesa ni moro matin, imako gi chunyi achiel kendo iyiero gima itimo. Tijni kata ka ibire ka yudo thuolo, to en tich ma sama ichako en gi challenge kabisa, nikech sama ichako ng'ato ang'ata machako ok inyal bedo gi gimoro ma chalre gi ng'at mane yudo kanyo. Koro sama ibiro to wanyalo mana nyisi ni en gi challenge mang'eny sama ichako. Koro nyaka ijiw mana chunyi, ibed ng'ama ohero gima itimo, alafu ngimani nyalo lokore aloka. Nikech wan kwachako ng'iyo wan owuon owuon, ngima oselokore, nikech nwachake to wasebedo kod chir kendo gi nini motegno, ma koro sani inyalo luongwa ni ng'ato kendo wanyalo konyo ng'ama chielo kendo. Koro gima wanyalo kwayo youth masani en mana kiyudo gimoro mitimo, mak gi chuny achiel kendo ibed gi chuny mar timo gino mondo mi ngimani olokre kiny. E chenro mar pok opogore ok en mana losa losa, wadwaro ng'iyo kaka itimo tijni. Omiyo nyiswa process mano mar loso bege koda canvas. Process mar loso bagni en gi process karibu 3-4. King'iyo ka, ibiro yudo ka bagni en gima nong'ade pieces pieces, to koseng'ade e mesa ka, tigole e mesa to itere machine. Machine kanyo kichako loso bagni, nitiere parts ma nyaka ichak go mondi mondo gini biro ma form bag. Wan gi foot michak pime go, ma nyaka ipime miyude kaka odhi. Bagni king'iye mos, idhi yudo ka en bag ma obedo en gima pieces pieces, to waunganisha mobedo machalo kama. Koro bagni kose material en gima duong', to gima duong' ne ming'ado in pieces molos bag. Koro koseng'ade to ibiro biro kode machine. Machine ka ema koro ichako rwake gik machalo zip, gik machalo handles gi, ma olos gi machalo bag machalo kama. Wan gi bege mang'eny. King'iyo ma bag ma ni mbele na kani en mar safari bag. Safari bag en bag ma ng'ato nyalo dhi go wuoth, bag ma ng'ato nyalo dhi go kamoro amora. Iyudo ka en bag maduong' kendo en bag ma ting'o lewni. Inyalo dhi kode wuoth, inyalo dhi kode kamoro amora ka idwaro bag ma chalo kod ma. Koro waloso bege mang'eny, waloso safari bag, waloso backpack mag school, kendo waloso laptop bag. Koro waloso bege mang'eny sana according to the design ma client omiyowa. To Felix, remna kapok watieko chenro ma kama, dibed nitiere gino ero ma bende wiyi nowil mar nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende diher nyisogi? Tools matiyogo En ni wan kod mashinde ka, mashinde mag charan. Mashinde gi kung'iyo gi gin mashinde mag charan, gitiyo gi stima. Wan kod fut to wan kod makas abilani. Gin makese madongo to kod tape measure to gi chalk. Mostly nyaka wati gi chalk nikech wakwongo wagore mesa kok odhi e machine. Kwatieko wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' dibed nang'o? An gima anyalo kwayo Ramogi TV en ni wagombo ni mondo wabede kampuni wa obede ma wanyalo bede gi dhano mang'eny, wanyalo konyo oganda mag jo Kenya, kendo wagombo ni mondo wan bende wabede gi yuto malong'o ma wanyalo konyogo familia marwa. Though ni kampuni wa ni pod tin, but wan gi geno ni chieng' moro achiel nyaka wabed gi kampuni maduong' manyalo ndiko kata dhano 5, dhano 6. Mano e lembwa kendo e genowa ka wanyalo yudo kaka wanyalo yudo gima duong' kae en ni kaka wanyalo yudo kastembe mang'eny manyalo boost wa kendo manyalo konyowa mondo wachop lek marwa mag bedo gi dhano mang'eny kendo mondo ngimawa bende otimre nade olokre. Ramogi en marwa to ka ukonyowa lando gigewagi to ang'e ni wanyalo bedo maber moloyo gi kaka sani wantiere ni. Bags maloso gin kaka safari bag, backpack mag back to school, to waloso kendo personal cars, waloso safari cars machalo kaka Land Cruisers madhi Masai Mara, madhi kuonde mag sites. Koro mage gik mwatimo ka. Waloso nyaka hema camping mag embe ma ji nindo e park. Waloso nyaka embe ma ji timo godo party tent ma iwacho kaka ma ji timo go arus ang'o gini go. Koro waloso embe, waloso bags, waloso geche mag personal seat covers, waloso shades, waloso gik machalo kamago. Koro wan race course ka, Ngong Road, wan Nairobi, kamoro ni Castan Center, Wambiri Road. Opposite Castan Center, ibro yudowa. Opposite Castan Center. Mana kama nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar pok opogore. Geno mara ni yudo puonj 1 2 3 ma bende nyalo kawo okinyi ma kawuono. Kineno canvas, ok en mana hema kende. Canvas nyalo loso nyaka bege. Omiyo gi kanyo bende makelo wa e giko mar chenro mar okinyi ma kawuono. Matayi kaka pile, nyinga en Sharon Ong'awo. Warar kendo juma mabiro sa en chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Orituru basane. Kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ng'i cham magi kinde ka kinde. Kitwang' maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanna Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Scanna Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere saa 3 oseromo machiegni chenro mar mbaka oromo. Achak gi chal mar fwambo, bang'e abiro bedo kadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo. Chal mag fwambo gin weche ma bende waluoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo weche mago manyien chakre migago motimore kapok oromo saa 5 mar onyango, bende wabiro bedo kwakawo achiel kachiel. Achiel kuom weche mwaluwo Nyakwar Mgajwang' en duogo mano mar jatend duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua duogo dala odiochieng' ma kawuono. Kamano ka duoki chien, Rigathi Gachagua nowuok e pacho ka chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 7 mar higani. Nanego bed ni otimo limbe e piny Amerka kuom thuolo mano mar dweche 2. Kata kamano limbe notimo nyaka kind thuolo mano mar ndalo 43. Gi sani oduogo dala Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod yiero mago ma adundo ma bende piny Kenya biro bedo katimo e dwe mar 9 mano mar higani. Omiyo e dwe mar 11 mano mar higani. Omiyo odiochieng' ma kawuono Nyakwar Mgajwang' johera mage rite koda sironyo. Inyalo paro odiochieng' manyoro jalupne mane duond bura mar DCP mong'ere kaka Cleophas Malala nochacho ikruok makoni kod kocha ma bende johera mago mag Gachagua nitiere godo ka bende gibiro bedo ka girwake e yo makende e paw ndeke maduong' mano mar JKIA. Bang'e gibiro bedo ka gintiere koda rombe mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka gibago buore Nairobi ka mano e kar romo mong'ere kaka Kamkunji Grounds. Wantiere koda jofwambo magwa Nyakwar Mgajwang' ma bende biro bedo ka neno kapo nono ni wach makamano biro bedo ka iketo e tim kata ooyo. Odiochieng' manyoro naneno kanyo ka ogai mar obila Douglas Kanja bende noloso kaluwore kod duogo mano mar Rigathi Gachagua e pacho ka, ka bende oyango ni Rigathi en mana kaka ja Kenya moro amora Orwake arwaka e pacho ka. Kata kamano wabiro bedo kwaneno ka rombe ma kamago kaka biro bedo katimore. Jofwambo magwa biro bedo e paw ndeke mano mar JKIA mano mar ng'iyo duogo mare. Kopogore gi mano, bende jatend piny Kenya William Ruto nomol e pinyno mano mar Japan chieng' wuok tich mar jumani e romo mar TICAD. Romo mar 9 mar TICAD osebedo kadhi nyime e piny Japan chakre chieng' tarik 20, romo ma bende biro bedo karumo odiochieng' ma kiny min chieng' tarik 22. Romo mar TICAD ong'ere kaka Tokyo International Conference on African Development. Omiyo chieng' wuok tich nosemol e pinyno nyakwar Mgajwang' ka bende igeno ni piny Kenya bende wadhi yudo ber kaluwore kod romo ma kamano. Dongruok ma bende piny Japan biro bedo ka tudore godo gi piny Kenya gin moko ma bende warito winjo bang' romo ma kamano rumo odiochieng' ma kiny. Romo ma kamano ibago e boma mong'ere kaka Yokohama mantiere e piny mano mar Japan. Wach ma kama bende waluwo machiegni. Kopogore gi mano, odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka gavana e kaunti ma Kericho mano Eric Mutai bende nochopo kanyo e nyim senators ma pacho ka ma nyaka sani senators nyakwar Mgajuang' noyiere godo ni ibiro bed ka ikete nyong'ong' ahinya ahinya bang' ng'eto mar senate ma bende koro noyango ni ok gidhi chuogo komiti mano mar senators 11 mano mar nono gavana no. Omiyo juma mabiro nyakwar Mgajuang' gavana e kaunti ma Kericho ibiro bed ka iwinjo bura mare koda senators duto e od bura mano mar senate mano chakre chieng' tich adek, chieng' tich ang'wen nyaka chieng' tich abich mano mar juma mabiro. Ka bende nyakwar Mgajuang' gavana ni bende koro yudore e lwet matek bang' MCAs e kaunti mano ma Kericho ne tude kod tiyo marach gi apise kanyakla kod weche motenre kod mibadhi. Koro ng'eto mar buche kendo buche ibiro bed ka iwinjo kanyo juma mabiro. Ang'is kanyo ni chieng' tich adek, chieng' tich ang'wen kanyakla kod chieng' tich abich. Bura machielo nyakwar Mgajuang' mano mane en seneta mogwel Gloria Oruba. Bende nitiere aput mong'ere kaka tribunal mong'ere kaka Political Parties Disputes Tribunal kata PPDT ma bende koro noyango ni thicho mare ma bende nothiche godo kaka seneta mogwel e pacho ka ne ok otenore kod chik. To okang' ma kama biro nyakwar Mgajuang' bang' Consolata Nabwiro nochamo muma kaka seneta mogwel mano mar UDA ma bende koro nokawo kar Gloria Oruoba. Gi sani koro doho mano mar political parties mano Political Parties Disputes Tribunal bende koro noyango ni thicho mano mar Gloria ne ok otim e yo motenore kod chik. Koro biro neno anena kaka okang' ma kamano biro biro to ka koro Consolata Nabwire to nosechamo muma kaka seneta mogwel mano mar UDA ma bende biro bedo kakawo kar Gloria Oruoba. Wach machielo mwaluwe kor gwenge magwa mopogore opogore e kaunti mano ma Migori. Odiochieng' ma kawuono George Juma bende luwonwa weche motenore kod jiwo somo ahinya ahinya e gwenge mag Suna West e kaunti ma Migori. Jodito mantiere sekta mano mar weche mag somo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka romo e kar tiegruok mar jopuonj mano mar Migori, Migori TTC, ka bende gibiro bedo ka giloso kotenore kod chal mano mar weche mag somo e kaunti ma Migori. Chutho chutho bende kaluwore bende achiel kuom weche ma bende gibiro bedo ka gitwakie en gedo mano mar Rongo University Learning Center ma bende igero e TTC mano mar Rongo e kaunti ma Migori. Atika na nyakwar Mgajuang' gi kaunti ma Homa Bay wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono oluwonwa wach motenore kod jiwo pith mano mar rech. Nitiere grube kata mana duonde moko mag piny owacho mano mong'ere kaka Global Tilapia kod mano mong'ere kaka Yeruo Fish Farm ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yango pith mano mar rech. To ka giyango pith mar rech nyakwar Mgajuang' giyango ka bende gidwaro siro group mano mar mine ahinya ahinya mantiere dho wath mong'ere kaka Nyachebe ma bende nitiere Suba North. Koro magi weche ma bende waluwo nyakwar Mgajuang' duto ma bende biro bedo katimre kapok watieko weche magwa mago mag mbaka oromo wabiro bedo kwa mi ayanga. Yien mar mondo mi atieke gi kanyo nyakwar Mgajuang' gi kanyo bende makela e giko mano mar chal mar fwambo. Weche duto ma bende asomo ka ma bende biro bedo katimre nyakwar Mgajuang' e kor odiochieng' duto te ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Akaw matin aduog gi twak e chenro mar mbaka oromo. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Molony tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo e Ramogi TV. Ng'e weche mopondo koda chiwruok mane nyaka bed ga gi safar ma wan go mar music mar thum en safar ma e chenro mar ng'eyo Unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nitanyamaza je mimi? aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Ka wadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kik ibari, wabo bedo kod jotich Nyasaye ma biro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bayi. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 20 tok saa 3 mar okinyi. Arwaki ni machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Twak chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Odiochieng' kodiochieng' Nyakwar Mgajwang' e chenro magwa wantiere koda twak mopogore opogore duto mwagere godo piny Kenya. Omiyo kiny ma kawuono wamulo anena sekta mano mar somo. Chutho chutho to ne jopuonjre manyien ma bende gisani koro donjo e mbalariany e hikgi mokwongo. Bende wang'e ni wantiere hik omenda manyien mano mar higa mar 2025 26. Maduong' mwang'iyo Nyakwar Mgajwang' en duoko chien fee omenda mano mar mbalariany ma bende piny owacho ne osingo ne jonyuol ni chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9 mano mar higani. Jopuonjre duto te obed mago mantiere hikgi mokwongo, hikgi mar 2 kata mana mano mar 4 ibiro bed ka iduoko negi chien omenda e mbalariany. Achiedh nade mopogore opogore bende ka wanoyudo thuolo wabiro bedo kwalose ma bende jopuonjre e mbalariany osebedo ka yudo ahinya ahinya kaluwore kod deko mano mar omenda mar HELB ma bende jopuonjre wacho ni omenda mar HELB ma bende piny owacho nowacho ni nosechiwo kanyo siling bilion 9.6 omenda ma kamano pok ochopo negi. Kwa kamano jatend migawo mochung' ne somo mano Ogamba Migosi Ogamba bende noloso kotenore kod mano. Ma en sigana moiknwa kod jafwambo marwa Joyce Olo. Wawinjo anena kapok anyisi welo ma bende wantiere godo e studio. Ma en mbalariany ma Nairobi, jopuonjre ma johikgi mokwongo ochako donjo moro bang' moro kaluwore gi milome manomigi mar donjo ayanga ne chako sombgi. Ma biro e kinde ma sirkal nyocha oselando okang' mar duoko chien nengo mar somo e mbalariany gi atamalo 15 nyaka 40, kata kamano, moko kuom jopuonjre gi jonyuol osebedo ka penjo mathoth e wi kwan omenda hie mowinjore gi chul ni mar ler pok ochiw gi moko kuom kuonde tiegruok. E kaunti ma Kisii, jopuonjre kar tiegruok ma Kisii manochopo e mbalariany ne ogolo pachgi ka gilero ni pok gineno lokruok moro amora kaluwore gi ote manogol e duoko chien omenda mag kuonde tiegruok kendo en gombo margi mar neno ni oduok omenda go chien ka moko kuom jopuonjre bende onyiso mor margi e lokruok mosebedo. Sirikal nowacho ni dhi duoko nengo mar somo piny to kendo nitiere kidienje mopogore kaka departments kata gi dho ngere mawacho ni oseduoki fee gi piny ei mbalariany ma Kisii ka, lakini moko wan gi geno ni skul dhi timo mano mondo nyithindo te one kaka ginya neno kaka gichulo. Kwayo ni sirikal mondo oduoko ne nyithi mbala kaendi My fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312K. Yeah, so I think the program of reducing the school fees is beneficial to us. Kata kamano, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olero ni omenda mar kuonde tiegruok manosingi ni biro duok chien gi atamalo 15 nyaka 40 kaluwore gi tiegruok mar puonjre meetings and discussions, it was agreed this between 50% up to 1% depending on the program, depending on the students. We have agreed and has gone out. where the fees in universities for the 2025-2026 academic year for the new students coming in and the ongoing students has been reduced. Ogamba wacho ni jopuonjre duto nyaka koro rit neno lokruokgo e kuondegi mag tiegruok kaluwore ni nyaka rwak ote makare mar jopuonjre duto. So on Friday, when the data got ready, this is now the time the feeding of that data started. And perhaps in a number of universities, that has not yet been completed. And that probably is where you're having this confusion where students are saying we are not seeing the change yet in the portals of our particular institutions or their particular student portals. But I can assure you that data now has been shared, and the universities are in the process of uploading that data into the student portal. Kata kamano, owacho ni nitiere thuolo mar jopuonjre oro kwayogi mondo non kwan omenda ma owinjore gichul kaponi ok girwako rang'iny ma oketnegi. There's still going to be room for appeal. Where there is an error or the information is not correct, the students will be allowed to appeal so that their fees or their issues can be reviewed. Remember, and I can't say this enough, the purpose of the student-centered model is to ensure that every student who deserves support from the government gets it. And we are determined to ensure that we carry that through. Joyce Olo, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' mano kanyo jatend migawo mochung' weche mag somo Migos Ogamba iwinjo kanyo singo ma bende ochiwo ne jonyuol mar mondo mi kik gibed gi kibaji kaluwore ni rwak mano mar ote mago mag jopuonjre duto ema piny owacho pok ochiwo kata mana pok notimo e yo makare. Omiyo jopuonjre duto jonyuol ma bende pok oneno ote en mana geno marwa ni ote ubiro bedo kuneno machiegni. Kata kamano in thuolo ornwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel e mbui mar YouTube wantiere Facebook X kanyakla kod Citizen Digital. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' antiere kod jolony weche mag somo ariyo to berni bende antiere gi japuonjre ma bende ok anoriwore jumani gi mbalariany mano mar Nairobi. Iwacho ni the Nairobi University. Nyinge Kiki Stacy Ojwang'. Kiki arwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwar Mgajwang'. Erokamano. An nyinga en Kiki Stacy Ojwang'. An japuonjre manyien e University of Nairobi. Akawo course mar journalism and mass communication. To an passionate e bedo journalist. To an gi mor mar bedo ni machiegni e paw fwambo. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi Kiki bende wantiere gi jolony weche mag somo achaka gi Maxwell Magawi ma bende en jakanyo mano mar Elimu Bora Working Group. Maxwell arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Kaka Sharon owacho naluonga ni Maxwell Magawi, ajakanyo ma Elimu Bora Working Group. Elimu Bora Working Group wan jogo ma different policy experts ma lose sana weche mag puonjruok kochakore nursery, primary, secondary kod the tertiary institution. Amor ahinya bedo kodu kae kawuono. Ok an wendo mokwongo, afani koro asebedo wendo mapile sana. Erokamano ahinya, ok in wendo ahinya ahinya ne johera mago mag mbaka oromo rupiny, ok in wendo Ramogi kae. Mok en wendo machielo nyakwar Mgajwang' kin jahera mar mbaka oromo gi rupiny kata mana chenro magwa e TV mar Ramogi. Antiere ka gi Richard Moth ma bende en jalony weche mag somo. Arwaki jatelo. Erokamano Sharon ne jowinjowa mag Ramogi TV. Nyinga en Moth Richard, jalony weche mag somo. Amor duogo mondo wapuonjre kanyakla. Erokamano ahinya. Maxwell, ang'e ni Elimu Bora untiere koda romo ma bende ywayo jokanyo mopogore opogore ma bende nitiere sekta mano mar puonj. To ang'e ni weche ma bende usebedo kuloso en motenore kod achiedh nade mosebedo kaneno e sekta mano mar somo. Sani jopuonjre manyien donjo e mbalariany. Tiwinjo kanyo ywak makoni kod kocha mosebedo kaneno wach mar fee, wach mar deko mar HELB e kind mamoko. Aparo ni mano ema wachak godo. Achiedh nade makamagi ma bende jopuonjre yudo kata bed ni piny owacho to wacho ni gisebedo ka gichwalo omenda e sama owinjore. Ing'e ni shida mar omenda e mbalariany en shida ma it's an old problem. Ok en shida mochakowa sani. To king'iyo malong'o wan kaka jo Elimu Bora Working Group kotimo gima iluongo ni historical analysis, tineno ka sirikal ok osebedo ka chung' adiera gi jopuonjre kata gi jopiny. Nikech king'iyo nonro matut momiyo wachopo kuma wachopeni. Ing'e ni ne wan gi miluongo ni differentiated unit cost. Ne nitie the kind of fees mane nyithindo chulo ne en uniform. It was around 26,000, 28 and it's across board. To ka government okelo this different, I mean the mean testing instrument makoro watiyo godo sani makoro okelo shida ni. To noneno ka nengo mar donjo e mbalariany nomedore. To gi sani giwacho ni giduoko fees between 25 to 40%. En fees mane? En mar differentiated unit cost koso mar unit mean testing instrument. Nikech ka giduoke by this 20-25%, pod ibo ng'iyo tibo fwenyo ni pod en bei mamalo sana kipimo gi chudo mane nyithindo chulo chon kane pok wabedo gi this mean testing instrument. Nikech ng'ato kokwalo gwendi yawa to tedo alafu wacho ni mondo koro wabed gi kwe adhi tokoni tabam kibuom. Gima onego bed notimo if you are going to be sincere with one another, oduok ni gweno, the whole of it. You know, you don't steal two and compensate one, then you say there's justice. Manyiso ni ok ine gima piny owacho timo chal ka gima en gima ne nitiere kapok ne giketo kata mana lai mar somo manyien. Yes. Nikech ka depo ni adieri nitiere wachni, to dewadok e differentiated unit cost. Eh? Nikech you increase the fees by 400,000. Alafu achini koro aduoke by 200 and, aduoke to 250,000. Yet initially, people were paying 26, 28,000. Kadi sirikal ni ochung' adiera gi jopiny, to ogole 400,000 tiduoke differentiated unit cost mane en 26,000. Kanyo de koro wawacho ni sirikal oneno kuma makosa ne nitie to koro gidok chien. Lakini Pritchard inene e wang' machal nade? Erokamano Sharon. Agombo ungo nyawadwa Max kuom wach mowacho. Ing'e ni en jukumu mar sirkal mondo mi oket education obed accessible. Accessible tiende ni namba maduong' mar jogo moromo bed ni yudo somo, yudo thuolo mar somo. Then owinjo bed ni the government promote equity. Koro iyudo ka ndalo mokalo chien ka somo kane idhi e mbalariany, in as much as different programs gi faculties chiwo cost gi mopogre, like iyudo medicine, engineering, architectural, nengo gi bet ni malo moloyo mag humanities gi social sciences. To kanokel the mean testing instrument, to government wacho niya ni gichiwo thuolo ne namba maduong' mar nyithindo mowinjo bed ni yudo access to education. To adieri king'iyo population gi poverty index mar jo Kenya masani, majority mar nyithindo ma owinjo bed ni yudo access to quality education are e very vulnerable backgrounds. Koro iyudo ka the few manyalo access kotim gi the MTI gitin, to namba maduong' owinjo bed ni yudo this access. Koro dine we the differentiated unit cost kaka ne nitiere chon, nomiyo access to anyone, koda ni a e family ma vulnerable, koda ni wuok e family ma is stable, unless ka janyuolni no amua nodwa kawi mondo oteri e mbalariany mano ma private. To kane en public to it was cross cutting for everybody, which was a fair trial for all. Manyiso ni pod en achiedh nade ma koni kod kocha nyakwar Mgajwang' ma bende jopuonjre pod medo mana yudo. Mana jumani ineno kanyo ka jopuonjre e mbalariany ma Nairobi gi mbalariany mamoko nyakwar Mgajwang' chako donjo e mbalariany e hikgi mokwongo. Achiel kuomgi antiere godo Kiki Stacy ma bende nodonjo e mbalariany jumani. Samoro Kiki nyalo mana nyiso experience mari nikech japuonjre man oko kacha mantiere koda gombo mar donjo e mbalariany. Deher mar ng'eyo donjo ni e mbalariany nobedo nade? Donjona mar donjo e university nobedo mayot nikech first of all nayudo admission letter. Kasto kaseyudo admission letter nonego a collect documents moko kaka KCC result slip, ID or birth certificate, then there was passport, yeah, na any receipts for payment. That hizo ndio vitu nilikuwa nafaa kuchukua, nafaa kuwa nazo. Then after that there was online registration. Mano bedo onego a register, upload documents meka mana ase fulo onego upload kanyo. Kase upload gino dhi confirm either kan self sponsored kata government sponsored kanyo. Kasetimo kamano bedo mayot. Kasto chieng' ma idhi miyowa chieng' ma dhi report e campus, chieng' ma report, chieng' no ibiro gi original documents gi. Imiyogi gichekoni kasto ka in gi gik moko te dhi bedo mayot kuomi mondo itiek process no chon. Kendo process na nobedo mayot. Kasto wigni wan gi orientation ma imiyowa mondo wasettle in e school maber Wang'e library facilities, faculties hizo ndio tulikuwa tunafaa kujua. That was the only experience I have from now. Makoro ni onge ng'ikruok kata mana challenge moro amora ma bende noneno samoro kaka joweteni ma samoro wacho ni gin kata mana kaka calling letters moko bende wacho ni ne giyudo modeko e kinde mamoko. Kaka Nairobi University, our admission letter nobiro malate ka jok moko oseyudo. But kaka nosebiro, nobedo mayot. But kaka chieng' no, chieng' ma ne wayepo, nitie jok moko ma nigi challenges moko kaka kukosa ku-upload online your documents online. Kama hujakosa umekosa ku-upload, you'll be delayed on your process. Then some kuchudo, ineno kaka chudo, nitie moko ma okia methods mek chudo. Koro miyo gi delay chieng' no, ok gitiek piyo. To kara ang'e ni Kiki pod an mana kuomi kanyo nikech koro in mar mati kodi kaka case study e lo jopuonjre duto te ma bende donjo e mbalariany tinde ng'wonwa ng'wona kata kamano Kiki ing'e ni sani be nitiere ywak ahinya ahinya ne omenda mar donjo e mbalariany iwacho ni omenda, the amount is too high, to bende iwacho ni jopuonjre ma bende donjo gi sani dong winjo kanyo jatend migawo CS mar education wacho kanyo ni ote napok piny owacho orwako mag students, jopuonjre duto te madonjo omiyo fee manego bed ni iduoko chien cha pok o reflect kata mana ote pok odonjo. Akia ni in mane donjo, fee chal nade? Nikech ang'e ni inyalo bedo ni in e hiki mokwongo, fee chal nade? HELB bang'e na wabro bedo kwalose e kind thuolo mabiro. To kawacho e fee kanyo, kaka na upload gik moko online, nonego nitie fee mane onego achul mondi eka anya proceed gi process. It was mandatory onego achul. But koro kaka nasechule, nobedo easy mond gik gika odhi e university gibedo uploaded. Kanyo dwoko makare ne jopuonjre mamoko ma bende kopogore kata mana gi mbalariany ma Nairobi ma bende osebedo ka riwore koda mbalariany mopogore opogore chakre jumani kata mana machano riwore koda mbalariany e kind thuolo mabiro, juma mabiro kata mana dwe mabiro. Unyalo mana nyisowa experience maru osebedo nade. Jonyuol un bende unyalo mana somonwa paro bende kaluwore kod experience maru, wabro bedo kwasomo achiel kachiel. Maxwell mar Kiki obedo mayot, ng'ikruok en ok obedo godo ahinya kaka jopuonjre mamoko. To chutho chutho waloso ane kotenore kod fee ma bende koro piny owacho nochano ni idhi duok chien, ma bende koro niwacho ni ka ng'ato okwalo gwendi to pogo ni olemo kar mi oduok ni gwendi. Ogamba gini nong'e maber, mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo, ni jopuonjre manyien dhi donjo. Manyiso ni data nanego bed ni iketo e sa mowinjore. Nyaka sani ka koro jopuonjre donjo, kata mana ote manyiso ni duoko chien fee, jonyuol dhi kata mana chulo pesa adi. Bineno ka en achiedh nade ma samoro nyalo kelo chochni ma koni kod kocha kind jopuonjre gi jonyuol. Ing'e ni gima timore, which I think is very sad, wa kaka sirikal, wan gi this culture of taking very serious things very casually. I mean, yeah, casually. Nikech donjo nyithindo e school ok en gimoro minyalo wacho ni ok nineno kabiro. Nikech we have a calendar of events for every government department, including the Department of Education. Wang'eyo ni every January nitie nyithindo mabiro, in May there should be students reporting, in September there are students reporting. And it's a government run process. Manyiso ni best, I mean, from their own database, ging'eyo ni wa expect nyithindo marom kama, chakre tarik machal kamae. Manyiso onego bed ni by the time ma nyithindo gi biro, to they have everything planned. Ting'e ni makoro gitimre as if ni gini en gima bende obuogogi. Eh? They are as clueless as everybody else. Then it's either somebody is just not competent, kata kaka nawacho chande nitiere samuoyo mang'eny e sirikal koa koluwore gi weche mag tiegruok. To gima pod wang'iyo sana ma bende pod aparo ni onego bed ni pod ilose matut en the issue of banding. Ng'e ni kiketo nyithindo nikech kata king'iyo even before the tertiary level, nikech wacho ga ni education is an equalizer. To e primary, nursery gi high school, the symbol of that equality en ga nyithindo te rwako uniform machal. Koro kata ka jonyuol jamoko nya nyiewo lewni ma expensive ma girwako dala, lakini ka to ji chal. Koro university ka, if we cannot put on uniform, then that uniform should appear in how we pay fees. Ineno? Ma ok onego bed ni ipogo nyithindo e kidienje kidienje ni in janyuol nigi pesa ne moro matin, in janyuol ni onge go. Lakini bende king'iyo kidienje go, tineno ka thoth mar nyithindo gi nitiere kidienje achiel. The other four bands are virtually empty. They just have a select number of people. Manyiso ni ultimately the idea is to keep increasing the cost of access to education. Yeah. To e kinde ma kamagi ing'e ni ka bende jopuonjre bende riwore koda somo, jonyuol ma lwetgi ok mor mor nyakwar Mgajuang' bende jaluongo arambe e kind mamoko. To sani kaka mana HELB gini bende deko, omenda bende pok oyang kata mana ni gidhi chulo omenda maromo pesa adi e mbalariany mopogore opogore magi dhi miduoko chien mar mondo mi janyuol ng'e bende bedo matek. Akia ni e bag ni kata mana samuoyo ma samoro Maxwell wacho Pritchard. Sharon, yiena awach kama. Aparo ni wasebedo kwago mbaka kata mana e studio wa kama Ramogi kalure gi weche mag somo. To chutho iyudo ka seche duto mwabiro ka nyaka iyudie ni nitiere ng'ikruok e migawo mochung' ne weche mag somo e pinywa mar Kenya ka. Anyalo remember adhi e mbalariany higni 20 gi bathe mokalo kogik kawuono. To bagni matimore tok 20 plus years nyaka nadhi e mbalariany is all more or less similar gi gima notimre kanabedo admitted. To chutho de en gima I expect ni kaka wamedo dongo higa ka higa owinjo bed ni nitiere lokruok e yo kaka itimo gik moko. Koro ibiro yudo mana kaka nyawadwa Maxwell wacho, kitieko form 4 nyithindo moromo bed ni donjo e mbalariany, Ministry of Education ong'eyo ni ne nyithindo maromo kama otimo KCSE ma dhi bedo admitted gi maromo kama, ma koro kata seche ma gidhi timo budget appropriation to igoyo kwan ni an gi nyithindo maromo kama moromo bed ni dhi e mbalariany, omiyo koro akelo kwayo mara ni konywa uru gi pesa machalo kama mondo watim nade mondo wachopgi. Kidonjo e mbalariany iwuok, adwa chiwo mfano, nyathi owuok ei gweng' kucha ma watne moro amora mantiere e town onge. Ting'eyo nyathi thothne ibiro yudo thoth nyithindo matieko klas 12 ka gibiro to giparo ni mbalariany chalo gi high school ne majority of them, save for a few modak modong e town. Koro en obiro gi mentality ni abiro dhi ayudo admission, ot nitiere, gik moko nitiere. Koro kobiro to oyudo culture shock, to manyonge bende nochopo ka oonge godo ka nogeno ni manyonge dhi timre nade, dhi bedo kacha. Koro mani to en ng'ingruok maduong' kendo nitiere samuoyo ma oromo bed ni migawo mochung' ne weche mag somo kawo wache mag somo to keto mijing'o mondo mi nyithindo duto, nikech kimiss kata session, awach ni sani kaka Kiki owacho gin gi orientation, nyathi mabiro biro kata mana 3 weeks after, there are number of things ma obiro miss ma mondo mi adjust mo catch up biro kawe thuolo moro. Mano Koro kamano mano bende ema agini omiyo. kwaloso koda fee mano mar mbalariany, omenda ma bende idonjo godo e mbalariany ago mos. Kwaloso kotenore kod omenda mano mar donjo e mbalariany nyakwar Mgajuang', nyaka bende walosi kotenore kod omenda mano mar HELB. Omenda ma bende piny owacho chiwo ne jopuonjre mano mar mondo mi gine kaka ginyalo konyore godo e mbalariany. Nyaka sani omenda ma kamago pok ochiw, bende Migosi Ogamba ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag somo, en to wacho ni moko kuom jopuonjre ma sani donjo mantiere e hikegi mokwongo nitiere moseyudo omenda mano mar dak kata upkeep. Onyona sigana mano mar Judith Omondi Omonde. Tich ariyo mar tarik 19 dweni, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nyochwalo oboke manyiso ni migawo no osechwalo omenda mar somo mar HELB maromo bilion 9.5 ne kuonde tiegruok mamalo ma opogore opogore e pacho ka. E omenda ni ripod Ogamba oyango ni maromo bilion 5.8 ochwal ne skunde ka bilion 3.7 to keti e bengi mag jopuonjre kaka omenda mabiro tayogi e yor dak kod chiemo. E yorwa mar fwambo kata kamano, kaluwore gi ywak ma osebedo chien e wi deko mar omendagi, walimo mbalariany ma Kisii University, jopuonjre ma watwakgo koni koro en jumbe nyaka ne giyud ote machuok mayango ni ne oseketnegi omenda ka nyaka sani kata siling pok gineno e aguchegi mag bengi. Sirikal no onyisowa ni gibiro chiwo pesa mar HELB. HELB ne ema konyo nyithindo nikech e mbala ka wan nyithindo mowuok kuonde mopogre opogre, to pesa no ema konyowa e yorewa duto. Pesa no ema wanyiewo gik mwachamo, pesa no ema jok moko chulogo kata rent, moko be chulo godo mana fees. Koro en kwayo mwadwa tero ne sirikal mar Kenya motel gi jatend migawo mar somo Migosi Ogamba. Nowacho ni pesa osebedo disbursed, to kwang'iyo to pesa no onge. Koro en kwayowa madwaro ni sirikal koyie to winj kwayowa mondo pesa no okel, nikech pesa no ema konyowa e mbala ka, nikech sani ji osechako duogo e skul. Giseluwo ndach omenda ni Nyaka e telo mar kar tiegruogno, poni mar somo osechwal, duoko ma giyudo, kata kamano ok duok geno. Nimepewa loan of 34,884. They are sending me an SMS that it has been paid to my student account, and then they are telling me to visit the student finance. Nikienda student finance, they are saying that the money is not there. So I want them to be clear that kama wamelipa hii pesa tujue. Ok wadwa go koko nikech kiwacho gi koko to wabro koso. Kwayona en ni mondo wang'iye uru kaka fee no dok piny. Mokwongo, ok wago aga koko kata kok wachul school fee, ok wago aga koko ni wago koko nono. Moko kuomwa wan jonyuol kendo wan ema wachulo pesa kaka jonyuol. Omiyo kwayona en ni mondo ging'iye school fee no oduog piny. Kata kamano, jopuonjre 136,000 ma owinjo oriwre kod higa ma okwongo e mbalariany ma opogore opogore e pachoka ne oseyudo omenda mag HELB, kata bed ni oro kwayo pod dhi nyime ne jopuonjre mamoko. I have issued a statement showing that as at Friday, 15th, 136,000 students had applied and been allocated the HELB loans and all that. The others have not. And the portal or the application room is still open. They are still allowed to continue applying. Migawo mar somo nyicha oduoko piny nengo mar somo kod atamalo 15 nyaka 40. Thoth mbalariany kata kamano pok oketo e mbui nengo manyien mar somo bang' duokogi piny kod atamalogo. Judith Omondi, Ramogi TV. Romga Jonga kini kind japuonjre manyien e kind jopuonjre manyien 136,000 ma bende biro bedo kariwore kod mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Mana kaka iwinjo migos jatend migawo mochung' ne weche mag somo wacho ni nosechwalnu omenda mar HELB. Akeni Kiki, in bende koso ne apply HELB, ing'e nyaka wachak gi kanyo monde. Na apply HELB, but nyaka sani pok aneno gimoro amora. Pok ineno. To Migos Ogamba to wacho ni jopuonjre ma bende nosechwayo nosechwalo kwayo makamano nosechwal negi mak mana jopuonjre ma bende pok nochwalo kwayo makamano. Dibed nitiere na ote moro amora moseor koso onge anga? An pok aneno, but asewinjo jok moko wacho ni giseyudo pato. Jok modonjo godo e mbalariany. Moko, but ok joma ng'eny, mana few. But an pok aneno mara. Pok ineno mari. Samoro nitiere kaka biro samoro nyalo yude kapok giko mano mar juma oromo. To kotenore kod bands, nikech wang'e ni nitiere band 1 nyaka 4 categories go. But an pok aneno, sijawekwa kwa band yoyote so far. I thought that HELB, uki-apply HELB, then they will going to be placed in specific bands and specific amount of upkeep you're going to be given. But so far I've seen nothing. Onge gimoro amora. Akeni Max diwach nang'o kotenore kod mano nikech japuonjre ka gino yudo omenda mano mar HELB ka nose apply, bende iparo ni ber ka bende inyise ni en band mane ma osekete? Wach mar band ni. Ing'e ni kata king'iyo, you know, just, you know, going by logic. You talk about band. Just how many bands do we need to have good music? Right now you're dealing with 5 bands. Yeah, okay, Gibedia Beach, yeah. Is it good music to the ear? It's unfortunate that you're dealing with this. And that is what we keep talking about. Nikech ing'e ni band nyithindogi and the parameters you're using have no scientific basis. Then now you end up needing a lot of casualties. Iyudo ka nyathi ma owuok e dala ma jochan to kaka band otimore mokete kata e band 5 ma for band 5 inyiso ni magi nyithindo ma jonyuol gi nyalo to kendo kata support ma onego bed ni ichiwo negi it's very minimal support. And then the same band seche moko nyathi ma jonyuol gi Nyasaye ogwedho matin ginyalo chulo school fees okete band 1 ma koro en very needy monego bed ni koro en ichudo ne kabisa ma kata ka ber ochulo ta siling 10,000 kata 7,000, you know, the very bare minimum. The banding system is not sustainable if it has no scientific basis, and clearly it doesn't. The moment iyudo ka koro, even as Kick is saying, ni they take too long to place you in a band. Because of course there's that holding back. They are not really, really sure. It's not a logical decision they can scientifically defend. Ni by the koro waketo Kiki a band 5, and these are the parameters we've used. Nikech wach machielo ma nyaka walos en communication. Piny owacho kong'e ni nitiere jopuonjre ma bende sani koro donjo e mbalariany kaka Nairobi University na gisebedo ka gidonjo e mbalariany. Mar mondo mi janyuol ng'e ojipanga, oikre machon. Nikech in kinese apply for HELB, igeno ni biro bedo kimiyi HELB kuom ranyisi Kiki. In irito gi sironyo, iwacho ni irito gi siso mar mondo mi bed placed e band. To koro in akere Kiki, kata mana kidhi bedo placed kata ooyo. Dong' neno kiwinjo ka jowetegi be osedonjo e school. Ber kaka iwachono, ber king'eyo chon, ber ka janyuol ng'eyo chon. Ong'e ni nyathina okete band 5. Manyiso ni pesa monego bed ni koro achulo en pesa machal kama. Nyathina okete band 3. This is the amount of money I'm dealing with. Koro ing'e ni if there's no clarity on banding, now this unfortunate banding system, there's no clarity. Manyiso ni kata janyuol, ikia ni pesa adi monego bed ni ikori godo mondo nyathi odonj e skul. Kata kapo ni jonyuol ma jochan, kata kapo ni koro idwa luongo anyuola mondo otim harambee, kata harambee ni ikia ni onego bed ni uchoko pesa adi. Is it 50,000? Is it 200,000? So that level of uncertainty. Eh? Moth kata mana kapok abiro iri, lakini Kiki bende king'iyo kata mana unit midhi bedo kitimo, mano mar timo journalism, timo tij fwambo. Fee noseyangnu gi mbalariany mar Nairobi? Kaka nantie student portal, ne nitie amount of money ma onego achul. Mano pesa mane wachulo kila ng'ato kata chieng' mana admission nonyiso kila ng'ato kok ichulo pesa no onge kaka idhi unaenda kuadmitiwa shule. Koro it was mandatory for you to pay. Koro kanyo ne wakia in e band adi, mondo ichul pesa adi, koro mano pesa mane wachulo kende. To course in general, nikech bende jonyuol bende ywak ni gikia kata mana ni course ichulo nengo mane. Bang' ka koro piny owacho nosewacho ni ibiro bed kiduoko chien nengo fee kawuok atamalo 15 nyaka kind atamalo 40. Mar specific courses to mano takia. Mano takia. Doneno ka koro jonyuol nitiere kama tek, Richard. Koso. Ma Sharon, ma emomiyo awacho ni nitiere ng'ikruok e migawo mar somo e pinywa ka, and it is high time mondo mi sirikal obedie serious matin gi gigo ma gitimo. Nang'o awacho ma? Kiwuok ni dhi wuoth to ing'eyo ni adhi wuotho kilomita marom kama, koro adhi dwaro mafuta marom kama mondo achop go wuoth. To ok inyal wuok ni dwa dhi wuoth mikia ni to idhi cover how many kilometers to how much are you going to incur e wuodhini. Koro ibiro yudo mana kaka awacho mbele kacha, iwuok ibiro nikech chon niyudo ka ni chiwo ne HELB ne nigi standard, nochiwo a minimum loan to gi maximum. Koro nyathi moro amora mane donjo e mbalariany ning'e niya, either idhi yudo minimum kata idhi tuge diere ka to nyaka maximum. Kasto fee ne en standard fee depending on whichever course mane itimo. Then accommodation was equally friendly. Nikech mana kaka wacho, nitiere nyithindo mawuok e mier ma ok nyal. To ibiro kawi mana kaka Max e wacho mbele ka. Inyal rwaki e band ma in owuon ok en band mari. Ia e dala mana kaka ja mbalariany ma Kisii owacho ka. Some of jogi gin giwuok e gima waluongo ni child headed households. Ma en owuon emo obiro e mbalariany mondo omany future to kendo pod nitiere nyithindgi motimre nade morito motekea gi. Tibiro yudo ka system nyalo kawo ng'ama chalo kama to kete the highest band manyisore ni en kong'i background mare to gin joma onyalo moromo bed ni timore nade access somo. To somo as an equalizer en mandate mar sirkal mondo mi o make education obed accessible to everyone irrespective of their background. Toke kanyo kosemiwa access, then anyalo fight for my own pathway mayud kama timre nade kama bede. Koro mani en ng'ikruok maduong' nikech donjo kaka sani biro yudo kaka colleagues mag Stacy mosedonjo nitiere mobiro kaka wacho ni moko pok oyudo message. Ionge watni Nairobi ka. Ni wuok dala ma maybe ma irie odiochieng'gi mokwongo mar chopo Nairobi, odwa chomo kanye? To university onge ga ginene, gionge ga gimoro ni leniency moro ni ibiro dhi kacha ma ka jok ma kila mtu odak ga e pinye ka ok i meet requirement kokoni for example ni chul ma kapok ichulo en oringo dhi ir ng'at machielo. Koro mani en a very big gap ma government marwa owinjo bedie serious gi weche mag Taparo ni education. nyaka bende wapuonj jonyuol ma bende osebedo kata mana ka tero nyithigi e mbalariany gi chochni gi duto te. Nikech nyathini osekadho penj nyakwar Mgajwang', oluonge nyaka e mbalariany. Ma ero calling letter oseyudo. Japuonj nyalo mana penjore ni nang'o miyo an ok adhi to jomoko dhi. Idhi adhiya ma kata chochni nitiere, idhi adhiya ma kata ichulo. Aparo ni en puoch gi pak ne jonyuol ma bende aparo ni tero nyithigi e mbalariany kata bed nitiere chochni ma kama. Janyuol tero nyathi e mbalariany, oketo nyathi Ong'e course ma nyathi dhi timo to okia ni omenda nyathi dhi chulo maromo nade. To akia ni Kiki upkeep, upkeep to naneno ka Ogamba wacho ni osechiw. Upkeep idak e school niseyudo hostel? Eh, aseyudo hostel. An adak e hostel sani, but upkeep pok aneno. Upkeep podi. Pod pok aneno. Magoro nyiso ni nitiere sector samoro jomoko moseyudo moko mapok oyudo nikech Migos wacho ni upkeep mago mag jopuonjre manodonjo e hikgi mokwongo gin to giseyudo HELB ema podi. En wach makelo bagni. Ing'e gima timore? When we're talking about cost of access to education, apani seche moko mbaka nyalo ga bedo ka obudhe sana weche mag tuition fees. Eh? Chulo school fees, mondo ibed e lecture halls, then you can do exams. But gima apani onego bed ni bende wang'iyo matut sana and the spiral effect mar the mainstream cost of access to education in terms of fees. Nikech seche ma janyuol oseteng lwete te ma pesa te odonje fees. To ing'e maler ni mbalariany ka ok en kaka high school kata primary boarding, minya wacho ni nyathi kata kimiyo mana pocket money matin, to pod obro chiemo. There's a feeding program in school, there's a housing program and all that. That is not the reality. To kata weche mag ka koro atemo lose wach mar upkeep and accommodation. Gima timore sani in most tertiary institution ni the housing amenities mantiere sani were meant for a particular number of students. To sani the numbers ballooned. Mangiso ni in most cases, most students will not be as lucky as Kik Stacy. There are some who love to seek accommodation elsewhere. So those are private arrangements. Mangiso nyaka bed ni koro chulo rent every month or he pays lump sum every semester. That's an extra cost. Aya, odak. Okonya dak kaka lee bungu, then how is this child going to eat? Odhi chamo ang'o? Odhi rwako ang'o? And then the whole tuition process, you have to photocopy notes and do all those things. So all this attendant cost for a young person who still does not have a means of income and coming from a background whom probably the parent had to maybe sell some cows or something mondo chul fees. Koro janyuol lwete odong' nono, ero koro isechukori udonjo e school, lakini kaka koro ida dak e school ka. So then you look at the overall quality of the learning experience, then ok onyal wacho ni koro tiegruok ma wan godo sani e mbalariany en tiegruok moro minyalo expect ni you are going to have a quality graduate at the end of the day. So then the government needs to be very honest with itself that the cost of access to education does not start and end with tuition fees. So when we talk about upkeep, then it also has to be something that has been scientifically assessed to say ni 30,000 kamiyo nyathini to I can demonstrate ni kama e kaka odhi spend for the next 4 months to 30,000 biro rome. Ok kaka ka pesa ni 20,000, that's the standard upkeep for you, but you're not looking at the circumstances ma nyathino dak godo. Kata kitimo harambee, itimo harambee tinyiso kata mana kata obed e kanisa kata obed anyuola, inyisogi ni omenda en ma kama to samoro kata mana komenda mar somo no tem ikia to akia ni chal nade. Samoro Richard minyalo medo kapok wakawo yueyo. Erokamano. Agombo medo kama, nitiere a number of factors ma revolve with education. King'iye kaka Max pime, awach ni kaka awacho, nitiere students mabiro donjo to gidhi yudo ka the available room space mantiere e mbalariany osepong'. Chuno ni student ni nyaka many an alternative accommodation. Rate mar chulo hostel ei mbalariany opogre gi rate mar renting ot nikech kidonjo ei hostel ibiro yudo ka hostel nigi kitanda, nigi mattress, in gi study table, in gi kom, pi nitiere, stima nitiere guaranteed. To kiwuok midwa dhi dak oko to chuno ni ibiro chulo ot koda deposit, ibiro manyo kaka idwa dak, yani en ot manyien idwa manyo kaka idakie. Ibiro commute, nyaka iket pesa midwa commute godo okinyi godhiambo depending gi location miyude ot kumidwa dake. Your security is equally not guaranteed nikech nitiere power in masses kidak within the campus to kaka ung'eny cha uduto te un student i feel more secure. Tiyudo ka oko ka idak security mari ibedo ng'at moro ma vulnerable nikech jogweng' ka bende nitiere mana jok moko ma be chandre ga koro gineno ni in koka ni idonjo chal gima ruoth ogwedhi maber inie gi omenda moro matin inyal di bathi matin miyud ka moko otimre nade obedo koro en a cycle mowinjo bed ni irango ting'iyo matut to in terms of even expansion sirikal oromo bed ni rango niya owinjo bed gimi itimo upfront ni Wadwa admit, for example, nyithindo 500,000 bed capacity ma wan godo as the government within our across mbalariany magwa en bed space marom nade, to nyithindo adi moromo bed ni make declaration ni gin gidhi dak e ang'owa e hostel, to mage ma feel ni gin ok gidhi timre nade gidhi dak e hostel. Koro kwan no ka ginyalo bedo godo prior, kata mana 3 months or 4 months prior, to nyalo konyo gi ng'eyo niya, maeri e bed space ma wan godo, maeri e the limited number ma wanyalo yudo godo gap. Then periodically ginyalo yudo kaka gitimore nade, gidongo to gimedo these accommodation rates mag nyithindo, nikech somo ok en kitera e class kadenyo ok ikonya, lecturer bro biro ndiyo, but abet e class opuonja taparo ni ere kaka adwa chiemo, nikech nitiere a great linkage between mental the ability gi nutritional aspect. Aya, emotional well-being mar student. Ka you are emotionally unstable, trust you me, kata ochulni fee, to gik moko pod obagni kuomi, pod ok inyal kalo mibed graduate ma wa anticipate no winji bedi. Mano en adiera makende. Nyakoronga Jwang'a, mbaka pod wadhi nyime godo. Aneno ka sa 4 oseromo mano mar okinyi. Adwaro mar mondo mi wakaw yo matin. Kaduogo e okang' mar ariyo, abiro bedo kasomo ote magi bende. E okang' mar ariyo, bed ni in janyuola kata japuonjre. Ka in japuonjre mantiere e mbalariany mopogore opogore, in janyuola mantiere gi nyathi e mbalariany, wabiro bedo kwa yawo lines magwa mago mag simb ong'we yamo mar mondo mi in bende wariwi e twak mano mar okinyi ma kawuono. Wakaw yo matin, kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hatutabaki hapa duniani, sisi Bei Kimanyo kit lamo mamulo chuny, kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakor Mgajwang' nasingo ni wadhi mana kawo yo machuok, wasekawo yo machuok, wasebudo duondwa gi pi, gi sani koro waduogo e okang' mar ariyo. Wadhi nyime gi twak marwa. Okang' mar ariyo ma kama Nyakwar Mgajwang', in bende isebedo kiwinjo duondwa aming'a e studio. In bende dong' wawinje duondi kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. Kapo nono in japuonjre, intiere kar tiegruok Nyakwar Mgajwang', bed ni intiere hiki mar achiel kata nyaka mano mar ang'wen. Inyalo somonwa paro. Kopogore gi ote, lai magwa mag sime bende koro wadwaro yawo mar mondo mi wawinj ane duondi ter katondre kod thor wach mwantiere godo ma en nengo donjo e mbalariany. Po nono ni in japuonjre manyien, in bende kinyiswa kaka mari obedo, sigandi chal nade, nidonjo e mbalariany e yo machal nade, ng'ikruok mane ma bende niyudo. Lai magwa mag simu ni kanyo, ibiro bedo kinyiswa ni in ng'a, tigocho ka in kanye mar mondo mi idonj e twak ma kama. Ote mioro bende pod abiro bedo kasomo. Asomo ne ote achiel kende, kinyalo mana ketna ote achiel e yamo mar mondo mi asoma. Rosie inyalo mana ketona ote ma kamano. Nyasudan, iwacho ni ipenjo gi muolo, mbalariany wang'ni idhiye to kata michame ote maonge. Sani kata jo CBC fee magichulo dwaro romo gi mar grade 9. Koro en sector, en achiedh nade ma koni kod kocha ma bende okwako sector mano mar somo. Inyisa kanyo ni asom namba mar simu Nyakwar Mgajwang'. Nitiere namba mar simu ma bende abiro bedo kasomo achiel kachiel e wang' jowi kanyo. Kinyalo mana nene, kinyalo mana nyisa namba ma kamano en 0 1 0. Abiro bedo kasomo, abiro bedo kandike piny nikech ok adang' ng'ere e TV kasomo namba ma kamano. Kata kamano, inene piny kanyo, wabiro bedo kwatudre kodi achiel kachiel. Max, iwinjo kanyo kata mana wach mano mar grade. Jalno ero ma bende ndikonwa kanyo, ka bende wacho ni omenda kata mana mar jo CBC machulo sani bende thoth, ywak ok en mana e mbalariany kende. Mano adier, mano adier. Nikech ing'e ni kata koro wachopo kuma koro wago mbaka mar cost of access to education. But gima onego bed ni wang'iyo and really need to strongly appreciate is the fact that education is a public good. Education... Inyalo mana ng'ado kamano, wanyalo kawo simu no, koso? Inyalo mana nyiswa ni igocho kinde kanye to in ng'awa. Wamaka maka gi kanyo monde. Koro kigocho kik flash bende igocho to wabiro bedo komako. Max, agoni mos. Onge shida. Awacho ni education is a public good, just like health and by extension agriculture. Gin public good in the sense that they sustain the public life. Ma onego bed ni at no point should people struggle to be in a classroom or a lecture hall. Ma weche mag this cost adjustment, these are very unfortunate conversations that we are having. We should never find ourselves in a situation where a parent or a student himself has to struggle attending class. Nikech koro kata ka wadok e wach, I mean, the statement ma one of the parents ondiko kanyo, the concern actually, ni sani fees mar grade 9 gi mar nursery chalre. To koro king'iyo how sustainable that's going to be in the long run, manyiso ni kok watang', then the level of illiteracy in the next 1 or 2 decades is going to be very high. Nikech bochopo kuma koro janyuol nyaka you make a choice. Adwa pidho nyithindo gi, gidwa chiemo, gidwa rwakre, adwa chulo rent, kata adwa chulo school fees. So then you only sustain your kids learning to a certain level. Kaka ne wan godo, before the introduction of free primary education by Kibaki's government in 2003. Bochopo kuma koro nyithindo mariek magin qualified mondo gidhi nyime gi somo kaluwore gi chuok mar nyalo jonyuolgi. Iyudo ka kendo koro ok gibro dhi school. So wabedo gi a lot of potential ma are going to be wasted. Iyudo ka nyathini oyudo A but ok onyal dhi campus because the dad didn't have money, the mom didn't have money. Nyathino okadho grade 9 but pesa high school onge, koro en tindo drop, koro riembo mana apiko e gweng'. Ok ni riembo apiko rach, but at least you need to be at a place where you can turn that apiko riding into something else. Ok ni koro kanyo kuma koro ngimani ochope. So it's a very unfortunate conversation that you're having. To it just goes back to the sincerity of the government. Erokamano ahinya. Affordability. Erokamano ahinya maka maka gi kanyo. Kata kamano ang'e ni abiro bedo ka ng'ikou kinde ka kinde. Emmanuel, kiwuok ka Transmara. Amos ni misawa, inyalo mana nyisowa pachi kotenore kod thor wach mwantiere godo. Yes, oyawre. Oyawre ahinya Emmanuel, dhi adhiya nyime wawinji. An gi penjo matin. Mokwongo adwa napenje nyadendi modonjo no ero ni to sama nodonjo en o hostel nochulo chuth koso obi ochulo gi kanyo? Nikech sama awuok kodu ni an bende kijanda donjo Kenyatta to nyocha na abook hostel to okelna mana nini no ero, nini no ero ni ase already ase book hostel, to koro payment mok onyisa ni adhi achul e sikul kata achul kaeri. Koro ema apenjo ni anyalo bedo gi challenge samoro pok achule to ng'ato osekawe. Koro ema adwa ng'e ni to nochule chuth koso en to mare ni nodhi ochulo kogik. Mar ariyo, o pesa mowacho ni moko nochulo gi anto koro ok aneno gimoro amora monyisa nachudi. Onyisa ni payment te adhi chulo e sikul kuro ero. Ok ang'eyo ni anyalo bagni kono koso ang'i ang'iya kaka anyalo chudo chuth koni. Erokamano. Ahinya Emmanuel, wawinjo yo makare kiwuok achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Transmara. Kik intiere ote ariyo kanyo. Dona nyisi ni okinyi ma kawuono intiere ka e lo jopuonjre mago mag mbalariany kaka case study marwa. Ote ne mokwongo en ni hostel ka nichulo chuth kata ooyo. Dong winjo ote mage? Mano e penjo mokwongo. Koro UoN notamre ni ok ichul nus, ok ichul first semester, second semester, ichulo te mondo eka wanakuallow uishi kwa hostel. Without that, it was hard for you to be accommodated there. Yeah. To kata mana ote mar ariyo to chudo e skul nikech bende hostels. Dong winjo kanyo koa Emmanuel wacho ni nitiere koda wuode manego bed ni riwore koda mbalariany mar Kenyatta. To hostels nobedo nade nikech ok odwa ni ochul to samoro wuode dhi miss hostels e kind mamoko. Oh. Koro one nitie e portal ji apply, i apply for room. Mano ka isechudo, i apply for room kasto kise apply igemoni amount minego ichul, kasto from there idhi e bank ichudo, ibiro gi receipt, kasto payment no dhi reflect e system ni isechudo, kasto i allocate e room moro kamano. Erokamano ahinya. Geno mara ni Emmanuel kiki oduoki e yo makare. Taparo ni gin penjo maliw nikech magi chochni ng'ikruok ma koni kod kocha ma bende jonyuol bende nitiere godo nikech nitiere jal moro ma bende dwaro loso kodwa. Kapok iloso kodwa samoro moth bende inyalo mana donje mano mama bende inyalo kata mana medo kotenre koda ote gi gocho simo ma bende Emmanuel oywayo ahinya ahinya chudo mar hostel ni nikech thothne jopuonjre duto te ok yud ga nafas e hostel. Nyalo bedo ni iwuok kata mana nyakacha e piny kucho, ionge kata mana watni Nairobi ka kibiro to koro ichuni mar mondo mi ichul ot midake. Erokamano. Pek pod aduoko mana ne sirkal. Sirkal onego bed ni timo sensitization ne jonyuol. Nikech ok jonyuol duto ma nyithindgi kalo nigi information regarding mbalariany marwa mantiere ka. Mar ariyo, kata bed ni idhi e mbalariany to higni 2-3 okalo chien, gik moko oselokre, ok onyal bedo the same. Koro the government owinjo bed ni endeavor to timo sensitization ne jonyuol, then procedures gi bedo ma clear. Nikech inyalo chulo pesa hostel to kichopo, nikech maybe Stacy nyalo lero ka gik moko change-re, nikech ndalo mane adhi mbalariany ne en first come first serve basis. Ma inyalo chulo to kichopo kacha tikweri ni hostel otimre nade, osepong', ionge chance, pesa cha bende ok duokniga. Ikoni ni bir loke itere e ginene, itere e school fee. To ne wachule ga e bank wa bende kindewa, ma it's still the same scenario as of now, nikech onjobo nodonjo e student finance account, to koro student finance account ema allocate to tere under accommodation unit. Idhi gi unit no e office mar ginene mar hostel accommodation. Koro en gima onego bed ni janyuol ni kadek gi pacha, depending on sama nyathi donjo, ka nyathino ni is around, to winjo bed ni kaber to tim an orientation within KU or bed gi exposure on what's happening, nikech mondo mi bimiye room kata chieng' registration nyaka obed gi receipt manyiso ni ochulo accommodation. To ok obi chule in cash, nyaka ochule e bank mobed gi a deposit slip. Koro orang the admission requirements, obro yudo kaka otimne obedo directed mondo mi otim that processing. To mondo mi akonye nikech ogoyo simu to winjo obi chon chieng' admission, nikech hostels ichiwo ga on a first come first serve basis. Koro ko ochudi to mondi gi nyathino chieng' gine, kata ka nyathino dhi kende to nyathino mondi to luw the process to bro konyre, nikech onyalo chulo to kodeko to ok obi yudo accommodation to pesa no be ok bi duokne. Erokamano ahinya. Wantiere gi janeno machielo. Dennis, kiwuok e kaunti ma Homa Bay, misawa penjo mane mintiere godo kata mana ote mane kaluwore gi thor wach marwa? Erokamano. Ma Dennis Goga, a student mar Mawego National Polytechnic. Awinjo ka thothne joma jolony, awinjo ka thothne wuoyo mana e university, but ok awinj ka giwuoyo korka National Polytechnic kae. Nikech kang'iyo to wan bende owinjo bed ni nitie pesa ma imiyowa mar upkeep, to pok wanene, kendo ok wawinj kata kikuome, wawinjo mana kikuomo mag university. Bende nitie chenro moro amora moket ne gin bende kaka joma nitie National Polytechnic? Erokamano ahinya kuom penjo mari. Erokamano ahinya, Denis, wawinji e yo makare. To mano en penjo maliw, nikech ok en mbalariany kende, nyakwar Mgajwang', nikech tinde omenda kata mana mar HELB ichiwe TVETs mopogore opogore, to TVETs bende oriwo polytechnics e kind mamoko. Max, inyalo duoko? Anyalo duoko. The overall intention of the funding system onego bed ni ocover tertiary institution. Koro the term tertiary is very encompassing. Eh? Again, hapa ni jika hapa is just the cognitive effect of it. Jika lose weche mag mbalariany, tapa ni paro te dhiga e university. Paro Kisii University, University of Nairobi, Kenyatta University. But the intention for higher learning funding is supposed to cover tertiary institutions. Mangiso ni the technical institutions, onego bed ni they are also in the mix. But depending on their unique funding needs, onego bed ni gibende, there's a slot for them that cover that level of uniqueness. Nikech ing'e ni situation or financial circumstances, my a university, the popular mbalariany, they're not exactly the same or a mirror effect of gik matimore e technical institution. Ma, in the spirit of clarity of communication from the government, onego bed ni kata jo technical colleges or the polytechnics, onego bed ni gibende, there's a communication channel ma is speaking to their unique needs kaka students ma e technical institutions. Erokamano ahinya. Ote mak mane idwoko e yo makare. Meduru mana goyo simu, nyakwar Mgajwang', nikech wadonge matin ne Dakika 20 mondo watiek twak. Koro ka in janyuol kaka jonyuol mosebedo ka go simu gi maoro ote, meduru mana oro mar mondo mi wakonyre. Wacho ni wasum paro e studio gi oko kanyo. To kik inwacho ni timo utimo orientation jumani. To classes bochako karang'o? Classes apari from 25th. From 25th? Yeah. Mano juma mabiro. Yes. Masani Online classes. Yeah. Online classes. Yeah, we are going to be taken through how to learn online classes, yeah, from next week. To Yeah. sani orientation iseng'eyo i mbalariany ma Nairobi maber. Onge klabu. Onge klabu. That is where we eat. Yeah. Kumichieme. Kama wachieme. Kata kamano in makare isesettle, donge? Yeah, asesettle. An amor. Erokamano ahinya. Kata kamano nyaka rom gajwanga kwadhi nyime kata mana gi twak marwa kotenore kod nengo mano mar donjo e mbalariany. Bende waloso ane kotenore kod achiedh nade mamoko ma bende nitie kata mana e sekta mano mar somo. Nikech waloso kod mbalariany mar mondo mi idonj e mbalariany nyaka bed ni iwuok kanye e skunde mago mag sekondar. Max ne nitiere paro moro ma bende nochwal kod ogai mar ODM Raila Odinga mana romo mar sirikande mag gwenge devolution ne nitiere e kaunti ma Homa Bay. Dwaro nitiere mar mondo mi kata kamano wawinjo na janeno marwa mowuok e kaunti ma Siaya. Oyawore nyalo mana nyisowa nyingi machiegni. Oyawore ahinya, an iluonga ni Rose. An gi penjo, awinjo ka owacho kanyo ni onego bed ni nitie documents mabedo uploaded e online. Gin documents mage mabedo uploaded to gibedo uploaded nade? Nitie koda japuonjre mantiere e mbalariany ma samoro donjo e hike mokwongo Rose. To en mbalariany mane? En mbalariany mar Masinde Muliro University to en ng'at ma eka donjo mokwongo. Odonjo chieng' tarik mane? 28. Erokamano ahinya nikech Kiki bende nowacho ni nitiere some documents ma bende ne gintiere godo mano ma bende nu download nu upload gin kaka mage samoro mana kinyalo konyo Rose ma bende nitiere gi nyathine madonjo Masinde. Okay. Nitie documents kaka KCSE result slip, ID or birth certificate. Then there was some receipt for fee receipt. Then there were so many documents. I can't remember all of them. Lakini ne gintiere e mbui mano mar portal mar Nitie e Nairobi. portal ni inakuambia nyisi gik minego documents minego upload, but i upload gi e PDF kata JPG. Yeah, kanyo. Hawezi upload tu like unapiga picha hivi na unatuma. You need to put them in PDF or any other document. You'll be guided kwa portal yako. Mano portal mar school moluongie. Yeah, mar school moluongie. Yeah. Koro ki follow instructions momiyigo te, ibiro bedo sawa. Mana kamano, idwoko e yo makare. Rose, ageno ni iyudo konyruok kaluwore kod kaka Kiki oduoki. Wuodi kata mana nikech ok inyisa kata ka en wuodi kata mana nyathini ma nyako ma samoro luonga Masinde Muliro. Kidhi mana e portal mano mar Masinde Muliro kanyo idhi bedo guided kaka onego bed ni i upload pichni ma kamagi. To ang'e ni magi kinde ma bende jo cyber bende chieme donge wami jo cyber tich mar mondo mi gin bende gikonywa nikech ka ok donjnwa makare jo cyber ang'e ni osebedo ka timo gigi kinde ka kinde. Kata kamano Max penj mana penjo should education be devolved e counties nikech sani wang'e ni ECD ema osebedo devolved e kinde kata mana mwaloso e weche mag mbalariany secondary ma ji wuok eka donjo kanye e mbalariany. Again, on the face of it, it's not a bad idea. But then, whatever we are witnessing with the ECD and health probably cautions us to go a bit slow with the idea. And catch the devolution of health to the counties was a very good experience on the expected level of success. Kawa decide to devolve the ministries. Kona aneno ni until we get it right with devolving the health sector, I don't think we should afford another experiment mar devolving the Ministry of Education. Of course, the advantage that I will quickly think of, if you devolve the entire education system, then you are able to have a learning experience that speaks to the local circumstances, the practical local circumstances. But then now the applicability of it could be a problem if the confusion, the 6s and 7s in the health sector is anything to go by. Koro just the by and long of, the wide and long of it is nisani, that we cannot afford to devolve it because we are yet to have a clear, devolving structure For ministries, showing at the I mean, showing with the experience we are having with the health system at the county level. To Richard, ang'e ni weche mag ECD gi gin weche machiegni gi dho chuny ahinya, nikech kata mana kopogore gi bedo jalony e weche mag somo, bende wang'e ni in jata chenro mano mar Kindergarten Experts International. In wach ma kama? Erokamano, Sharon. Devolution ber, lakini e thuolo mwalose ni education should not be devolved. Nikech right now counties nigi mandate mar overseeing somo mar ECD to gi TVET obedo devolved ne gin. Tiyudo ka equity and equality in implementation of these programs oko osechopo e rang'iny moromo bed ni gitimre nade gichopie. Koro gi kirango kaka health nobedo devolved, wan gi changamoto makarasa nitiere counties ma dakteche threaten gidwa gomo nikech achiel ariyo moko pok otimre nade pok otimre. Koro with education, mana kaka nyawadwa Max owacho mbele kacha, education, agriculture kod health gin ka top priorities in any nation. Health obedo devolved to waneno changamoto mantiere. Ibiro yudo even implementation mare across our nation ok en standard. County ka county timo gima gitimre nade gidwaro. We are still a growing economy to wadwaro workforce ma nyalo konyo pinywa mar Kenya mondo wa ogo okang' machielo e yo mowinjore. Koro gi thuolo ni en kwayo mara kaka ng'ano ma olony e yore mag somo ni kik wakaw atuano. Arika en giminyal mi thuolo kata mana in 10 or 15 years time. Ma ne en ka mana paro ma waseyudo bende lineup. Dochiw ne en Kamano. paro iwacho ni paro bende kochiw gik moko duto te chakre kuom paro. Kamano. To sani ma ECD osebedo devolved, gin ber mana achiedh nade moko ma bende osebedo kuneno? Okay, wachak erokamano. ana gi ber. Ber ma osebedo en ni in terms of infrastructure, lokruok mar infrastructure osebedo maduong' e thoth ne e skunde mag ECD. Inyalo yudo chon before devolution mar education mar especially mar ECD, nyithindo nikawo to isogi e ot moro ma ochiegni lung're piny, kata kanoketgi e class moro maber tiyudo ka the head of institution ne nyalo dhi gologi tikawo nyithindo mag upper grades tisoyogi kacha. Koro iyudo ka sani with the devolution gi mandate momi counties, counties ose improve infrastructure. Mar ariyo, gi increase teacher pupil ratio. Ibiro yudo gi ndiko jopuonje ma chiwo puonj ne nyithindo e skunde mag nursery kacha, and majority of them ibiro yudo gin trained personnel, unlike kane pok devolution otimre. But e thoth ma ibiro yudo gi procure kata resources in terms of books and stuff like that mondo mi okony nyithindo gi bende odhi mbele. To pod nitiere pek nikech ibiro yudo e field mar early childhood nitiere a number of things. Nyithindo oromo bed ni dhi school, oromo bed ni gitugo. Play equipment is a big miss in most counties. Ibiro yudo ka counties pok o prioritize play as a key aspect mar learning, nikech nyithindo ka gidhi kacha oromo bed ni gitugo maber. Mar ariyo, kitemo timo nonro matut tibiro yudo nitiere jok moko bende be mondik kanyo moromo bed ni puonjo to qualification mag gi akia ni ging'ere gi jok mane ndiko ji ok gi meet that particular threshold mowinjo bed ni oromo bed ni bedo kanyo. Then in terms of monitoring quality assurance bende pod nitiere gap. Inyalo yudo jok ma ondiki mondo mi o support monitoring the quality, nitiere a big gap. Koro in terms of issues mag building capacity, retooling to gi strengthening the role of early childhood education from the as a pillar or a foundation mar somo en gima pod nitiere pek matin e pinywa mar Kenya tinende. Nageno ni achiel kuom achiedh nade ma samoro nyalo mulo en chudo. Wach chudo ni dak asewinjo kimulo. Chudo, ng'ikruok mosebedo. Chudo en 50-50. Ibiro yudo mostly mag government ikwayo gi some little amount. Ok en free per se, but en a little bit subsidized kidwa compare go gi chon mane ECD noketi e lwet jonyuol kamano blank. Koro ibiro yudo onge kendo standardized rate. Ibiro yudo county A o impose levy ma kama. County B o impose levy ma kama. Ma at one given point, ka nyathi owuok from a very vulnerable background, tiyudo ka en a challenge in terms of access mar education right from the onset ma nyathi owinjo bed ni chake ang'o chake school. Koro the county governments owinjo bed ni kawo uptake mondo mi gi try to ensure if possible ka ntiere anything ma they would wish ni jonyuol obed ni chip in to bed a very minimal figure ma janyuol ok feel what ok feel overburdened. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' aparo ni gikanyo wakaw yueyo matin. Kwaduogo e okang' mar ariyo to wabiro bedo kwatieko twak marwa okinyi ma kawuono. Koro pok wawe pok wawe oko nikech aneno ka pod jok magocho pod nitiere. Kigocho ibed kuma network ber nikech thoth nembeu ma bende donjo ng'adore. Koro kwaduogo e okang' mar ariyo teme mar mondo mi warire gi sa. Wakaw yueyo matin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, ilewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni Kendo en ngima ga morna en mar bedo mwandu. kod Nyinga en Ruth Otieno. Kidwaro mondo ichak tiju ohala mar wuoche, nyaka ibed gi masin, shoe blocks, carving knife, punches, pien be nyaka ibedgo. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwar Mgajwang' machiegni okang' mar ariyo dakika wadong' godo 15. Koro kin thuolo kin gi ote moro amora midwaro oro namba mar simu ni kanyo go mana mapiyo piyo mar mondo mi warire. Nanyisi ni kamoro amora mintiere ibed kod network motegno mar mondo mi kik swali kata mana ote mintiere godo waweyi godo oko. Max naneno ka ote mathoth madonjo kanyakla kod Pritchard ma bende unyalo duoko gin motenore koda bands mago mag chiwo omenda mago mag HELB. Wang'e nyaka sani kaluwore gi new funding model wantiere koda bands 5 chakre band 1 nyaka band 5 to kata categorization kawacho mana gi dho ngere ang'e ni nitiere from needy, extremely needy, vulnerable e kind mamoko. Ne janyuol ne japuonjre madonjo e hike mokwongo nikech jo second years and above ging'eyo wach bands makamagi. Kiki nowacho ni en kosedonjo nose apply HELB pok oyudo kata bed ni osedonjo university nitiere jopuonjre mamoko moseyudo. Kwaler ne jonyuol ni tie bands gi to gin ang'o chakre ka ng'ato obedo placed e band 1 tiende nang'o pogruok mane ma band 1 nitiere godo gi band 5. Erokamano Sharon. Tiende mag bands gi en ni kaluwore gi band moketie nyathi, janyuol ka janyuol biro chulo bei mopogore. And from band 1 to band 5. Koro da chako gi band 5, I mean chako gi band 1, chudo opog e kidienje 3 kuom bands gi te. Nitie scholarship ma sirikal chuloni, nitiere loan ma HELB holi, and then nitie household mawuok e ofuko janyuol. To percentages gi opogore kaluwore gi band ma nyathi oketie. Koro kwachako gi band 1, kapo ni nyathini oyudre e band 1, to scholarship bedo 70%. That's from the government. And then loan ibiro mi nyathi 25%. And then household, koro pesa mawuok e ofuk janyuol en 5% of the total fees. Kwadhi e band 2, scholarship en 60%. Loan ibiro mi nyathi 30%. Then household, janyuol biro chulo 10% of the total fees. Then band 3, scholarship koro en 50%, loan imi 30%, then household pesa ma janyuol golo e ofuke en 20%. Band 4, scholarship dok 40%, loan koro en 30%, then household 30%. Band 5, scholarship 30%, loan 30%, janyuol koro chulo 40% as household expenses. Mane kaka banding system timore. Ilere yo makare to kata mana kaka otimore kamano to par ni ng'ato bende bedo place student japuonjre bedo place kaluwore koda nitiere instrument min MTI gimitiyo godo e placing mago mag jopuonjre magi be nyaka walose nikech samoro anyalo wacho ni anto lwete ok mor mor ahinya nang'o momiyo nikete e band ma koro nyathi yudo mana omenda matin ing'e ni MTI ni bende mitiyo godo koro parameters. I had an opportunity mar interacting with the application mar the application portal mar HELB. I was helping one of my mentees make an application. Talking kata kaka the user interface obedo designed. Kapo ni ipenji they're assessing your financial capability. Kata capability mar janyuol ni. Ipenji gimoro kaka high school ni dhi nadi ng'ama nochulo your high school fees. Kapo ni wacho ni you are sponsored, then ibo dani mondo upload sponsorship letter, you know, and all that. Kapo ni keto ni Harambee, then there is a document for Harambee that you need to upload. Koro ng'e ni bro ng'eyo in most cases nyathi kanosomo with the goodwill mar anyuola. There isn't much documentation to talk about sometimes. Seche moko you know ni miya miya kata kapo ni kata sponsor ne nitie to in ichudo niga chuda and it had never occurred to you that at some point these documents will be needed. Koro ionge godo. So then an easier option will be to say parents gine chudo ni. So then you move to the next level of application. By the time you're done doing this application, you portrayed yourself as somebody who has been comfortable, who has been, you know, sustaining himself. Makende wayudo ka nitiere jopuonjre mosebedo ka gin sponsored e school, e secondary gisebedo sponsored. Koro kok dhi ket kanyo, koro iwacho ni tin wariambe, nikech riambo be modagi. Alafu ing'e ni kata kapo ni ng'ato nobedo sponsored. When it comes to now assessing financial situation mar ng'ato, it's neither here nor there. Nikech ngima en gima dhi ka gima siko lokore. Kata kapo ni kata janyuol ema nochudo ne nyathi. Seche moko janyuol kata koro sani kata oonge, kata ng'e ni pesa bende wendo. Pesa nyalo bedo ni ne nitie, sani koro oonge. So then the parameters mag this means testing instrument needs to be relooked. Otherwise you're going to deal with a lot of injustice that already we are dealing with. Categorization mag nyithindo, nyithindo manego bed ni konyo, samoro inyalo kete e band mok owinjore. Akia ni samoro kik inyalo mana leronwa koso jonyuol nokonyi keto iwacho ni e kinde mane apply for HELB na gikonyi koso ni in kanyakla kodgi nitie minyalo duoko koso? An An nadhi e cyber nikech gigi te ne nyien kuoma. Koro nadhi e cyber gi minwa. Koro kanyo mondo wakonyre. Kaka owacho, nitie penjo mipenji, gik mi upload mago. Mago jo cyber nokonyo. Mago jo Mano cyber donjo e yo makare. Samoro moth minyalo medo e wi mano. Erokamano Sharon. Banding ni mana kaka awacho chon, cause even you see the differentiated unit cost to gi the MTI, kata ndalo mana adhi e mbalariany, there was some kind of background check mane itimo, but ne ok en through a portal. Ni inyal penji kaka education mari obedo kani i apply for HELB form. Koro ibiro yudo en category ma nikech king'iyo band 1 gi 2 okawgi ni gin joma vulnerable. To mana kaka Max owacho initially, this thing is not scientifically proven. Ere parameter ma ng'ato tiyo godo to wacho ni moth in you are so vulnerable, in idonje band 1, koro i qualify for scholarship of 70%, 25% of HELB loan, and you pay a contribution of 5%. Then Stacy, in be in vulnerable, lakini kwa rangi to waneno ka scholarship wadhi mi mar 60%, a loan of 30%, to gi household level mari owinjo bed ni golo 10%. Then kichopo e band 3 to koro ikawo ni joma e middle income household level. Then kiwuok kanyo kidhi e band 4 to idho, then lastly nyaka band 5. Koro ibiro yudo niya, nikech gigi kata ka ifilo, the person mantiere on the back end mar your information is just a fellow human being. To dhi rango gini, mibiro yudo ni some of the people iketi in a wrong band, not because ni gine nikech mana kaka wawacho digital literacy e pinywa masani, especially in the rural setup, ni piny. Koro ibiro yudo janyuol odhi kacha, nyathini be is so much excited en odwa donjo e mbalariany, koro gidhi e cyber. Koro ja cyber cha en bende kizungu mopenji matek ni ok giwinj maber. Koro gine mana ni achwana kanyo ni yes, ketna gino Koro ni ja yes, cyber ema ketna ni koro- yes. Koro ja cyber ema respond e lo nyathini gi janyuol. Samoro inyalo yudo kata janyuol koro ema odhi kacha kaka okawo responsibility. Koro en odhi kacha odhi filo gigi to fila fila ja cyber cha kone ni gigi keta keta be jogo ok tim nade kirangi. Then koro ka chutho ne biro tiyudo ka nyathi ma nowinjo bed ni bedo kata e band 1 kata band 2 koro giichore to gitime nade gikete. Koro an to me I would still be of the opinion chon cha ne en flat rate, ne onge gimoro ni band. Gima ne wa fight for ne en niya, an gi minimum loan or an gi maximum or an in between ka to ibiro yudo ka all this cost ne average, because by the time mane antiere mana dhi mbalariany, maximum HELB kanimi was 52,000, minimum ne en was it 35? I think 35, yeah. 35,000. Koro ibiro yudo variance was only 17,000 among student, which was manageable kendo ne en gimoro mane inyalo play along godo. Tiyudo with this banding kikawo an instance like for example a medical program, kawach ni annually e higa achiel okawo kata around 600 and something thousand, tibiro yudo nyathi mani band 1 mokete band 1 dwaro ni from odgi ogol around 30,000. Ma is a very vulnerable child ma moro mbele gi nyuma onge anything, pod ikwaye 30,000 shillings mondo ogol ochul. Tibiro yudo nyathi moketie band 5 ikwaye around 280 something thousand, ma kata e bed ni inie janyuol ma timo nade in the current era, chulo 200 and something thousand is very punitive in its own way. But kokete equitable, kech by then kane ji ne tegemea tu HELB no, HELB kodonjo ting'e ni idhi sort your accommodation, idhi sort your tuition fee, koro kore ka ibiro neno kaka itimri nade kaka ipambana. Koro for me sirikal owinjo relook into it. Duoko ni giwacho ni giduoko fee, that is en atamalo moro matin mar ikruok ma gitimo. Owinjo girange matut to gikete ka en allocation to gibed gi range. Kiyudo minimum amount mar pesa en ma maximum amount en kama, then gi prorate school fee depending gi different programs ma nyithindo timo, to everybody biro yudo equal access. Erokamano ahinya. Aneno ote ka mar Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni rwako nyathi e university e Kenya ka tek sana. Kenya chal ma pod ok ready for molding innovators. Mano ote ma bende ooro. Kata kamano sa aneno kama owang'wa. Adwaro mar mondo mi amiu thuolo mar wacho wach mogik kaluwore gi thor weche mwantiere godo. Aparo ni achak gi Kiki Stacy ma bende koro donjo osedonjo e mbalariany nyaka Ronga Jwang'. Kiki akine geno mari e mbalariany ang'o en ang'o nikech ang'e ni journalism itimo kuom thuolo mar higni 4 donge. Koro geno mari en ang'o kidonjo e mbalariany gi ote ne jopuonjre weteni ma bende donjo e mbalariany mopogore opogore. Okay. Expectations mantie godo, adwaro bedo gi much experience and being exposed and grow through this media industry. I want to have a good experience in that. But gima ang'e adhi yudo challenges. Mondo atiek 4 years go, nitie challenges ma adhi yudo mbele. Nitie peer pressure, nitie gik moko mang'eny. Yani to it's you're living with people, but so do ing'eyo idhi yudo people of different caliber, people of different behaviors, but sasa hapo you need to know how to deal with them. So I'm ready to deal with anything that comes my way. Ang'e ni mama ni bende nosemiyi kata mana advice mane donjo. Ng'ani advice nyaka miyi. Advice lazima, lazima. You'll be given everywhere you go. Anyone give you advice, but if you're good, you just listen to them and stay on your own lane. And be you. Yeah, and you'll be good. Kar be you kanyo ber ber kibedo ka ki in to ote ne jopuonjre mamoko ma kaka in madonjo e mbalariany e okang' mokwongo. Pardon, pardon, pardon. Ote ne the new iluongo ni freshers kitambo niluongo ni Freshers. Freshers, joma donjo e mbalariany manyien ne rowere weteni ma bende donjo e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore be nitiere koda ote ma diher chwalo negi? Sijaelewa swali yako. Koro we anyisi koro gi English adani advice rowere weteni like the youths madonjo first years, jopuonjre, the new students kaka in madonjo first years, any advice to them kaka achiel kuomgi? As I've said, you be you and just avoid too many people. Yani, keep yourself closure to a minimum friendship for when you're ku guide that can guide you to do be in a somewhere straight. Just don't be friends with everyone. You know, friends ni watu wengi hupotoshwa nayo. So you need to be small group of friends that you know what you want, what you want to get after here. Yeah, that is all I can say. Just be you. Ote maliw ahinya, ote maliw ahinya nikech jonyuol bende nyagore nyakor Mgajwang' mar neno ni nyithigi bende oyudo somo makare. Wacho ni education is the equalizer. Max, wachni mogik kotenore gi thor wach mwantiere godo, bende ang'e ni in bende ninti somo. In bende chiw anena ote paro mintiere godo ne jopuonjre magwa manyien madonjo e mbalariany. Mana machuok king'iyo in any documentation iluonge ni institution of higher learning, not higher studies, manyiso ni you have an opportunity now for a wholesome learning experience. Exhaust every learning opportunity as much as you can. Idhi romo gi ji mowuok kuonde mopogore opogore with different experiences, different skills, ideas and knowledge system. Make sure you get as many pieces as possible so that by the time you walk oko kae ma koro oko gudo, you are a graduate, then you've not just gotten developed in your knowledge area, but you have a very rich social network ma koro inyalo dongo godo e ngima ma mbele kata ndalo moko ma mabiro. So exhaust your learning opportunities. Don't get trapped in the lecture hall strictly. Erokamano ahinya Maxwell Magawi. Ka kwaloro twak, Richard, inyalo mana loronwa twak okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon. Wach mar mogik ne jo puonjre madonjo e mbalariany e hikgi mokwongo en ma idhi chako a new experience. Moko kuom gi pok nonyono taonde kata bombe mopogore opogore ma gidwa dhiye. Koro gidhi yudo ka gidhi bedo gi buok moro mopogre. Kane pok inyono Nairobi, for example, ibiro yudo ka town chachi. Mar ariyo, gidhi bedo gi thuolo mokalo. Tina luong nang'o freedom gi dho ngere. Nikech idhi bet kacha, janyuol ok rangi, in gi thuolo mar dhi klas, yiero en mari kidwaro donjo e klas, isom kata idwa timo gigeni. To higni 4 en ga thuolo moro machuok kabisa. Koro an kwayo mara en ni rawera ka rawera orang kuma owuokie, ong'i pachogi, then ong'e gino mokele e skul. Ochimre gi book, then mar ariyo, olearn other skills nikech ka nie modhi socialize, idhi riwi gi ng'ato mane pok nonyuoli godo, idhi bedo assigned a room. Depending gi hostel midhi bedo allocated, inyalo bedo assigned hostel ma ji gin ji ariyo, moro inyalo yudo ka un ji ang'wen, moro inyalo yudo ndalo moko ne nyithindo student nisoyo ga e like a common room ma un kata ji auchiel, aboro e iye kanyo. Koro chuni ni nyaka ang' i learn to cope mondo mi adjust, nikech behavior miago dalau gi mar jogi idhi yudo ka timre nade ka pogre. Above all en bedo ng'ano mong'eyo gino modwaro e ngima. Pile pile ng'at mong'eyo kumodhiye ok nyal ga bedo swayed gi jok moko ma ok ong'eyo. Mar adek, ok gin mokwongo donjo e mbalariany, to be ok gidhi bedo jogo mogik. Koro gikaw one step at a time to gibed joma positive. Erokamano. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya mochwalo kanyo Richard Kiki kanyakla kod Maxwell. Agoni erokamano, twak obedo mar arieya. Kok manya kod Mgajwang' in bende agoni erokamano. En mana ni sa emong'adowa yieno mar mondo mi waler twak marwa okinyi ma kawuono gi kanyo. Ne jopuonjre duto te ma bende donjo e mbalariany mopogore opogore. An I wish you all the best. Hawi maber e kinde ma bende uchako sombu. To bende ang'e ni moko kuom weche ma bende wabiro bedo kwaluwo ma bende pod kelo ng'ikruok e sekta mar somo ka nyakwar Mgajwang' achiel kuom gi ma bende migawo mar somo bende osingo ni gibiro bedo ka giketo e tim en dok chien mano mar omenda mano michulo e mbalariany kata mana fee. To ok en mana mbalariany kende, kik wiwa wil nyaka gi TVETs, kuonde somo mopogore opogore. Kopogore gi mano bende wach HELB ma nyaka sani piny owacho nosewacho ni ne gisechiwo kanyo siling bilion 9.6 ma bende jopuonjre mantiere e mbalariany mopogore opogore biro bedo ka yudo. Koro ubed mana gi horuok. Ang'e ni nitiere moseyudo mapok oyudo bende niwinjo kanyo ka Migos Ogamba ma en jatend migawo mochung' ne weche mag somo nolero ni osebed ka irwakogi makare. Iwacho ni irwakogi e portal kacha. To mar adek ma bende be wabiro bedo kwarango mar neno ni kapo nono ni ibiro bed kikete tim en upkeep, omenda ma bende imiyo jo mbalariany ma bende koro donjo e hikgi mokwongo, omenda mar dak ma bende ne jopuonjre ma bende donjo. Koro duto te wabiro bedo kwaluwo ni kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Duto te ng'e ni yudogi e weche magwa manyien e TV mar Ramogi. Alore gi kanyo erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi. Chenro ma kama nwachako sa 12 mar okinyi gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama. Ibed kod odiochieng' makare, warada odiochieng' makiny. Nyinga Sharon Ong'aw, orituru masani. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Citizen Duka, the home of discount. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka.